Oyawore nyakwara Mugia Jwang' kamoro amora ma intiere kawuono ma en chieng' tarik 31 dwe mar apar higa mar 2024. Ageno ni chiew maber kamoro amora ma intiere odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' mogik mar dwe mar apar. Wagoyo oriti ne dwe mar apar kendo odiochieng' ma kiny wabobedo ka wadonjo e dwe mar 11 matiende ni higa dhi mana ka rumo. Tang'eyo ni otieno ma piny oru godo kawuono johera mag Manchester United omor matamra gi nono. Mano tok kane gisegoyo tim mano mar Leicester City gonde 5-2 e tukego mag Carabao Cup. Kawuono moko kuomgi wantiere kodgi e studio ka moriwo nyaka director marwa mano Obado gimor matamra gi nono. Kata kamano mano puoch gi pak ne jo Manchester United. Nyakora Ramogi Ajwang' kaka pile waikoni chenro ma iye lach. Bang' mae abobedo ka keloni weche manyien. Bang'e to e nonro mar gazet nitiere weche mopogore opogore momi pek e gazet okinyi ma kawuono. Nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka tayi e gazet okinyi ma kawuono. Bang'e e twak mokwongo wabo bedo kwatwak kotudore kod chal mar Kenya mag weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono ema doho biro bedo ka golo ng'eto kotudore kod bura mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaachiel kod bura mane ochungo wach mar Kithure Kindiki chamo muma odiochieng' ma kawuono. Doho biro bedo ka golo ng'eto margi kar saa 8:30 kaeto bang'e koro wabo bedo kwaneno ni piny Kenya biro bedo ka chomo kanye tok ka doho osegolo ng'eto ma kamago. Ng'eto ma kamago nyaka Ramogi Ajwang' wabo bedo kwakelo nigo achiel kachiel. E chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono nyakwa Ramogi Ajwang' wabo bedo kwatwak kotudore kod rito nyithindo kinde yweyo. Wang'e ni skunde nolor e pacho kae, nyithindo nitiere yweyo mano kuom thuolo mar dweche 2. In kaka janyuol iseikori e yo machalo nade mar bedo gi nyathini pacho kanyo? Nitiere jonyuol moko ma seche moko paro ni yawa olor skul kuom thuolo malach, akaw nyathina ni atere dala obed gi dagi. Jonyuol moko bende wacho ni ooyo, mano ok en gima kare. Jonyuol moko bende inyiso ni ma e sa ma onego bed ni ibedo machiegni kod nyathini mar mondo mi ing'e kite, ahinya ahinya ka ne gin nyithindo manitiere skunde minindo kata boarding school. Seche moko ok isebedo kod thuolo maber kod nyathini e kinde mag rusa gi. Ber kibedo piny kod nyathini, ugoye mbaka, ing'eyo kit nyathini, ing'eyo gik ma nyathi ohero, obed lewni, obed chiemo, obed wuoch, gimoro amora ma nyathi ohero. Ber kibedo machiegni kod nyathini. Abo bedo kod welo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mar mondo mi gisumnwa paro mariek e wi kaka wanyalo bedo kod nyithindo e yo makare e kinde ma koro gintiere e rusa e thuolo mar dweche 2 mabiro. Nyakwar Ramogi Ajwang' kotudore kod mago duto ichako chwalonwa ote magi kokalo e nambawa mar ote machuok 23600. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV, YouTube bende inyalo yudowa Ramogi TV Kenya. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Machiegni kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Due to the nature of the offense and how it was committed, the deceased family, friends and community are angry and they may harm the respondent if he is released. In the last 3 months alone, the country has reported 97 cases of femicide. Only to ask him mtihani ilikuwa aje, akaniambia mam, hatukufanya mtihani. Wenye shule walikuwa wakipatia watoto mtihani gushi. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono. Apisa mag okwach kich ondhiyo achije 2 ma mine ma itudo gi nek mar apisa mar kambi mar Wells Fargo Willis Ayieko kendo yudogi gi bunde mane mar Ayieko. Ma timore e kinde ma achije kata achich machielo manomaki odiochieng' manyoro Victor Ouma Okoth idhi dinne e tesend obila ma Kisumu Railways kuom ndalo 21 ka nonro pod dhi mbele. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. E apedha madhi mbele kotenre gi nek mar apisa kambi mar Wells Fargo Willis Ayieko, obila mag okwach kich DCI nyondhi achije 2 mamine kendo yudogi gi bunde mar musdola mane mar Willis Ayieko. Kaluwore gi coordinator mar DCI ma Nyanza Lenny Kisaka, mine 2 go ne ondhi gi obila e kinde mane obila oyudo maling'ling' ni nitiere kuo moro mane ichano time apaya ma Nyalwanda kadhi Siaya kendo keto obadho. E obadhono, Kanyo ema ne gichungo e nyamburko moro ma namba ne en KDN 948B to kata kamano ne weg nyamburko no odagi chung'. Kanyo ema ne achijego ochako bayo magina e yamo. Gino mane ochuno obila fuong'o tie nyamburko margi eka nyamburko no nobayo yo mochung' e bath apaya. Kisaka wacho ni achijego nowuok gi ng'wech katemo pondo. Kata kamano, achich madichuo nokwepo moidho apiko molal gi adhonde mag lisasi e dende ka achije ariyo mamine nomaki kendo noyudi gi bunde man kod risasi 11 ka nonro mag bundego oyud ka chal gi mar Willis Ayieko. Obila koro chich ni bundeno ne igetimgo maundu moko e alworano. Ma biro bang' achich machielo moyangi kaka Victor Okoth nyomaki nyore kar dak ma Dandora Phase 4 e kaunti ma Nairobi ka koro ibiro dinne kuom ndalo 21 e tesend obila ma Kisumu Railways ka obila pod dhi mbele gi timo nonro matut. Upon commission of the offense, the respondent ran away and hid in Dandora. Furthermore, due to the nature of the offense and how it was committed, the deceased family, friends and community are angry and they may harm the respondent if he is released. It is for this, for, and therefore it is for his own safety that the respondent is held in custody. Ayieko ne okwayo ringre mare tich adek juma mokalo e sub county ma Yala to kane ochwal ripot mar lal mare kochakre tich abich tarik 18 dwe mar 10 kama ne onene ma ogik ka owuok e liel moro e gwenge ma Barturo, Nyamnenia mayudre kar chung' od bura Magem e kaunti ma Siaya. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Obila oyango ni nyaka sani mine maromo 97 onegi e dweche 3 ma okalo ka bende thoth buche ma ochwalnegi gisetimo nonro kendo tweyo jonekgi. Magi wuok e sama ywak osegol ewi kwan mamalo mag mine ma inego ka iseyo obila ni ok tim tijgi e timo nonro kendo mako achije. Jafwambo marwa Linet Undi miyowa ler mathoth. Jalup jatend obila Eliud Lagat e twak mare kawuono kod jofwambo oyango ni atamalo 90 mag buche mag nek mag joma mine osekaw ne ondamo mar chik kowacho ni itudogi kod tuo mar obwongo, dang'ni mar paro kaachiel kod gero. About 90% of femicide cases have been thoroughly investigated, resulting in arrest of suspects, with these cases now pending in courts. But one thing for sure is that we have mental. Some people get so depressed and they become, I would say they become impatient, intolerant, and something small sparks or rather they react so badly to something that is small, and sometimes this ends up in femicide cases. Omedo ni e dweche 3 mokalo maromo mine 97 osewito ngimagi kokalo e nek mitimonegi ka bende gisetimo nonro kendo moko kuom achije osendhi kendo otwe. We are still appealing for information that will lead to the rearrest of Collins Jumaisi Kalusa, the primary suspect in the Kware murders who escaped from police custody. Kata kamano, giwacho ni gitimo apedha mager mar nono nekgo kendo neno ni achije kaka Collins Jumaisi mitudo gi nek mine kar dak ma Kware omaki kendo otwe. We urge every member of society, including governments, civil and religious leaders, to engage in this crucial dialogue. Collective action can we help us to eradicate the scourge of femicide and safeguard the lives of our citizens. Puoyo jopiny kuom muok oko kendo miyo obila maling'ling' mosekonyo mako achije ka gimedo kwayo tiyo kanyakla mar geng'o nek mar joma mine. We would like to extend our gratitude to the members of public who have bravely come forward and shared crucial information that has significantly contributed to the successful apprehension of those responsible for these heinous crimes. And therefore, we are working together with the law enforcers and we will ensure that sanity is brought. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Luoro nitiere ni jotuo mathoth kidek wito ngimagi kaluwore gi garama mapek mar thieth. Mikoni obiro kaluwore gi okang' ma piny owacho nokawo mar dar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF nyaka e mano mar SHA. Jotuo koni piny owacho ne orikni e chako chenro manyien no kapok giyango ni otiyo e yo makare. Gino ma sani koro kelonegi pek ni mar ute thieth sani dwaro pesa ma aching'. Jojaoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Jotuo mayuoro e kar thieth ma Coast General Mombasa ywak ewi ng'ikruok mag chenro mag thieth ma gikone timore nikech chenro manyien mar thieth midendo ni SHA. Ywakgi maduong' en ni koro idwaro ni gichul pesa ma aching' eka giyud thieth, kopogore kod kinde mokalo ma okumba mar thieth mar NHIF ne chung' ne chenrogo, to chutho e ute thieth mag piny owacho. Ok wane bere nikech ok okonywa. Ere gima government nyalo timo mondo mi sani okonywa kaka wan jopiny? Nikech ok ine ka koro sani chuno ni ng'ato ang'ata nyaka chudi. To chudo sama ichudo nyiso ni japiny donjo e ofukone. Yuto mar ji ni piny. Ruto niendi ka en owinjo oduok ni ji NHIF kaka ne NHIF ne nitiere. An be chulo NHIF otama nikech ka nachulo idhi nyisa ni adhi e SHA. To SHA ni an akia kata maana mare ni obiro konyo ang'o. Ne dwarre ni mondo sama gitimo transition ni to en transition moro mochimo yo ma bende bedo gradual, not moro mitimo ni ka to gi ka. Kaka kawuono ichiew ting'iso ng'ato ni kawuono adwa ni idhi e klas 5 to nyathi en ja klas 2. Mano ok timre. To kata obedo ni piny owacho e bwo migawo mar thieth koni ndikruok e chenrono en manyamonge, gikoni chenrono kawo kinde malach kendo jomoko wito ngimagi nikech kwamo mar chenrono. Wach payment mar SHA ni mokelni, kaka iyudo ka samoro ka ng'ato okelo jatuo ma mondo o fill the process go te, iyudo ka tek, chenro ok bi mapiyo piyo, koro jotuo bende ng'eny be thagre mi kata samoro kata ka in jatuo, jatuo tho. Nikech dhano ywak, dhano tho e iye ka, dhano moko tho ikelo kata mana e dispensary kucha, githo nikech chenro mag SHA gi. Gimiyowa chandruok, to gimiyo nyaka laktache bende chandruok. Jok matiyo bende mantie e offices bende miyo chandruok, nikech onge gima lure malong'o. Iyudo ka wan e ang'owa akerekeke mar government gi dakteche to gi jopiny gi dakteche. Koro magi gin ji adek magore kane. Wagore nikech wan wawegi wadwaro thieth kaka japiny. Government wacho ni gin giseolo pesa. Manyiso ni koro lweny ni e kindwa gi dakteche. Nikech wan wakawo yie waketo ang'owa kuom government. But dakteche be koni government achiel no be pok otimo nade? Pok ooro pesa ni. Kata obedo ni piny owacho koni chenro manyien mar thieth mar SHA osechako tich, jotuo mathoth e kar thieth ni ma Coast General pod ywak ka gikoni chenrono ok ti kendo chunogi donjo e ofukegi. Nimelipa almost karibu 700 800, na dawa zingine hapa hakuna, zingine mamba niende kanunue huko nje. Unaona, sasa naona hii SHA ina maana gani kwetu? Nilikuwa nikiwa ni mgonjwa nikijafika, mimi natoa kadi yangu ya NHF natibiwa, lakini sasa naona napata shida. Nimeenda kupima damu ulipe, kupima mkojo ulipe, yani kila kitu unalipa, alafu unarejea. Sasa unakuta hiyo matibabu haiwezi kumalizika hata mpaka urudi siku ya pili. Taabu sana, maskini mingi, watu wana nguo. Sasa anakuja anasema lete fulani pesa, watu nakufa hapa. Okang' mar kelo chenro manyienno gikone ong'awo garama mar thieth kipimo kod kinde mokalo. Kina mama hapo kitambo tulikuwa tuna ile linda mama, sasa hakuna. Na watoto wadogo kuanzia chini ya miaka 5 walikuwa hawalipi, lakini SHA tunalipa. Kuna watu ambao wako hapa ndani wako na madawa ya kansa, wako na dialysis, wamekosa matibabu. Kuna watu wako nyumbani wamekosa matibabu mpaka saa hii, wanaumia, wengine wamefariki. Na wao wanasema tu kwamba oh, SHA inafanya kazi. Inafanya wapi ikiwa sisi tunateseka? George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jopuonjre 23 mag grade 6 e skund primary ma Silver Bells boma ma Eldoret chunygi omoko tok yangore ni gitimo penj KPSEA mabandia. Yangore ni skundno ne ok oyangi kaka kar timo penj kod migawo mar somo ka jopuonjre wachore ni notimo penj ma higa mokalo. Komanda mar obila Benjamin Mwanthi oyango ni gisemako wuon skundno kanyakla kod japuonj maduong' ka gidhi mbele kod timo nonro. Only to ask him mtihani ilikuwa aje, akaniambia mam, hatukufanya mtihani. And I had information from a friend that aliniambia mtihani ilikuwa mzuri. Nikauliza mtoto, ni wewe hukufanya peke yako ama mwenzako ameniambia mtihani ilikuwa nzuri? Akaniambia mam, tuliambiwa tukiuliza tuseme mtihani ilikuwa nzuri. Na mwalimu mkuu na wenye shule walikuwa wakipatia watoto mtihani gushi wakisema kuwa ni mtihani ya KNEC. Ndio tukijaribu kwa hoji tukagundua kuwa hawa watoto walikuwa wakifanya mtihani ambayo si mtihani ya kawaida. Walikuwa wakifanya mtihani ambazo zinaonekana kuwa zimepigwa photocopy alafu wanapewa watoto wafanye hizo mtihani. Kumaanisha hii shule imekuwa ikiendelea. So ni nini, kuna kitu tunafichwa hapo? So the principal has been arrested and the director, they are currently undergoing investigations. But from now we are going to ensure that this center is permanently closed. Kapod wantiere weche motudore kod somo, en ni chenro mag somo kono medo ng'ikore e mbalariany mag piny owacho pacho ka e sama ng'anyo jopuonj mbalariany pod dhi mbele. Jopuonjgo osingo mar dhi mbele gi ng'anyo nyaka sirikal winj dwachgi kata bed ni doho nogolo chik mar mondo mi gidog e tich. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. En odiochieng' mar ariyo ma jopuonj mag mbalariany mag piny owacho e bwo riwruok mar UASU dhi nyime kod ng'anyo margi mar sundo sirikal mondo omedgi osara kaka ne osingnegi. E kaunti ma Kisumu, mbalariany ma Maseno kotelnegi kod jagoro margi Onyango Steven oyango ni ok gimor kod kaka sirikal osebedo kaketo singo ewi medogi osara to ok chop singogo e kinde ma SHA bende medo muoro bath osachgi. Sani koro ok wakelo dwaro manyien. Wan wadwaro mana gima ne gimiyowa. Wabedo kode piny inyisowa ni okay, mae e gima watimo ang'owa? Wamiyou. Ma iketo lweti. Koro ere kaka dong' ichak ilokri bang' dwe achiel isechako ichikori idhi komachielo kabisa. Gilero ni winjruok mane gibedo godo nowinjo chak tiyo chak dwe mar aparni. Kata kamano, gima nobwogogi en ni winjruok mopogore ema ne sirikal osieko godo mamoro osachgi kod atamalo modhuro gino makoro nochuno nyaka ging'any. To nwawacho ni pesani nichulo dwe mar 10 immediately. King'iyo return to work formula mano gima ne giketo. Nikech gima litnwa ni dwe ni SIF kende osemayo lecturers pesa between 6,000 nyaka 30,000. Mbalariany ma Machakos bende ne ok odong' chien e ng'anyo ma kamano ka gikoni sirikal oserem keto e tim winjruok mane giketo mar medogi osara gi 7% nyaka 10%. There was a clause that said they were to increase the basic salary for all university workers by 10% from grade 10 to 12. After meeting with the government, they seemed not to change a bunch. And we have said we are not going to accept any other figure but what is signed in the return to work formula. Ng'anyo ma kamano bende ne odhi nyime mbalariany ma Nairobi kuma picha ne omako ute tiegruok ka otuo maonge kata japuonjre achiel. Giyango ni giikore mar twak, kata kamano gitielo seyo ne piny owacho. It is the government's failure. It is the government's broken promises that has led us to where we are right now. What we needed and what was signed and what was agreed is 9.6 billion. Any other figure being bandied around, I want you to understand that is the government's side trying to armstrong an agreed and already signed against return to work formula. Everything is shut down. And I want people to notice this is the failure of the government, not the lecturers. Jopuonjre to korka korgi yango ni ng'anyo no kelo negi ng'ikruok mokalo kaluwore kod ikruok manyocha giseketo. Gikwayo mondo sirikal ochul jopuonj kaka ne giwinjore. Here we are, students are paying school fees. Those who they say that are in band 1 are starting to pay rent, they are eating daily, and then we are not taught in schools, in the school. So we are very disappointed and we really want the government to take a swift move so that the lecturers go back to classes. We don't want our term dates to be interfered with. Jopuonj go koro buono mar dhi nyime kod ng'anyo. Ponono romo ma kawuono gibedo godo kod sirikal ok obiro nyago lemo. Strike ni biro ringo nyaka sama gin ema gichunge. Gin ema iwacho nang'o, gin ema gin gi key mar yawo dhoodni. Wan waselore, wan koni, nyithindo ni kocha gi sirikal. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Penjo mathoth pod imedo gidore kuom jokenya ni ponono jatend piny William Ruto owuok pachoka. Sani en ng'ano monyalo wene kom mar tayo Kenya kodhi e wuodhene mag tich e pinje maoko. Jopiny penjo ni dobed jalup jatend piny mothichi Rigathi Gachagua kose jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ogoyo mbaka kod jonon siasa kendo ma e report. En mbaka ma sani gidore kendo weyo penjo mathoth kuom jo-Kenya man kod siso mar ng'eyo kit midhiero mokwako Kenya ki katiba. Bang' doho chungo chamo mwa mar jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki kotwende kod bura momake kod jalup jatend piny mothichi Rigathi Gachagua e doho. Jo-Kenya ne kod penjo ni ponono jatend piny William Ruto ka gir kiragi obedo kod wuodhe madhi e pinje ma oko, en ng'ano manyalo kawo thuolone e yor kojolo gino ma janon siasa Kevin Osido nie kod paro mane. To gima miyo en emoripo bed ni wene telo kata obedo ni en impeached kamano kata osegole, to en ni chik owacho ni kapod kes ni nitiere e court kanyo kaka jatelo mar piny, jalup jatelo mar piny en Mheshimiwa Rigathi. Mondo wayud kuku mar mbaka, walimo janon siasa to kendo okil kamaloka Willis Otieno mondo omiwa mathoth motenre kod ka bende jatend piny nyalo chwalo tich ne jalupne gi sani. To bende en kod jalupne, Willis machiegni. Mokwongo mwadwa wacho en ni sani onge jalup ker mantie Kenya kae. Nikech kirango Gachagua, jobunge nosethiche oko to court nochiwo orders ma chungo yiero mar ng'ama idwa yier manyien mondo okaw kareno mane en Kithure Kindiki. To koro gi sani Kithure Kindiki pok okawo apis mar jatend jalup ker. Koro ok nyal miye tich moro amora, ker ma piny ok nyal miye tich moro amora mondo otim mar ker. Ma kapo ni ker onge Kenya ka gi sani, to jalupne onge manyalo tiego tich monego bed ni otiyono. Kapo ni obet ni kata ker onge ni ok nyal bet ni oonge, to ng'ama king'iyo katiba nyalo bet ni tayo weche kuom ndalo mana 60 en spika mar bunge kende. E juma mokalo, od bura mar Senet ne ogwelo jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki mondo ochop e nyim Senet mondo odwok penjo mag arita kwe e Kenya. Kata kamano, ne ok ochopo. Kindiki bende ne one kochopo e nyasi mag kwale mar Mashujaa kaonge kod bendera mar jatend migawo e gechene. Maling'ling' bende oyango ni jatelono okichore gi chien e buche mag kuku mag jotend migepe. To an gima awuoro kabisa en ni to koro kaka Mheshimiwa Kithure Kindiki, ang'o no momiyo ok, ang'o mamoni timo tije moripo bed notiyo? Kwa mfano ka en cabinet secretary mar interior, ang'o mamone dhi e Senate koluonge e Senate? Wapenjo ka bende deko mar chamo mar jalup jatend piny mowal nyalo kelo midhiero moro amora pacho ka. Bende jatend piny William Ruto nyalo chiwo tich mag jalup jatend piny ne Kithure Kindiki gi sani. To tich mok onyal miye en tich ma katiba owacho ni inyalo mana tim gi ker kende. Mano to tich mok onyal tiyo gi executive order mondo omi Kindiki kata ng'ato ang'ata. Onyalo mana miye tije moko mang'eny maluwore gi kaka tije mag sirikal iriembo. Mana kaka Uhuru bende nomiyo Matiang'i mondo ochung' ne weche mag coordinate gik sirikal. Ing'eyo ni sama oonge no to koro bobedo ni onge ng'ama owene tich manya tiyo tijeno. Nikech katiba marwa bende ok oyie ni ni ker nyalo wene ng'ato mopogore gi jalupne no mondo omak apis sama oonge no. To kapo ni gimoro nyalo timre ne jatelo mar piny sani, to mano manyiso ni ok wabi bedo gi jatelo. To emomiyo dwarore ni mondo gik matimre sani gi otim gi haraka haraka. Maling'ling' oyango ni jatend piny William Ruto nyo owinjore odhi e limbe e piny London. Kata kamano, limbeno nyotore kendo rem dhi kuro. Gi chik to onge midhiero moro amora manitie nikech ker mar piny to nitiere e apis. To kata kapo ni nyalo bet ni oonge ni ati kata ni omwomore oonge ok nyal nene ok nyal yude. To katiba olero maler kaka onego bed ni itimo gigo. Spika mar piny biro kawo tich kuom ndalo 60 to jopiny biro dok e yiero mondo oyier ng'ama dwaro mondo obed jatendgi. Kata kamano, okil Willis Otieno to koni Ruto ni kama kaluwore kod luoro ni katayo otho to Kenya nyalo dong'ie mudho. Kata Ruto gi Gachagua nitie ndalo moko mane gite ne gionge. Apani Gachagua nodhi Botswana, Ruto ne en Europe. To gite ne gionge. To kata Uhuru gi Ruto be ndalo moko ne gionge kaendi gite. Ne iyudo ka Uhuru ni oko, Ruto be ni oko. To ok onyiso ni sama gionge no ni koro waonge jatend piny. Kuma jatend piny nitiere no, kata obed mana loka kata obed kanye, pod en jatend piny kuma entiere no. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi gi ripot mar Walter Nyambaga ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. To mana kaka asenyisi, wantiere kod chenro ma iye lach okinyi ma kawuono. Aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore e yo makare mar tayi e nonro mar gazet. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e tibiro bedo kiyudo nonro mar gazet. Kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4 pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Tuo mar kansa mulo ngimawa duto e yore mopogore opogore. Anyuolawa, osiepewa, kata jogo ma watiyogo. Nyalo bedo ni achiel kuomwa osechango ne tuo mar kansa. Jarit jatuo mar kansa kata en jalno machiwo kony ne jatuo mar kansa. Tuo mar kansa en gino mantiere kindwa waduto. Nyaka wariwne lwedo mondo waked kode. Kanyakla wariwre kedo gi tuo mar kansa. Ka waduto wadhi mondo timnwa screening. Ote ni okelni kod Royal Media Services. We care. Min shabiki na nadeku bless tena. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Location ema mata mokwongo kata kapok wadonjo e story mag pesa. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso, sa ang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lynn Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warom e chenro mar thum dag mor. Atieno, tanimaliza Atieno. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na dhow cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner, na uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All these and more in 5 days, starting from $680 US per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals moto moto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chakre kinde mosekalo, nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakwara mogo jwang'o yawre kendo machiegni wantiere kar ka Joyce Oduor osekeloni weche manyien okinyi ma kono kendo koro sano donjo e gazet ma bende wadwa nono ka okinyi ma kawuono achiel kachiel warangane ni piny Kenya to ochomo kanye kata wantiere kama chal nade adhi bedo kata ei Kenya kigiko nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango weche thoth mantiere kar ka to antie ka kod jofwambo ariyo mwadwa nono godo gazet okinyi ma kawuono antie kae kod Jowi Raymond, Jowi Raymond kaachiel koda ka Boniface Otieno. Aya, ang' wachak kodgi kaachiel kachiel. Gimoso okinyi ma kawuono ni gin to gichiewo machal nade? Jowi, ichiewo nade? Erokamano ahinya Cleo. Achiewo maber. Kuma awuoke be aneno kochiewo maber. Kaka jomaniu be wamor. Very important. Kaka, akene ka uno jomaniu lilo ka. An awinjo ni Boni to ang' wache yo machal nade. Boni ichiewo nade? Achiewo maber, erokamano Cleo. Kuom gwel makende, studio mar Ramogi kae. Ageno ni wabiro bedo gi twak maber okinyi machalo kamae. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano ka wantiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' weche gi thoth ahinya ka gintiere kar ka. Gazet mar Daily Nation nitiere koda sigana ma gimiyo pek kod moko bende mantiere e bathe kae ma bende omi pek e ite mokwongo. Mano mar gazet mar Daily Nation. Ang'eno wanyalo neno mana thuolo mantiere kar ka. Iwacho ni gin ang'o gini ma jatend kata telo mano ma Ingereza kod Amerka dwaro kuom jatend piny Kenya William Ruto. Ondike okete mathoth ahinya kar kanyo mano kinene kaka piny Kenya opogi. Kendo wanyalo neno map no, mano map mar piny Kenya kama entiere. Tachakane kodi Boniface Otieno. En ang'o mano e penjo maduong' ahinya mantiere kar ka. Ma bende omi pek e ite mar 4 kod ite mar 5. Gazet mar Daily Nation. What UK US want from Ruto. En adier na ochopo kama koro pinje ma mar Amerka, piny mar Amerka kod piny ma Uingereza ochopo kama koro to nyo gibedo gi twak makende, jotendgi nyon pacho kae kendo nyo gibedo gi twak makende gi number 1 marwa. Ne giwuoye gik mathoth kabisa to asesomo sigana ni chien kacha. Achiel kuom gigo momako wang'a en ni gidwaro ni nek mosebedo katimore ni jogo ma samoro nenore ka jok ma pingo sirikal, anyalo wacho kamano. Pacho kae nyaka wabed ga gi jok moko ma seche moko nitie miradi moko mag sirikal ma gineno ka ok dhi e yo maber. Koro ibiro yudo ni giwuok oko to gigo dhogi piny to giwacho ni ooyo, wan kaka for example human rights defenders waparo ni sirikal ok tim gik machalo ABCD e yo mowinjore. Seche ma mae timore iyudo ni sirikal biro dhi e gima iluongo ni abductions. Abduction en mako jogo ma for example pingo sirikal. Koro jogi jo UK gi jo US nyiso Kenya ni ooyo. E demokrasi maluongore ni mama chua, gik moko machalo kaka abductions gi ok wadwa. Mano achiel kuom gigo ma UK gi US nyiso Kenya. Mar ariyo be giwacho kacha ni ochopo kama koro to giparo ni military base mar jo UK mantie Manda kucha. Giparo ni onego bed ni wamedo soldiers mang'eny kuro mondo wayud kaka wanyalo keto arita kwe maber pacho kae. Yes. Kamano bende gima nitie kar kae. Mana machiegni, mana juma mantie ni Jowi Raymond, ineno telo mano mar CIA, Central Intelligence Agency, mano mar piny Amerka kaachiel koda ka Telo mano mar ofwamb kich kata NIS ma pacho kae romo kod jatend piny Kenya kar jot mare. Chenro mantie ka mokwongo mar bero weche mag tudruok mago e kind jo NIS mondo mi giyud ane lony manyasani mathoth manyalo konyogi girakre kod mahundu. Mokwongo adwa ng'iye e yo mopogore. Gimomiyo piny Kenya kochopo e hierarchy kata okang' mogik to gikawo kata gisumo paro kowuok kuom pinjego maoko. Inyalo paro ni piny Kenya na oyudo uhuru mare kowuok kuom piny Britain. Nyaka gie sani iyudo ka piny Britain pod nigi kembege mag jolweny pacho kaendi. Mano ma bende obatis ni Batuk, British Army Training Camps man Kenya kaendi. Nyaka gie sani iyudo ka koro Batuk nigi kambine mar tiego jolweny man Nanyuki, moro bende Kifaru Barracks man Embakasi kaendi. Alafu piny Amerka bende iyudo ka bende pod nigi kare mar tiego jolweny pacho kaendi. Kibiro e piny Kenya bende iyudo ka piny Kenya en achiel kuom pinjego ma bende obedo ranked e wechego mag intelligence, gin malo kabisa. Kata kamano, kidwa ng'iyo gimoro achiel, aparo ni nyaka gie sani nitiere wuoro moro ma bende ok nyiswa ahinya, nikech kinde moko nitiere mane piny China bende ne dwaro kelo kambine mar jolweny pacho kaendi ma piny Amerka notamore kabisa. Adier piny Amerka nigi jotim nonro mopogore opogore, gin gi FBI, gin kanyo gi FBI, gin gi DIA, gin gi HSI, mago nini mopogore opogore matimo nonro mag wechego mag arita kwe. Nyaka gie sani ero koro gibiro kendo gisumo paro ne piny Kenya kotenore koda ndhicho mopogore opogore. Mak mana penjo na achiel Cleo, ni to piny Amerka kata pinjego maoko ipani ndhicho ma kamagi onge. Ok ahero ga samoro ni ka piny Kenya dwa nogo okang' to pinje maoko gibiro to gin ma gimiyo advisory in terms of security. Mano nyiso nang'o? Nyiso ni pod wan at their mercies, nikech iyudo ka kembegi mag lweny ni pacho kaendi. Batuk oketo kembegi mano Britain, kembegi mag tiego jolweny madhi mana 4. Aya, piny Amerka bende nigo 2. Iyudo ka magi te ka obedo consolidated, iyudo kata ka namba mar jolweny gi, iyudo kata ka piny Amerka, piny Kenya kadhi train jolweny mag Mossad, mago dhiga Israel. Koro mano nyiso ni pod pok wago okang' ahinya e wechego mag security ma samoro keto at their mercies to consult them. Otherwise, kochopo kama koro wabedo exposed, ayudo ni jolweny mawuok e pinjego maoko gi lony ma gin go pod gi overpower, manyiso nang'o? Pod wabiro bedo e buogi. Kamano, nyakoromo gi jwang' mago weche momi pek e ite mar 4 kod mar 5 gazet mar Daily Nation. Adaneno ayaw gazeti te maiye kae. Nitie sigana motenore kod weche mag thieth e ite mar 2. Jotuo koro kono sirkal mondo mi owe terogi e bur chon kaluwore kod pek mar okumbani mar thieth. Boniface, iwacho ni en gima wachopo ka giko mar dwe mar 10. Mae dwe ni mano yawe ayanga chenro mar SHA kod mag SHIF e alwora. Wacho kanyo ni stop sending us to graves early. Chronically ill patients cry over SHIF. En adier ni okumba mar thieth masani mwadendo gi dho ngere ni SHIF to koro biro gi anyalo wacho midhiero mopogore opogore. Ineno kata sigana mwandiko kae ni mae jatuo ma nigi tuo mar kidney aparo ma nyaka timne dialysis, owacho ni diriyo e juma. To seche mitimone dialysis e diriyo e juma, aparo chulo gima dhi mana siling 8,000, nowacho kamano. Kendo chulogi out of pocket. Omiyo oyudre kama tek kabisa nikech okumba mokalo mar NHIF cha nyocha miye yot nikech pesa cha nyocha ing'ado direct e card kacha. En midhiero mapek momako jotuo man gi chronic illness pacho kae, kendo giyudore kama tek kabisa nikech nyisre ni koro nyaka to gigol pesa ofuko gi. Iwinjo ka giywak kae mapek kabisa kendo giwacho ni ginyiso sirikal ni wek terowa uru e buru ama wek negowa uru ka sawa pok ochopo. Giwacho kamae nikech ang'o? Giwacho kamae nikech giyudo pek kabisa. Jatuo for example man gi tuo mar kidney to wawach ni oonge kod yuto maber. Odwa golo kure pesa ni 8,000 week ka week to ni otanda Kenyatta kacha. Samoro family ne be ok ni maber kabisa. Omiyo iyudo ka ng'at machalo kamae yudore kama tek kabisa. Bro, it means ni familia mare ema pro loso WhatsApp group moro kacha mondo mi ochangne pesa oyud kaka ikonye. En adier ni dhano mang'eny sani ni kama tek kabisa nikech okumba manyien ni nawacho kae mana biro kae motelo kacha ni sirikal nyaka winj ywak jopiny. Serikal nyaka ng'e ni to okumba ni mar thieth manyien masani mar SHIF ni en gi loopholes mage. Ang'o moripo bed ni gitimo kaka sirikal? An nawacho pacha mana chiwo kae mana biro mana discuss wach nie mana biro kae mokalo. Nawacho ni sirikal nyaka stop SHIF. To ging'e ni makosa mage mantie e SHIF to girekebisha makosa go yaka gi implement. Kata kosechake nikech moro cha to osechungi ok dhi go mbele NHIF cha kendo jok mane kocha gipenjore ni omenda ma magwa mane wacho ni dar okel koni no pod ikona mondo mi wamed chudo. Yes. Omiyo ochopo kama sirikal nyaka koro ng'e ni aparo ni sirikal winjo ywak jopiny osebedo mang'eny kabisa. Kendo sirikal winjo gigo ma japiny wacho. Weche machalo kaka chieth Cleophas gin gigo ma ok wanyal tugogo nikech ngima dhano ingima mana nikech okay Nyasaye omiyo ngima manono yes wawacho kamano lakini sama ihinyori ama sama ituo idwaro ni sirikal mondo omiyi okumba maber mar chieth kionge for example a private insurance. Erokamano. Erokamano ahinya Boniface. Jowi ang'e ni in gi paro maket kod mago mag SHIF kod mago mag SHA. Kayiena mondo wadhi ane ite mar adek mondo ichaknwa kar ka gi sigana mantiere kar kae. Ma sigana mar ite mar adek ni nitie gi wach mano mar mane en manager mochung' ne weche mag jotije e kambi mar Wells Fargo. Achije koro imedo mana maki. Nitie mano maki e gwenge ma Mgem odiochieng' manyoro. Iwinjo kanyo nitie jogo ma nitiere alwora okwach kich ma Kisumu notimo apedha margi. Achiel owuok kod adhola mag lisasi. Ariyo ne omaki. Achich machielo nochwal e doho kendo koro idhi ket ka e od twech mano kuom ndalo 21 kapod itimo nonro. Erokamano Cleo. Ang'eyo weche mag thieth to ok wadwa wuoyo mang'eny nikech ywak dwa ng'eny maingo ber. Mak mana an pile pile akwayo ni nikech sirikal ok nyal monitor weche mag social media pile ka pile nikech kanyo ema ng'ato ka ng'ato nyalo yude platform ma ji express. Wan kaendi gi ute fwambo madongo, wan gi kaka marwa ni. Ber ka koro kinde ka kinde gikawo moko kuom samples ma jopiny wacho kokadho kuom ute fwambo mondo mi giketie tim. Gima ang'eyo ni shift ok nyal lok sani nikech already change nose happen. To kinde ka kinde ka lokruok timore, ok obiga mayot. Nyaka iyud ka nitiere ng'ukni kaachiel koda ywak matin matin sama lokruok bire. Mak mana gima daher penjo ni to dibed ni wan ema wago koko ahinya ma ok wachik itwa ne komachielo ma bende lokruoge ka itimo. Mana kawe kamano nikech sani jok man gi chronic disease, tuoche ma hingo ji ahinya. Nikech iyudo ka ng'enyne Cleo kata kisetimo nonro mari, iyudo ka ng'enyne joma wito ngimagi e ute thieth mopogore opogore, gikone to laktar wacho ga ni kidney failure. Matiende ni gimoro amora gik e nyarogno. Apani ka ber to sirikal onego ong'i jok man gi tuoche kata midhiero mag nyarogno gi kidney mondo mi odhi. Kabiro e wach mar jogo manodhi kotenore koda nek mar ja ndik ji tije ka kambi mar Wells Fargo mano Willis. Apani nyaka gie sani sirikal otimo maber. Ok anya wacho ni nek ni wadwa categorize under abductions koso wadwa categorize under targeted victim. Nikech iyudo ka sani yes abductions dhi mbele kokadho kuom sirikal. Tapani nyaka gie sani bende jomahundu nyalo kawo advantage. Nikech giseng'e ni koro sirikal dwa mako ji ahinya ahinya. Koro kata ka ng'ato nigi saga gi wadgi, tiyudo ko o capitalize on man. But kabiro kuom apedha ma koro nyaka sani osebed kitimo, ne gigolonwa nyaka picha jalno manomaki. Apani gisetimo maber nyaka kama wagikeni nikech iyudo ka koro nonro dhi nyime. Dichuo cha noringo, omak mine ka ariyo. Apani mine go bende dhi lidwa to one nini suspect to that. But gima duong' kosemakgi to obilo yie otime nonro margi mondo onyiswa niya to the big boss behind this ne en ng'a mondo eka ji obed gi ler ewi ndichono. Erokamano ahinya Boni kotenore kod wach mar Willis Ayeko mano mapiyo. En nonro mosebedo kanyo kadhi mana nyime. To wang'e maber ni achich ma bende nitiere kar kae. Iwacho ni Vincent Ouma Okoth yangore ka ne nitie gi buche manodonjne godo mago mag mahundu kata en gi criminal past. Wacho ni osedonjne kata kod robbery with violence charges e kinde mokalo. Mano ok en mokwongo ma koro bende itere doho. En adier ni nyaneno ka liekre e mbui kacha ni jo Siaya koro negore kendgi. En wach malit kabisa, but anyalo wacho ni ama anyalo kwedo nek maseneno pacho kae mang'eny mosetimore. Nikech pile pile ka iyawo wang' jowi ama kinyiewo oboke gokinyi to ok ibi koso sigana mar nek e gazet ama e wang' jowi ama e redio nyakalondo mwawinjo seche duto. Omiyo an anyalo mana kwedo ama wacho ni wan kaka jo Kenya ka wan gi problem gi nyawadwa, ok apar ni nek is the solution to problem wanyalo bedo go gi nyawadwa. Seche duto awacho ga ni kamoro amora ma shida nitie, ka ji oyie bobet piny ba ji owuoyo, tibiro yudo konyruok ewi wach matek ewi wach miparo ne en matek no. Omiyo jo Kenya nyalo wachonwa ama oganda joluo anyalo nyisowa ni wabeduru joma riek. Nek seche duto pok nokonyowa. Ngima Nyasaye machiwo, kendo sama ochiwe to en mabiro kawe seche mowinjore. Wabed jogo moherore, wadag uru kaka jok ma machua kabisa. An weche nek maneno oyaye pacho kae, awinjo ka koro buoga kabisa. Kendo aparo ni sigana no ni mbele kae wabiro lieke matin. Nek mar joma mine sana sana obiro mang'eny sani. Kendo aparo ni akia ni wachomo kure kaka Kenya, but anyalo nyisowa ni wabeduru joma riek, kendo wadaguru motang' kabisa. Kamano Boni, nitiere ite mar auchiel kachak mana kodi kae wacho ni D-Day for Kindiki swearing in ruling odiochieng'ni ma kawuono. Idhi ng'eyo yo machal nade? Mano nitiere ite mar auchiel nyakoro Ramogi Jwang' bende ka wantiere kar ka ng'eto ma kama migeno idhi gol kawuono tarik 26 en mano mar golo buchego mane ochwal kar kanyo mar chungo Kindiki mar mondo mi ocham muma. Osewinje kendo en moro ma irito odiochieng' ma kawuono. Po nono ka otieke kiny, waneno ka nitie chenro mopogore mar chamo muma. Kawuono en odiochieng' mapek kabisa, kendo doho dhi ng'ado weche ariyo aparo ni mapek kabisa. Mokwongo, ginyalo wacho ni ginyalo chiwo orders ni moluor Kindiki koro nyalo bedo sworn in kaka deputy president. Ng'ato mar ariyo aneno kae madhi biro saa 8 kacha en ni ka High Court dhi determine ka gin gi powers mar winjo petition manyocha challenge golo mar deputy president Rigathi Gachagua e ofis. Omiyo kawuono en odiochieng' ma duong' kabisa. Wan kaka jofwambo wabro luwo wechegi, wabro kelonugi achiel kachiel. We wane gima bro timore, but anto gima ng'eyo ni gini to pod dwa dhi yware e doho kacha, nikech kata kong'ade kawuono ni Kindiki, sorry, ni piny owacho omi thuolo mar swear in Kindiki, ang'e ni the lawyers mag Gachagua biro appeal. Kendo wachni en gima nyaka wang'e kaka nyikwa Ramogi Ajwang' ni odhi kawowa time maduong' kabisa, ama odhi kawo jogie time. It's a big political duel, anyalo wacho kamano gi kizungu. Gibiro kawo time maduong' kabisa e doho kacha, nikech ibiro yudo ni ng'ato ma owuok odhi appeal. An gini kaka nyasenene kata jogo magogo mbaka anyiso gi ni gini biro chopo e Supreme Court, to Supreme Court ema koro biro miyowa way forward. An mane kaka nene. Erokamano ahinya Jowi. Mana paro e ite mar auchiel kae kapok wasudo ite mar abiriyo. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong', nikech burani boseyware gi ming'a. En kinde manochakore to anyalo wacho ni nochakore mana kokadho kuom manowuok ka fuong'ore mana e mbui ka moko kuom jodito ma pacho kaendi nondiko e mbui maggi o wige 2 to dhi dala. Ai be waketo nyong'ong' waneno kochakore adier. Gima anyalo wacho mokwongo ni en ratich jalup jatend piny mothich oko Rigathi Gachagua dhi e doho dhi manyo ratiche. Ka ma kawuono wan e doho mamalo High Court. High Court kotieko ng'eto mare, onyalo appeal ma bende oyiene. Mak mana kaka Boniface owacho, wageno neno mako buche mopogore opogore kata chwalo ng'ur nyaka e doho mar appeal ma e doho maduong' pacho kaendi. Gima nyaka koro wang'i sani, nikech kane waneno ka jatend piny nodhi e gwenge mag Nam Chumbi kucho e kinde nyasi mar Madaraka, ne waneno ka Chief Justice ne onge, ma bende oboke ma chieng'no ne walidho chieng'no nopenjo ni de be nibed ni nitiere gino madine mi Chief Justice kos mok ochopo e nyasino. Dobed ni en achiel kuom buche ma koro dhi mbele ma gikone samoro osego picha kata osego turbin mong'eyo nang'o gikone to nyaka burano chwal e nyime. To king'iyo pacho kaendi Inspector General, king'iyo Attorney General, king'iyo Chief Justice, jogi duto igwelo gi ker. To sama koro gin e apisi kendo ker mosechamo muma, iwacho ni lwete be nie burani. Dibed ni en gi duol moro mopondo kata monyalo siemo go wang' Chief Justice gi ling' ling' ni ka burani ochopo e nyimi, nikech sama ne gini chakore, kata okinde mag sirikal ne ok gikia ni burani nyalo yware machop e Supreme Court. Omiyo kane ipange chakre chwal twagni e parliament kata e od bura, ne ging'eyo ni kowuok kata odhi kata kowuok kata odhi ka nyaka chieng' ochop ka. Koro magi eki gik ma samoro gisepango te, mak mana we warit ni kawuono kodhi ma opuodh Kindiki mochamo muma. to wang'i ane to koro siasa mag masawa mar piny Kenya dhi chalo nade. Kindiki dhi bedo gi duol koso koka pogruok dhi bedo malach e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Mano e gimoro morito mondo ane nyakura Ramogi Ojwang' odong' dakika apar ka twatieko. Ka warange mana ite mar abiriyo kae, nitiere wechegi mag telo. Komiti mago mag moting'o jolony mopogore opogore ahinya magi mawuok koro e od bura koro sani yango ni gikwedo nitie jogo mane ochiw awacho ni tije mochiw boni mago jok mawuok jogo maketo sirkal tesre wacho koro kichungo nyinge machalo kamagi mondo mi ochwal ne jatend piny Kenya kata ka dipo osechwalgi en kwet makende mawuok kuom komiti. Ing'eni sigana ni is very interesting nikech an jogo mawuoyogo nyikwa Ramogi Ajwang' mawuoyogo nyisa ni chal ka gima wan kaka joluo wasedonjo e sirikal. To seche ma sirikal kendo chwalonwa oboke kacha kinyiso ginyisowa ni gidwaro mi create an office of the opposition, gidwaro create an office mar prime minister to wabunge magwa tamre. Aparo ni it is very interesting. Dibed ni giseng'eyo ni for nitie bur moro midwa lutgie, nitie kwano moro midwa gongi to samoro gisenene gi chon. En very interesting though giwacho kae ni creation mag offices machalo kamagi onge e chik, onge e katiba emomiyo gitamore po nono ni paro margi nyalo bedo adier. But seche duto gima nyaka ing'e ni number one osegabedo ka temo mondo kendo mae wach mosebedo kowacho chien kacha kabisa ni obiro loso office mar opposition kendo obiro create position mar the prime minister. Dibed ni wadok e sirikal mar barua bar dibed ni koro broad based government ni imedo yawe kabisa. Warito neno kaka wachni biro dhi mbele kacha. Aya, kamano bedo kwa dhi e ite machielo ka Jowi Raymond nitiere weche ma koro en dok chien ne chenro mag chuogo IEBC manyien. Clerk no mano mar Senate bende koro ochungi kod doho mano mar chwalo nyinge mag jogo ma onego bed ni bedo e aput mago mag yiero commissioners mag IEBC ma bende osebedo kae kuom thuolo malach kapod onge. Wach IEBC ni apani ochopo kama koro odhi muko gik mathoth ahinya. Inyalo paro ni kata tok yiero ka yiero mitimo, nitiere jok machwalo ng'ur e doho kendo nitiere kata nyaka sani MCAs kata mosewito nyaka ngimagi. Kane bende sirikal ma bende koro oyarni ni iloso, nitiere jogo manogwel modonjo e sirikal ma nyiso ni kombegi odong' nono. Wan kanyo gi kata jaod bura mano ma wan gi Opiyo Wandayi mano ma Ugunja, mano kwachako gi mana gi jotelo ma Kaluo ka. Donjo ne sirikal nyiso ni koro kare cha owe nono. Onge ng'at moro amora man gi teko maingo duol mochung' ne tayo yiero to koda kiewo pacho kaendi IEBC ma bende ema nyaka ta yiero. Sani bende koro wan gi report no mar NADCO ma bende koro ochwal e od bura, sigana ma bende koro tim ma lieko kelo pok mag lemo mopogore opogore. Ka onge IEBC nikech po nono ni twak mar NADCO ochwal mokadho e od bura. Sani bende nitiere paro mar choro kinde ma bende ker kata jo siasa bedo godo apise kowuok higni 5 nyaka higni 7. Ka dipo ni okalo od bura, idhi tere e ombulu mar paro, referendum, ma dhi chuno ni nyaka jopiny nyaka go kura. To nyaka gie sani kata chuogo commissioners mag IEBC ema pok otim. Jogo ma bende noweyo kombegi monego bed ni itimo yiero e sub counties mopogore opogore gi ward bende pok otim. Apani chuogo commissioners mag IEBC en gino ma very integral kabisa nikech iyudo ka nowach kanyo ni Cherengai ne temo wacho ni omenda mane itiyogo chieng'no kanaluwo twak mari gi migosi Weda gini. Ne giwacho ni budget manotii godo election mokadho ema ne en budget mane duong' mokadho pacho kaendi. Koro gidwa ni mondo ochor term limit mondo mi koro kik wati gi omenda mathoth ahinya. Koro apani chuok mar IEBC ok en ena telo ne yiero kende, en bende weche mochung' ne budget mondo mi gikony piny Kenya bende save pesa, credibility kaachiel kod gik apani. Apani koro kata ka government kawo time mondo mi oyier commissioners to be wan be nyaka waket e nyong'ong wang'i to ang'o momiyo gikawo time nikech maendi commissioners ma kochuogi to gimoro amora ma gitimo nyalo tero piny Kenya andaki kata nyalo chwalowa e okang' manyime. Koro omiyo wewa gikaw time gi kata kamano wang'e ni ging'iko gik mathoth monego bed ni dhi nyime sani pacho kaendi ahinya to yiero go mochuno ma bende kuonde chung' mopogore opogore ni nono. Aya, nyokoro mag joma no ka nitie kar kanyo iteno mano mar 8. Isome bathe kanyo bende ne ane gimomiyo ODM ochiwo lendo margi ka gikwedo paro mano mag medo kinde e apisi mano mar jatend piny wacho mm. Ogole higni adi? Ogole higni 5 ochop nyaka 7 ochal nade? Boni wach mane wanono kar ka kendo mano romo machiegni ahinya ite mar 10 nek mag joma mine kayangore ka niero gin 97 kama gintiere kar ka e thuolo mag dweche 3 mago jok ma osebedi ka iwacho ni jok mosebedo kanyo ka inego e thuolo gi duto en kwan moro mabuogo oganda ahinya kwan mogo ni Iwacho ni ofis DCI wacho kacha ni mine maromo 97 osenegi bang' dweche 3 mokalo, anyalo wacho kamano. Kendo mae wach malit kabisa nikech nek mar joma mine anto en gino ma anyalo wacho ni chunya odagi kabisa. Seche duto democracies ma mature ama pinje ma madwaro ni obed gi dongruok maber ama okaw hatua e weche mang'e weche mag dongruok, joma mine gin jogo ma nyaka wane kaka wadak kodgi maber. Though DCI wacho kacha ni ok en gender based, ok jogi ok negi ni luwre nikech gin joma mine. But trend mwaneno ni is very worrying nikech I mean, ang' momiyo joma mine ema otho e muda marom kamae kendo gin joma mine mang'eny kabisa. Nyaka to koro sirikal ne gima ginyalo timo nikech the trend anyalo wacho ni en gima buogowa mondo ne ni to ng'ano ma is behind gik machalo kamagie. Ang'o momiyo joma mine tho mang'eny kabisa nikech ng'ama miyo gima nyaka wang'e ni ng'ama miyo kolalo ngimane to gima nyaka ing'e ni jogo ma depend kuome gin joma ng'eny, nyithinde nitie, samoro jaode nitie, osiepne moro nitie kamoro. Omiyo tho mar ng'ama miyo ok en gima onego bed ni wakawo mayot kabisa. Sirikal ochopo kama nyaka to koro gigo badgi piny, gisebedo challenge kae, owach ni gin joma mine tho kabisa. Gidwa rito mondo joma mine odhi e street e ng'anyo nyaka gine gima ginyalo timo. Aparo ni ok ber kamano. Kamano bende nyaka romo gi jong'o wang'i nang'o sudi nyime kae ka warango sigana machielo kae Jowi. Adana winja ni pachi kotenore kod ite mar ite ma iye mar 12 mano kama nitiere sigana mantie piny kanyo do mar mapacho ka bende koro odhi nyime mana mar keto kare iwacho ni twech mane omi jotend IBC machon mano sentence mane omigi kanyo kama oting'o James Oswago kaachiel koda ka Wilson Sholei kama koro gidhi bedo kata gichul milion 15 kata gibed e jela higni adi higni 4 mano kama gintiere kar ka geno moko pod nitiere to weche mag doho bende pod nitiere kar ka kirango motimore kanyo ka od fwambo mano mar KBC jakom margi mano onego bed ni donjo mane weche odhi e court koro mano bobedo lifted kod court of appeal. Weche mag doho apani kawa kata ka wayawo oboke ni chakre ne wachaki nyaka koro wabiro onge gimoro amora mwasewacho ma doho ok odonjo. Apani nyoro naneno kokadho e mbui ka ng'ato openjo ni to doho ma pacho kaendi gin gitiyo ne ng'a? Nikech iyudo ka nitiere buche moko makawo thuolo malach ahinya e doho ma ka jofwambo ok omenyo to be gidhi adhiya ma gilal alala kamano endo ma be giruchre arucha. Nyaka gie sani koro doho koro ong'ado wechego mag bura ma bende nomako apisas go mag IEBC. Ka wang'iyo iteni bende, kaendi bende nitiere doho ogolo chik ma bende tamo Mikai Kalekwe mondo mi okaw ogolo chikno mar Kalekwe mondo mi odhi okaw telo mar kambino mar KBC. Apani ka wang'iyo wechego matimore e doho, ok ang'eyo kaka inyalo kete mondo mi doho ma pacho kaendi kinde ka kinde omigi kata time frame mar yalo buche kotenore koda buchego mawuok mag crime, mago mag civil kaachiel koda mago mag corporate mopogore opogore. Nikech iyudo ka buche ng'eny e doho mopogore opogore to gikawo thuolo malach kaka gie sani ing'e ni koro bura moro ma omako jalup jatend piny mano migosi Gachagua ema bende koro ogoye nyong'ong kende mimenyo. Buche mamoko mopogore opogore, joma ywago ratich kata joma ywago buche mosekawo thuolo malach bende koro nitiere. Joga ma bende samoro ing'ado negi buche migo fwaye mokadho bende nitiere. Ywak mopogore opogore kata nitie tok ong'ad bura, ji te ok morga gi ng'eto mong'adi. Nitie ng'ama ng'ato nyaka mor gi ng'eto, nitie ng'ama nyaka ywak gi ng'eto. Koro apani ka ber to onego bed ni iketo kata chik moro ma keto doho kuom thuolo manade monego bed ni bura betie e doho. Kata koketo ni ikwayo neno, ikwayo joneno, ikwayo evidence, onego bed ni ikete thuolo marom nade mondo mi koro buche mang'eny manie doho Oketgi category. Doho ni nyalo yalo buche ma kama, doho ni nyalo yalo buche ma kama mondo pogruok obedie kinde ma bende ichwalo buche gi e doho. Aya, iwacho ni weche thoth ahinya koro Mojwang' kama nitiere kar ka kotenore kod magi matimore e doho to Boniface ang'e ni kaka jafwambo motenore kod wechegi mag ohala nitiere sigana ite mar ang'wen machiegni kodi ahinya ang' imiya kanyo ok imiya kod wach mogik mantiere e ite mar 17 ka watieko kar ka jopur koro ywak nengo mar bando olwar piny iwacho ni en lit ma gikadhe obed nade sani ka kilo mano mar mano gunia mar kilo 90 koro sani iuso siling 4,000 mano kama intiere kar kanyo kaeto bang'e weche mag doho ema chak nitiere machinglo kata katun ma watieko godo ite mar 17 wach mari mogik otene kod maga en ang'o aneno katun koro ka ichiwo wach mogik Anyalo wacho ni sama bei mar bando olwar nyaka gima nyaka wang'e ni demand supply ni malo kendo japur nyaka bed ng'ama ywak kabisa. Ageno ni magi market forces ema determine prices kendo ageno ni seche duto gibiro bedo corrected gi forces mantie e market. Wachna mogik anyalo wacho ni kinyalo yiena dhi e gazetni mar Nation chien kacha ywaruok nitie strike pod nitie kacha sirikal one gima ginyalo timo mondo gine kaka ginyalo konyo wach mar strike mantie pacho kae erokamano erokamano ahinya ang'e ni ang' wanene thuolo mar neno bende katuno mantiere ite mar 17 ka wanyalo yudo wach mogik kawuok kuom Jowi Raymond sani ka sa achiel oserumo Erokamano ahinya machinglo mane ite mar 17 maendi ma kini en jang'ad bura nikech orwako kondo mar jang'ad bura. Ae gima aneno kodhi kanyo odhi kama iwite takataka. Koro ogologi achiel kachiel to owitogi. Gima okwongo wito mokwongo en finance bill mar 2023 paro mar omenda mano higa 2023 osewit oko matiende ni en gino ma bende koro osekoso tije. Gik mang'eny maneno ka ing'iyo kaendi mondo mi okil owit oko. To koro kama intie kani do ma chalo recycle bueno dhi recycle bin koro golo mano osewit ka oduok mondo otigo nikech koro osewach finance bill 2023 koro onego bed oduogo en en kare nokadhe e yo makare kaluwore kod doho nikech kata manyocha kaendi neno ka doho nong'ado ni wach mar chulo osuru mar ute ma bechgi oyweyo affordable housing mano oduoki kokowuok e atamalo 2.5 nyaka atamalo 1.5 ni en gino mano kadho yo moluwore gi chik. Koro apani ni gima bende jogi temo timo kani tok ka financial bill mano 2024-2025 no fail koro dok e dustbin gidhi kama iwite taka koro ikawo moko machon ka tiduogo ne jopiny ikawo moko machon ka iduogo ne piny tiende sirikal koro timo ang'o okoso options koro imiyowa gigo mane ose ti godo. Wachna mogik en ni wamor ahinya kaka jo Manchester United kaka koro wan gi rude we wariti samoro ng'eto mar doho ang' ne wang'i ka be ang' nomedwa mor koso ang' nomiwa nini otherwise warito Chelsea weekend. Aya, nyakoro moge jwang' mano kama gintiere kar ka Man U dhi bedo karakore kod Tottenham e tielo mabiro mano mar Carabao mano next round kama gidhi bede kar kacha to kata kamano jo iwacho nade Eric Ten Hag odhi e court koso nitie conservatory order moro amora moketi onge donge nyaka sani pod wan mana karude e ng'ama ntiere kar kanyo koro Ramogi Jwang'. Aya, mane kama iduogo iyude kanyo nyakoro Ramogi Jwang' ni chal mar wach gin nade tuke gi duto ma tugo otieno manyoro ang'eyo gi kar kae gazet mar The Standard kisomo idhi no kanyo kama wacho ni koro onge pondo KRA biro koro nyaka e simbi girange to gimenye pesa miyudo mok mitiyo godo kok ichulo osuru gin kodi som gazet ibed kod ng'eyo mathoth nyakoro Ramogi Jwang' nolidhi nalidha ka ibed kod ng'eyo gi siso ni gin ang'o gini matimore kar ka duogo kod twak e chal mar piny Kenya ka nitiere kae kod wenda ma bende osedonjo e studio kar kae mar mondo mi ing'e ni twak ma kamae biro ni achiel kachiel sani wadhi bedo kae kod Kennedy Odhiambo mano MCA ma Kahawa Sukari kaachiel koda ka okil kamaloka Joshua Nyamori twak biro saa achiel sani sama oseromo ka dakika osekalo adi 4 waduogo kae kod twak nyaka saa 2 mar okinyi ma kawuono kik idhi mabor kete mana ka. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Eh, ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes, Unaweza yes. ambia nini watu nyumbani juu ya hii story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipa Wajipange. wajipange. Na mamilioni, mamilioni. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Mwah! Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju. Wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Kathome mane chwanyowa, muleva madepoga kodi, wach thum abiro weyo. Masi Eric. Kawuodho otieno chwanyowa, nyasembo mademiweya. Mondo mi iyud Skiza tune mar Milly Nyarasembo, di star 8 6 0 star 4 1 6 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. En mana bedo gi paro makare. Lim od thieth mondo otimni check-ups, cham chiemo mowinjore, tim orako, kendo luw kaka ochiki gi laktar. Yier mar bedo jakedo ne tuo mar kansa. Ote ni okelni kod Royal Media Services. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4 pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, Tell 'em say my love will never die. wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Nwach den gir rabi. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake. Wuok tich nyaka tich abich, sa apar odhiambo. Kik bai. Nyakoro gi jwang'o yawre kendo machiegni wantiere kar ka wadhi nyime kod chenro mar rupiny an gi thuolo mar saa achiel mabiro ka mar twak e chal mar piny Kenya abedo kaka taye nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyakach sango to antiere kod welo mabende wadhi bedo godo achiel kachiel ka en mana rango chal mar piny Kenya e kone mopogore opogore sigeni wadhi bedo kae ka watuoni kendo wabed ane kod ng'eyo ni to chal nade okinyi ma kawuono antiere kae kod yawuot luo ma bende wada twak godo achiel kachiel kar ka miyogi thuolo mondo gimos okinyi ma kono gikonwa ni gin to gichiyo nade okinyi ma kawuono kamoro amora ma ne gintiere kendo gichopo e studio okinyi ma masani an ka kod wakili Joshua Nyamori oyawre kendo machiegni Ramogi kawuono gokinyi. Oyawre ahinya Cleophas Oluoch amoso jo Kanyanam kamoro ma gintie wamor biro go kodgi mbaka kawuono. Erokamano ahinya. Kamachielo bende nyako Ramogi Jwang' antiere kae kod Kennedy Odhiambo ma en MCA ma Kahawa Sukari mantiere county ma Kiambu. Kiambu. Kamano oyawre kendo machiegni Ramogi TV kawuono mose oganda. Oyawre ahinya. Iluonga ni Kennedy Odhiambo Obudho. Awuok e piny mar Kiambu. Noyiera kamoro ni Kahawa Sukari Ward gi chama mar Azimio Jubilee Party. Koro wan jo Uhuru Kenyatta piny mar Kiambu. Erokamano. Weche thoth ahinya mosebedo kae katimore e chal mar piny Kenya. Wang'eyo maber ni nitie weche mag doho matimo odiochieng' ma kawuono mar Gachagua ka idhi bed kata ka ing'eyo ng'eto mopogore opogore e doho odiochieng' ma kawuono koromo saa 8:30 kawuono. Kama oting'o kanyo en ng'eto maduong' ma oganda rito en ni Kithure Kindiki biro chamo muma kaka jalup jatend piny Kenya koso ooyo. Mano kama dabedo kar kae. Mokwongo ang'e maber ni nitiere kaka okinde nyabedo ka chung' kendo giwacho ni ooyo nitie gik moko moko dwa wacho kod weche mane doho kod ng'eto to awinjo mana paro mapiyo kapok atuo sigana moro ka molosna kod Walter Nyambaga kachako kodi wakili odiochieng' ma kawuono geno mag jopiny obed kama chal nade nikech owacho ni kawuono ema wabiro ng'eyo ka bura ni pod dhi nyime kata kamano nitie buche mamoko ma pod osemak nyaka e doho. Yes, iwacho ka ni wach manie court ok onego bed ni wa discuss e media. However, wach madhi mbele en one, en wach mar public interest, en gima jo Kenya te go mbaka ne nikech gin e gi interest. Omiyo court ok nyal tamogi lose. And in any case, court osebedo ka air live gik matimore e court. So en mbaka mwanyalo gore. Gima anyalo wacho en ni wan kaka okinde ng'enywa nigi geno ni conservatory order mane ochucho ochiw ne Gachagua mane tamo swearing in mar migosi Kithure Kindiki court dhi golo. And court dhi gole mane paro ma wan go kaka okinde kanyo wang'iyo submissions manyo ochiw koni gi koni. Nikech one impeachment notimore morumo. Ma ok en ni nitie impeachment migeng'o mondo kik timre. Two, en ni Kenya ok nyal bedo ni wadwa rito nok wabedo gi deputy president for a long time nyaka kes ni chiegni orum. Kes ni inyalo yal kata higni 3 modhi nyaka Supreme Court machop kata 2027 kapok otieko yale. But it is very important mondo wabed gi deputy president ka gimoro otimore ne president ma president ok nyal discharge duties gi kaka president onego bed ni nitie ng'ama step in immediately. Jomoko wacho ni o kata ka deputy president onge to speaker nya take over. But speaker chik wacho ni nya take over mana for a certain number of days. Bang'e no nyaka luong yiero. Unfortunately, wan e situation ma IEBC nyo pok olosi. And therefore, speaker ko take over to wadhi bedo gi crisis no ok wanyal luongo yiero at the same time speaker ok nyal dhi mbele. So wabiro bedo gi chaos. I believe ni then the other thing en ni issues manyo wakinde mag Gachagua wacho ni kapo ni Professor Kindiki obedo sworn in to ka gilo bura to onge gima ginyalo timo. Chik gi presidents ka king'iyo case mar deputy governor ma that was Kisii, eh? Ne, nyocha court ochiwo decisions manyiso ni kata ng'ama ose bedo sworn in pod inya gol kapo noyud ni process notimore marach. So there is gima iwacho ni irreparable loss mok nyal bedo compensated in terms of compensation kata ok nyal bedo reversed onge. So I feel kaka okil ni ka court odhi ong'iyo gigo te to court ong'iyo public interest to court bro lean towards golo conservatory order no mondo Kenya odhi mbele. Kamano. Yes. Ang'e nang'o duogo rang sigana machielo mantiere kar kae to Kennedy Akele Network kama entiere ochal nade ka gisebedo ka irango odiochieng' ma kawuono geno ma ponono untiere godo nyalo ka e camp maru kata kaka in iwuon inene yo machal nade ing'eto midhi godo odiochieng' ma kawuono kod bura mosebedo ka nie doho. Ago erokamano. En mana ni in ing'eyo ne camp marwa Inya kona isiro. But gima duong' en mana kaka wakili mosiepna osewacho. Wach manie court ok owinjore wa discuss, but nikech ji wache to ng'ato ka ng'ato be nigi geno ne gi dwache. An bende an gi ratiro mara to gi ratiro mar jogega marito. An awuok e piny mar Central, but king'iyo kaka piny mar Kenya koro ringo, ji osekawo korgi ki oganda ma kaka ng'ato kaka an kok adwa riambo an a support Gachagua. A support Gachagua ma an gadier ni court pod biro dhi mbele to kendo Gachagua Kindiki ok bi chamo muma kikora kata genowa gi komae. Koro mane kaka en, but nikech ok alony e weche mag mag se mar chik sana, ok adwa na awache mang'eny kuome, but gima ang'eyo ni onge kuma Kindiki biro dhiye kipacha. Gachagua en deputy president kendo pod wa support nikech noyiere gi jopiny to kendo jopiny nigi geno ni obiro bedo ka obiro dong' deputy president. Kata ka court biro dhi mbele burano wan gadier ni kaka wan jo Kindiki wabiro yale nyaka giko mare. Emomiyo nineno ka bende jatelo Kindiki no jatelo ma Gachagua no ne ji wacho no o resign but nochung' motegno nikech noyiere gi jopiny. Koro mano. Erokamano ahinya. Nitie sigana ma Walter Nyambaga nolosnwa kar ka kendo twak kod jolony mopogore opogore. Ne wawinj ane kama piny Kenya po nono dhi bedo ka nitiere. Kaeto bang'e waduog ane e studio ka mondo wadhi nyime. Wawinj ane sigandeni. En mbaka ma sani gidore kendo weyo penjo mathoth kuom jo Kenya man kod siso mar ng'eyo kit midhiero mokwako Kenya ki katiba. Bang' doho chungo chamo mwa mar jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki kotenore kod bura momake kod jalup jatend piny mothich Rigathi Gachagua e doho. Jo Kenya ne kod penjo ni ponono jatend piny William Ruto ka gir kiragi obedo kod wuodhe madhi e pinje ma oko, en ng'ano manyalo kawo thuolone e yor kojolo gino ma janon siasa Kevin Osido nie kod paro mane. To gima miyo en emoripo bed ni wene telo kata obedo ni en impeached kamano kata osegole, to en ni chik owacho ni kapod kes ni nitiere e court kanyo kaka jatelo mar piny, jalup jatelo mar piny en Mheshimiwa Rigathi. Mondo wayud kuku mar mbaka, walimo janon siasa to kendo okil kamaloka Willis Otieno mondo omiwa mathoth motenore kod ka bende jatend piny nyalo chwalo tich ne jalupne gi sani to bende en kod jalupne. Willis machiegni. Mokwongo mwadwa wacho en ni sani onge jalup ker mantie Kenya kae. Nikech kirango Gachagua, jobunge nosethiche oko to court nochiwo orders ma chungo yiero mar ng'ama idwa yier manyien mondo okaw kareno mane en Kithure Kindiki. To koro gi sani Kithure Kindiki pok okawo apis mar jatend jalup ker. Koro ok nyal miye tich moro amora. Ker ma piny ok nyal miye tich moro amora mondo otim mar ker. Ma kapo ni ker onge Kenya ka gi sani, to jalupne onge manyalo tiego tich monego bed ni otiyono. Kapo ni obet ni kata ker onge ni ok nyal bet ni oonge, to ng'ama king'iyo katiba nyalo bet ni tayo weche kuom ndalo mana 60 en spika mar bunge kende. E juma mokalo, od bura mar Senet ne ogwelo jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki mondo ochop e nyim Senet mondo odwok penjo mag arita kwe e Kenya. Kata kamano, ne ok ochopo. Kindiki bende ne one kochopo e nyasi mag kwale mar Mashujaa kaonge kod bendera mar jatend migawo e gechene. Maling'ling' bende oyango ni jatelono okichore gi chien e buche makuku mag jotend migepe. To an gima awuoro kabisa en ni to koro kaka Mheshimiwa Kithure Kindiki, ang'o no momiyo ok ang'o mamoni timo tije moripo bed notiyo? Kwa mfano, ka en cabinet secretary mar interior, ang'o mamone dhi e Senate koluonge e Senate? Wapenjo ka bende deko mar chamo mar jalup jatend piny mowal nyalo kelo midhiero moro amora pacho ka. Bende jatend piny William Ruto nyalo chiwo tich mag jalup jatend piny ne Kithure Kindiki gi sani? To tich mok onyal miye en tich ma katiba owacho ni inyalo mana tim gi ker kende. Mano to tich mok onyal tiyo gi executive order mondo omi Kindiki kata ng'ata ang'ata. Onyalo mana miye tije moko mang'eny maluwore gi kaka tije mag sirikal iriembo. Mana kaka Uhuru bende nomiyo Matiang'i mondo ochung' ne weche mag coordinate gik sirikal. Ing'eyo ni sama oonge no to koro bobedo ni onge ng'ama owene tich manya tiyo tijeno. Nikech katiba marwa bende ok oyie ni jal ni ker nyalo wene ng'ato mopogore gi jalupne no mondo omak apis sama oonge no. To kapo ni gimoro nyalo timre ne jatelo mar piny sani, to mano manyiso ni ok wabi bedo gi jatelo. To emomiyo dwarore ni mondo gik matimre sani gi otim gi haraka haraka. Maling'ling' oyango ni jatend piny William Ruto nyo owinjore odhi e limbe e piny London. Kata kamano, limbeno nyotore kendo rem dhi kuro. Gi chik to onge midhiero moro amora manitie nikech ker mar piny to nitiere e apis. To kata kapo ni nyalo bet ni oonge ni ati kata ni omwomore oonge, ok nyal nene, ok nyal yude. To katiba olero maler kaka onego bed ni itimo gigo. Spika mar piny biro kawo tich kuom ndalo 60 to jopiny biro dok e yiero mondo oyier ng'ama dwaro mondo obed jatendgi. Kata kamano, okil Willis Otieno to koni Ruto ni kama kaluwore kod luoro ni katayo otho to Kenya nyalo dong'ie mudho. Kata Ruto gi Gachagua nitie ndalo moko mane gite ne gionge. Apani Gachagua nodhi Botswana, Ruto ne en Europe. To gite ne gionge. To kata Uhuru gi Ruto be ndalo moko ne gionge kaendi gite. Ne iyudo ka Uhuru ni oko, Ruto be ni oko. To ok onyiso ni sama gionge no ni koro waonge jatend piny. Kuma jatend piny nitiere no, kata obed mana loka kata obed kanye, pod en jatend piny kuma entiere no. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aya, nyakoro mogi jwang' kama wantiere kar ka. Fuok nitiere e apisni koso fuok onge? Kama ne wantiere kar ka. Wakili Nyamori. Sani waonge deputy president. To oketowa kama chal nade kaka piny? Oketowa kama very risky nikech gimoro amora nyalo timore ne ofis mar president. President nyalo bedo ni tuo. President, God forbid, nyalo tho. Then what happens? Kaka nasewacho ni ka president ok nyal perform duties ge, to onego bed ni deputy president take over immediately. To kapo ni deputy president onge, chik wacho ni speaker take over. To ka speaker take over, deputy president ko take over, to then en okawo telono for the rest of the term mar president. But ka speaker take over, to nyaka oluong yiero bang' just as a certain number of days. Okay? The question en ni sani kama wantie Kenya waonge IEBC. And we do not know ni IEBC king'iyo Kenya, Kenya ing'e ni nyaka itim gik michak idhi e court be. King'iyo process ma wabiro dhi mondo wabed gi IEBC, it is not possible ni wanyalo time ka speaker ose take over. Okay? Ma watieki. So we will have a crisis ma ng'ato nyalo dhi adhiya Uhuru Park to swear himself to wacho ni koro en president. Okay? Wanyalo po ni army odonjo e streets mo take over. Okay? Or rebels moko biro mo take over. Countries moko osedhi e gine e path no, kik wadhi e path no kaka Kenya. Okay? Omiyo I believe ni court kamobete One of the ka nyi neno gi kiyalo weche mag court, one of the issues ma nyo bedo emphasized en ni public interest nyaka court ng'i. To public interest maduong' en ni Kenya nyaka bed stable. A Kenya mo nyaka bed stable en ni nyaka wabed gi deputy president. Gachagua nyo osebedo impeached. To katiba wacho ni sama Senate pass resolution no to bedo impeached, owuok e office, term ne orumo. Mana kapo ni court oduoke. Okay? And therefore the easiest thing en ni mondo waswear in Gachagua kata ka case ni dhi mbele, wabro neno gima bro timore mbele. Yeah. Kennedy, akele twak. Fuok nitie kaka koso ooyo? Fuok nitie, lakini wakili nitiere problem, problem ma wan go e Kenya ka. Kapok wawacho gigi te, nyaka wang'i ni koth gowa koa kanye. Ang'o miyo kawuono onge gi deputy president? Mano gima duong' mowinjore wapenjre sani. Kata wadwa wadwa wa, Kindiki dhi cham muma kawuono. Nyaka wang'i kaka wan oganda mar jo Kenya ne to ere kaka fuogni wageng'o. Ang'o miyo waonge IEBC? Iwinjo. To Gachagua ni okoso ne jo Kenya koso koso ne MPs? Wakili ng'e ka wan ka sometimes seche moko winjore koro wawachi gima nyalo konyo ogandawa. Problem nitiere, Gachagua en e deputy president. Ka court ong'ado kawuono, apani wan gi gimoro saa apani wadhi saa 1. Court gino biro nyalo dhi nyaka saa 4. Kogik saa 6 onge, ok onyal bedo, ok onyal chamo muma. To wadhi dhi e court of appeal. Court of appeal. Koro Mano ng'eto madhi timore kawuono nikech ng'eto kawuono igolo saa kotimore 8, saa 8 kawuono gi nus. Nikech jo wakina wakili gin gi ng'ado shortcuts. Nitiere duration, en mana nakia weche mag chike ok asomo, but nitie duration ma ka president, deputy president obedo impeached, nitiere duration mowinjore tim. Do neno ka notime to chieng'no gipangore gidhi gidwa dhi keto Kindiki ocham muma, notamore. Kata ma kawuono dhi tamore. Jo Kenya, wach mar golo deputy president en dwaro mar joma tin. Onge ja Kenya manolalamika modhi e court ni deputy president tiyo marach. To Ne en jalup dwaro jatend mar piny Kenya othiche oko kod ute bura ma pacho kae. Mano pod iwacho ni ok en dwaro kaluwore kod chik. Dwaro margi nikech kata MPs mag ODM mane impeach Gachagua nok oyiero Gachagua. Ne en mana dwaro margi nikech oketgi to time. Kata Gachagua noko wuoyo mo defend keni dholuo luongo ni ko defend himself nang'o, but nokomiye time. Kane obedo matuo, jogo ne dwa tero Kindiki mondo ocham muma. So e Kenya ka kwadwa wacho adier, nitiere gik moko ma kata gik ma koro oganda wa magi jo an aja Azimio, an oyiera gi chama mar Jubilee. Jubilee ne en e under mar Azimio, ne en Uhuru plus Raila, but kaka wan jo Jubilee ok wa support Gachagua. Gima duong' mwawacho ne oganda, ka Gachagua rach, onge kaka inyalo wacho ni in iwacho ni kidwa lonyo long ne tidwa chako gi ganungo ma iye kiwe long. Wan wawacho ni ka jogi rach, jogi odhi te. Gidhi te to achiel ok ochwal ne bura mar thiche oko. Idhi time Koro nade? mane Nikech koro kirango chike mitiyo godo kacha e od bura. Kennedy. Yeah. Owinjore bed ni ka sama ne gisetero mar mane gisetero mar Gachagua no to already nyocha winjo ka MP moro ma mawuok Migori, apa ni ng'eyo, nyocha owacho notero mar president. Ka de uter mar president, sani gigo dhi te mondo dhano dhi election. Akia kaka kanyo dhi, but gima duong' mwawacho e mbele ogandawa ne ka jogo dhi to jogo dhi te. Aya. To ka jogi weyo to jogi weyo te. Erokamano. Wakili, nitie penjo ma Kennedy penjo ka ilere mana matin. Kinde miwachogi ne nitiere ndalo 14 mane od bura onego bed ni range twak machalo kamae, ndalo 60 mantiere mondo mi orang kaka jatend jalup jatend piny manyien biro kendo bedo e apisi. E kinde ma wantiere kar ka kiwacho ni en crisis gi wach mar iwacho ni en makanga kod dereva duto odhi kaka osebed kiwache. Mage manyalore e thuolo ma wantiere sani nikech sani oganda rango ni ka dipo ni bura ma kama otieki kawuono, wadhi neno ka Kithure Kindiki chamo muma ka dipo ni doho ogolo gino machungo chenro ma kamano dhi nyime kawuono kata kiny. One, wach mar kia ni kufa dereva kufa makanga ni mano propaganda ma jo Gachagua Nyokelo mondo gichidgo pi, gidu aora. Okay? But impeachment manyo obedo pass nyo en impeachment mar deputy president ma en Rigathi Gachagua. Osedhi dala. Kapo ni en gi thoche, moparo ni en wuod nyanga ka ng'a ka ng'a, to mondo o sponsor an impeachment process against the president, mondo court, I mean, parliament gi senate odhi owinji. And ing'e ni nyaka ichop e threshold, nitie threshold ma nyaka ibedgo. For instance, nyaka ibed gi 177 members mag gini, mar parliament, mar National Assembly, mondo ichak process no. King'iyo the percentage manyo gino okalogo 80%, 289 MPs nyocha support wach mar Gachagua mondo otech dala, ka gi support motion. Then kodhi to 80% mar National Assembly o pass the resolution ni mondo onego odhi dala. Kochako dhi e gine Senate to 80% mar Senate be o approve wach mar impeachment ni. Kane otere public participation to 65% mar joma nodhi otimo public participation o respond ni mondo odhi dala. So therefore it means ni the feeling mar the country en ni mondo Gachagua odhi dala. Kapo ni gin gi thochgi to gitimo ang'o? Gi sponsor impeachment mar president. I believe ni president is very stable. Nitie gima King'iyo the numbers ma support the president right now. I understand kama owadwa ma Kennedy Odhiambo ae. And mokwongo adwa na congratulate ni Kennedy Odhiambo ne en wuod Nyanza modhi mobedo elected e Kiambu. That is very good. Kendo wa hope ni obiro bedo gi a long life in politics. But mondo Kennedy obed gi a long life e politics ma Kiambu, nyaka wa protect from gimiluongo ni shareholding. Okay? Ma mbele ka ibiro nyise ni en koro ok onego ochung', kata kochung' to ok onego miye nikech ok en shareholder. Okay? Wadwaro ni mana kaka osebedo elected no, e kaka jomoko kata okuyu moro biro chung' Kisumu to wabiro elect. Okay? And therefore, adwa I understand maybe sani to nyalo loso kamano dipo ka ng'ato winje. But ang'e ni e chunye ma chunye ma iye to ong'eyo ni wach mar shareholding manyo watero ne Gachagua dala is an important thing mondo set a standard ni wabed gi Kenya moriwo ji te. Adwa na agombo duoko kamoro kamatin very fast. Adwa na kon wakili ni mokwongo impeachment mar Gachagua kata golo Gachagua ofis adwa na ler ni kwa kata wacho ni ne wakili Gachagua is a still deputy president mar Kenya ka. Mar ariyo nikech waonge moro. Mar ariyo Kindiki nodhi e function, public function nyocha ka. Ni onge kata gi bandera. Mara to Gachagua no mageche. Kane ging'e ni Gachagua ok di president, deputy president, no gimaye geche gi geng' ne ot, ne giweye to dhi kacha. Mar ariyo adwa nakoni ni impeachment mar Gachagua an nadhiyo e public participation an owuon. Sama nadhi e public participation, Central Region public participation margi te onge mano kamoro amora mane gipitisa ni Gachagua odhi dala. But result kanokel almost 60% all those result ne ni Gachagua dhi dala. Nyiso ni ne gikuk. Second, adwa nakon wakili ni sama an ok support sirikand William Ruto. Wa watiekne kanyo. Nikech awinjo kowacho ni samoro support wach Gachagua nikech because of the ground ma kucho naluoro mondo kik wache. I'm the only MCA in Central manochung' ka pingo William Ruto. An opponent na ne en ja UDA. Ng'at William Ruto to kendo Central almost 80% ne gin jo UDA. Nachung' motegno gi baba ma king'iyo election manotim ward na Kawasukari ward e kama Raila nokwane kuche one by one moyombo e Central Region, Central msima ward na man Raila oyombe nikech narito kura. So wach Gachagua an awuoyo e Kenya msima ok awuoyo wach ni wach Central ni awuoyo e chuny jopiny. Jopiny kata idhi mana e Luoland nikech wakili gini ok dwa wacho adier. Wakili gini ok dwa wacho adier nikech nyocha Gen Z okelo lweny e Kenya ka. Kanyocha gikelo lweny e Kenya, kanyocha giwuoyo e ngima matek mar oganda. Koso tije mar oganda. Ne giwuoyo gik madongo sana. Pitisa budget mane gi joka ne dwa kalo, budget mane gidwa kalo ne en mainyogi. Omiyo ne joluo tho, kabila te nyocha otho, nyocha ka. Sama koro wakili gi ne support gini, oganda go no timnegi ang'o? Iwinjo kama wach nitie? Mano e kama wach Gachagua nitie. Nitie joma nigi personal interest. To ok mar oganda cha. An awuoyo oganda mar Kenya mzima kawacho niya, gima Gachagua okoso ne Gachagua wacho niya, ne se, mambo mar wach mar shareholder. Gachagua nyocha king'iyo maber ogolo wach share, ji osign, ji oketo kokgi. Te en owacho mana ni share man wasign cha. Owinjore timre kama. Erokamano. Yeah. Kapok adhi mondo mwakilo kata wadhi e twak machielo mantiere kar ka, ijatelo moyier. Yeah. Kane kwan mantie ka manochwal e od bura, mano ma National Assembly, bang' public participation miwacho ka ni ne obedo cooked. Bende isechwalo kata andika moro amora ne speaker kata ne clerk mar od bura kipingo kwan mantiere kar ka, nikech kwan miwacho ni kamiwuoke, constituency miwuoke, Kawasukari nitiere kar chung' od bura mar Ruiru. Ruiru constituency. Kama intiere kar kanyo, kwan akoni ni chal kama. Ne gin ji 63 manowuok e public participation. 50 nowacho ni I support thicho mar Gachagua. 13 nowacho ni ok gisir wuok mar Gachagua. En atamalo mohewo 79 nowacho ni gi support. Atamalo 20.63 nowacho ni gikwedo. Kwan gi duto kama gintiere, kama Kawasukari nitiere diere ka. Mano te kwan misedhi mi complain e wigi ni nok gin kare, othiche yo mok ni kare. Kapod awe wach kapok a complain e doho, adwa napenj ni population mar Ruiru romo nade? Population mar Ruiru sub county or Ruiru constituency is about 400,000 people. Idwa nyisa ni 400,000 people, ji 60 something ema nyalo wuok ne dhi e public To participation. public participation nitie threshold moro amora mowacho ni ji maromo 10,000 owuogi kata ji 100 kata ji 30. MPs te nodhi apa nitiere kane ing'iyo social media mok wadwa ni wawuoye. MPs ne dhi to luongo workers ne gosiepene. For example, Ruiru constituency or Ruiru sub county. Onge chieng' manolande public participation no open notimore kama. En gima ne MP odhi to timo because MP ne support no. Gidhi gitime room ji 61. Even Kawasukari ward kende nigi population of 50,000. Kawasukari ward kende. Bing'e wards manie e Ruiru constituency ne romo nade? Jogi adi There are manowuok? 8. Jogi adi manowuok oko? Onge kata achiel. Gin ema nigi rem koso jopiny ema norem? Ok nolandi kama gicha nitie. En gima nodhi otim ei ot. Kapok akawo Somewhere. yweyo, wakili. Gima nyaka puonj owadwa ma Kennedy Odhiambo en ni court osechiwo ruling mang'eny gi judgments mang'eny ni public participation ok ochuno ni ng'ato ka ng'ato nyaka dhiye. Koselande publicly ka nolande gazette molande radio gi TV to ng'ato amua nok odhi to jomodhigo pachgi ema biro tiyo. Koro ka nodhi onyiso joge ni kik dhi e public participation, public participation ma ji ne gin ji 69. 63. 63. Out of 400,000. 63 mar Ruiru go ema wakwano. An dwa nanyise ni 2017 kane wadhi e rerun election to jowa no decide ei Luo Nyanza te ni ok gidhi e go kura. Ma in fact in a number of areas ne gidisrupt kura, but nitie a few people miyudo ni constituency moro ji 2 kata ji 10 nodhi ogo kura. To then the rest of the country nogo kura. Ne wachno noter e court, to court noamua ni election notimore. Yeah. So the fact ni no mobilize jogi mondo kik dhi e public participation ok nyal tamo wa decide ni public participation was done throughout the country. Adwa na penj through that adwa na penj wakili penjo moro manyalo konyowa achiel. Ing'e kwabiro ka to winjore jopiny yudo ratichgi kowuok kuom. To nitie penje ma adwa na penj wakili. To en penjo mo duoka duoka sot. Wakili en ng'ama osedwaro kom mar MP. Ka en ng'ama ng'eyo, en ng'ama osedwaro nyaka kom MP Kisumu kocha. Olape osebedo ka chwer. Kane wadhi election, nyaka nobed gi pache moro ne en jachama mane. Wakili a penji mos ne to sama ne wadhi e yiero cha, ni in komane? Ni in ja UDA, koso ni in ja Jubilee, koso ni in ja ODM, Koso ni in e chama mane? Mana chung' cha ne an ja ODM. But election manyoa ni ne an ja UDA. Ni in ja UDA. Penjo oseduoki. Kennedy, erokamano ahinya. Wakaw yweyo masani dakika osekalo 40 tok saa achiel. Aduogo kaka otwak mamoko e chal mar piny Kenya. Mar Gachagua to ang' warito gi kuku mare ka ochopo ng'eto ma idhi gol saa 8:30 odiochieng' ma kawuono. Kik idhi mabor. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngugi ama Kamlesh Tiles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Pile ka pile nyakwar Ramogi Jwang' ohala itimo kendo en yuto mabiro ne ogandawa to ahinya e sigana mwakelo e chenro mar ohala gi mwandu gin mago mag onagi e jumani. Location ema mata mokwongo kata kapok wadonjo story mag pesa. Ka in achiel kuomwa to ka wang' tuo omaki, wuoth idhi e osiptal nikech tuishi biro bedo diere kanyo to thiedhi. Tich kodok piny tiyudo ka onge kaka ochung' motegno. Tudi koda e chenro mar ohala gi mwandu jumani ka wakeloni sigendni mag ohala madhi mi mor koda siso. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ong'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi gineni to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi, ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Ng'ama ni kae? Nawachoni ni mondo irang ji ariyogo maber. Kara in nitimo ang'o? In nitimo ang'o? Nang'o? Nang'o Nyasacha? Nang'o? Ang'o momiyo itimri koda kama? Kare en richo mane manatimo? Ang'o momiyo wiya chot machal kama? Nyakoro mogi jong machiegni kendo en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar ru piny ka wadhi nyime kod twak adong mana gi thuolo manok ahinya ok ang' gi thuolo mar tugo mano sigana molos kanyo kod Eric Owenga to oda mana mondo mi warangi kuom gino ma bende waseyudo ka wuok e gazet gino manotimore odiochieng' manyoro achako kodi wakili Joshua Nyamori sigana kotenore kod weche gi duto mag chuogo IEBC manyien doho koro ochungo clerk mano mar Senate kuom chwalo nying jogo monego bed ni e selection panel cha ne jatend piny Kenya mondo mi ochuog IEBC commissioners manyien. Oketowa kama chal nade? Kinde ma jalup jatend piny Kenya osedhi choko, nitie jotelo moyier mobiro e sirkal ma kuondegi odong' nono kaka gwenge ma Ugenya, ma Ugunja, mano kama Opiyo Wandayi wuoke, e kind kuonde mamoko ma nyaka sani yiero pok otim kaluwore kod onge mar IEBC. Oketowa kama chal nade kaka oganda jo Kenya ka wan mana e kinde mwarito? Oketowa kama tek. Gima wasewacho ni wan e situation mar political crisis ma waonge IEBC. So ok wanyal yiero jotelo moko manyo otho gi moko manyo wuok and so on and so forth nikech lack of IEBC. Sani be waneno ka po ni crisis ma nitie court ni continue ni ok oyie mondo wa swear in the president to anything Deputy. deputy president to anything otimore ne office ng'ama nitie office mar president then wadhi bedo gi problem nikech ok wanyal yiero IEBC nyaka chieng' kes mokel manyien ni mondo orum. Unfortunately jo Kenya ohero dhi e court. Aseneno gima ondik e gazet ni ng'ato odhi e court ni joma nyo oyier onge 5% mar the people with disability. Which I understand. However, ing'e ni ok wanyal meet all these thresholds sama oyiero just a few people. Okay? So an da kwayo ni jo Kenya mondo owinjre, joma nie court modok e court go mondo ogol kes ni oko mondo wayie mondo los panel monego bed ni yiero commissioners mondo oyier commissioners mondo wabed gi IEBC. Okay? But mae is one of the reasons ma koro nyisowa ni it would be very risky mondo wawe ma deputy president manyo oseyier ma en Professor Kindiki wawe oko mok obedo sworn in nikech ma ketowa in a crisis. Kapo ni gimoro otimore ne office mar president to wach ni speaker ema take over. Speaker dhi take over to IEBC be court osetamo ni ok nyal yier. Then what happens? Nyalo bedo ni siasa ema okelo gigi duto, tungni gi duto nikech rito report mar NADCO kar ka to jogi nonego bed ni biro e apis chon bang' kane jomoko oseretire. Definitely inyalo paro ni president no launch report mar NADCO, president noromo gi migosi Raila Odinga gi all the other main political leaders ma giwacho ni gidhi move on gi process kane the first court process norumo. To then dispute nowuok e kind nominations mag jo Azimio ma ng'ama ne Kalonzo Musyoka noyiero ma iluongo ni Kialo ne oter wachne e court ma court obudho gi wachno koro ka court nyo ogolo wachno mowacho ni mondo omi Koki Ambassador Muli. Koki Muli. But unfortunately koro ng'ato ochako dhi e court Kiambu. Which means ni nitie jomoko mok dwar ni process ni mondo odhi mbele. We hope ni court kata court mayalo wachni biro temo mondo resolve wachni piyo piyo mondo wabed ni wanyalo bedo gi IEBC. It is very risky mondo a country obed ni onge IEBC. And jopiny mantie constituencies gi wards maonge jotelo sani nikech lack of IEBC ni gibedo denied gi their right of representation, which is not fair. Kamano. Kennedy. Yes. Ang'e ni omulo nyaka lemo mamoko, nyaka ma imako, mano mar MCA. Mamoko nyaka sani pok oyier, kata yiero pok otim e alwora kama gintie nikech IEBC malong'o bende onge. E twak kane wachako iwacho ni ero gik mathoth ok detimre ka IEBC onge. Kama wantiere sani, chak wach nitiere e doho. Ok de gidhi nyime kendo. Gima duong' madwa nawachi, ema wacho ni wakili, ing'e ni wakili Aduga ayudo ni ja UDA damu. Nyiso no support ker masani. Kabisa. But gima duong' machaka penjo, achaka penjo mana ni to koth gowa kowuok kanye? IEBC, ing'e ni Kenya ka wasebedo kaka wan oganda mar Luo, waywak ne IEBC. Higni te waywak ne IEBC. To ywak mwaywak go en chakruok mar yiero commissioners mag IEBC. Koro sani kaka koro an kaka an a support e wachni Kalonzo Musyoka mondo nikech en ema koro odong' kaka opposition. Baba nigi wechege ma oko kucho to iye kube seche moko naneno ko support kerni pok aelewa kanyo maber but Kalonzo ema koro odong' machalo opposition ochalo but kichik to pod Raila opposition leader but ng'ama koro wuoyo kapingo sida mwayudo en Kalonzo Musyoka. Wan bang'e mondo wayud ne wayud joma long'o manyalo chung' ne yiero higa mabiro no 2027 obed free and fair election. Koro kata obedo mana e court ndalo duto onge problem but gima duong' ne wayudo joma biro chung' ne yiero ma kiyombo timiyi koyombi timiyo ng'ama oyombo. Mano nikech kawuono oganda Luo wigi owil ne baba pile pile wadhi e ndara nikech IEBC. IEBC ema lando yiero. Mar ariyo, chunya ta gombo ni mondo Ruto yie, President Ruto yie, giwinjre gi Raila gi Kalonzo gini mondo wayud IEBC nikech maduong' sana en boundary. Kata kwa wawe wach mar by election, boundary is very very important nikech nitiere kuonde mowinjore bed ni opogi, pogo kaka Ruiru 400,000, 200,000 votes, voters mowinjore bed ni obedo two constituency madwa ni ka Nyasaye oyie to gibarnago mondo akaw kora. Nikech jo kucho owinjore bed ni koro be kama koro agike MCA ni koro adwa nabed MP e piny mar Okuyu kuro. Koro boundary is very very important. Mwagombo ni mondo ka IEBC olosi mondo wayud boundary. And by elections mwawacho nitiere wards mang'eny maonge gi jochung' mag gi. Constituency moko maonge gi jochung' mag gi mamoko jomoko nobedo appointed e sirikal masani, constituency odong' nono. But aneno ni to magi mana ginene nikech jo UDA gi gin gi paro moko ni samoro amora ma IEBC obedo to ibiro tim by election to kaka wan opposition wadhi yombogi. Koro nitiere luoro moro ma gin godo matin. But waikore ne sa moro amora motime, wan ready ni wadwa ni watim by elections go mondo kaka wan jo Jubilee ma koro odong' kaka opposition wanyakwa kombe go te. Erokamano. Erokamano ahinya. Wacho ni mago paro mopogore opogore mamedo mienjo kotenore kod onge mar IEBC nyaka sani. Takoni kacha ndikno nyaka giko mar chenro ang' waduogo mondo mi ang' wasom ote mapod nitiere kar kae. Nitiere wich bar mano kotenore kod wechegi mag SHA kata okumba manyien mano mar thieth. In kaka MCA ma Kawa Sukari pod achaka achaka kodi Kennedy Odhiambo. Ijatelo kendo uthoro ga yudo request mawuok kuom jopiny. Ng'ato obedo admitted ka bi gonwa harambee ka ng'ani dwa dhi e osiptal osiptal ma kama dwaro pesa machalo kama. Bende uwinjo ng'ur machalo kamagi? To nyaka sani ka intiere kweth manya wacho ni maonge e sirkal ka intiere e Jubilee to untiere maketo sirkal tesre. Dwa wache nade? En chenro mane orokni godo odhi nyime nyaka sani okelo wich bar ne oganda. Nitiere gima asewacho. To ang'e ni wakili ok bi yie koda nikech gin ne giloso sirikal to gin e sirikal to gichamo sirikal. President kerwa ma William Ruto kok aluoro wacho gi sirikande mar UDA ni giketo piny kama rach. Ineno wach mar sani ne gidwa rikni go ma nikech kwata kwa we jatuo weg osiptande manie Kenya ka ing'e ni thietho korka ichulo kisethiedho ji korka sirikal oroni pesa cha bi ing'e ni osiptende go owito pesano osiptende go ywak ma osiptende mang'eny mag sana sana kaka mag private nyalo collapse nyalo gore piny sani nikech seche mano kal gicha nokal gicha kasto ong'ade dichiel miyudo ka jok ma pesa gi ne pok otero osiptal kacha nikech niyudo ka government nyalo bedo kata 6 months kapok omiyogi pesa pesa gi olal manyiso ni gini okelo private hospitals osiptende mag ji giwegi nyalo collapse. Second, jopiny sandore sana kaka an elected MCA nyocha wasewe wach mar go harambee ne osiptal bill mathin mar gik machalo kaka 10,000 20,000 kawuono kiyawo ofis to ofis opong' ni wach tuo mar osiptal. Government mar UDA kamokete piny ng'ene wach mar thieth mano e gima duong' sana. Mondo dhano obed mangima. Kata ka koro ikawo kuomgi tax, tikawo tax kuom joma ngima. Nyocha gidwa rikni gi gino kendo gino ohinyo jopiny. Koro iyudo ka sani ng'ama miyo nyalo dhi e osiptal. Adwa nakoni jatelo ni inyalo yudo ka mama chon kane miyo ng'ama miyo dhi nyuol to nonyuol e osiptal mar sirikal nono. Kochulo to kata siling 300 mar besen gang'o gang'o. Sani ng'ama miyo dhi e osiptal to nyaka chul pesa korka ng'ama miyo yud nyathi okonyre e osiptal. Koro ok ober ahinya to nikech sirikal mar UDA ni en ilose pesa. Kineno ng'ato ang'ata ma support William Ruto en ng'ama loso pesa. Even kata mana MC, MPs ma mineno biro ka kawacho ni koro wadwa tiyo. Onge gima giwacho ni watiye, wariwore wakelo ne jopiny ma. Japiny ma jaluo mani dala kanyo no chandore kata kaka thieth thiedhre onge. Weche mag SHA gi notim e public participation. Jogi nogolo ga paro. Wiye kaka dogo dogo chien. Adwa Koro nanyisi kama ni chopo kaka adwa piny. nanyisi kata wakili tamore ni gige William Ruto gi press sirikande gima iluongo ni public participation no onge. En gik mikelo form to joma sign sign titere. Onge wach mar public participation. Mata gombona to owinjore duoke kaka nyocha en chon. Mondo gino obed mpangil, otime program, oket obed kaka program pie, mos mos kata mar higa ariyo korka odonj. Ka koro osiptal mane ng'ato thiedhore 6 months ok, back, ok ochul jo osiptandno. Aya, ng'ama miyo dhi gi card kise register, eh? Pesa ni ting'ado to kidhi kacha tinyisi ni ok inyal tiyo gi gino, dhano tiyo gi kas. Koro ok ober. But wakili nyalo medo, gin jo UDA gin ema ging'e gigo. Okonwa nyaka sani. Iwacho ni en meli mane osewuok to ok nyal duogo, ji nyalo dok chien, oganda ywak. Iwacho ni gin gi wich bar, gidhi mondo mi othiedhgi, chak giyudo wich bar mar SHA kata mar SHIF. Adwa ni mondo anyis jowa ni gir SHA ni en gima ber. Because one, king'iyo kaka idhi chudi joma dhi chulo monthly deductions. Kineno joma ywak gin joma chamo osara mang'eny. Okay? Because okete en tax ma progressive. That is ni the more mi i earn, the more michulo. Man, to jomodhier maonge msara to chikni wacho ni inyalo thiedh nono kata joma earn pesa matin bro chulo mana matin. Joma ne chulo 500 koro dhi chulo 300. Okay? And iyudo ni ng'ama nigi mshahara kaka an ka chule tadhi chule pesa mang'eny because pesa ma an en pesa mang'eny. Okay? That is one. Two, en ni nitie tuoche mane NHIF no cater for. Masani this insurance dhi cater for kendo cater for fully. Definitely there are challenges. But challenges bedo ga samoro amora ma gimoro chakore. Kane wachako free primary education 2003, ji nogoko kabisa ni ere kaka unya chako nwa free primary education ka ne ok utimo planning maber. But ne nitie tethering problems ma but gigo kane ose tudi mobedo maber, tinde nyithindwa nyalo bet ni dhi school. So therefore, it is important mondo wami sirikal support mondo process ni odhi mbele. Joma oppose SHA ng'enyne gin joma ne nigi entrenched interest e gine NHIF. Iyudo ni ne gin osiptende mayudo pesa to jothieth ma githiedho onge. Scandals ne ng'enye kabisa. To wakili, kata odwoko ni magi chenro mag sirikal duto kama gintiere. Kiyawo ne ite mar ariyo gazet ma in go kanyo mar Daily Nation. Tisomo asoma ite mokwongo no kama gintie. Odiochieng' manyoro bende nopogore. En ywak mar ewi SHIF kod SHA. Iwacho ni patients koro ikono mondo mi obed patient. Gi jotuo, iwacho ni one, we are patients already. Ikono ni mondo mi chak wabed patient. No. Gibed abeda gi horuok. Horuok ni nyaka karang'o? Kuonde mineno ji pok oyude service, en iyudo ni joma pok oregister. And therefore their details onge the system. Okay? Ma emomiyo inyiso ji ni mondo register into SHA, mondo gibed gi details, mondo sirikal ong'e ni to gin kanye, to tuo mane ma tuo mane mang'eny e area mane, and so on and so forth. So that sirikal ong'e kuonde mitere yath, kuonde itere daktache, and so on and so forth. But statistics don't lie. Statistics manyogol en ni for the last 1 month, 13 million people are registered. Okay? There are, and in terms of payment, ma sirikal osechulo, 280 million, 89 million osechul ne inpatients. 162 million ochul ne dialysis care. 132 million ochul ne cancer care. 106 million ochul ne maternity and infant care. 95 million ochul ne mental awareness. And then king'iyo joma facilities mosebedo visited. Mano source mar KNBS koso joma gimogolo? Ma KNBS. Okay? King'iyo source osiptande mosedhi, iyudo ni 4,444 public and government facilities ose enroll into this process. 2,498 private facilities was enrolled. 535 faith-based facilities was enrolled. 17 community facilities was enrolled, 86 other facilities was enrolled. Then kidhi in terms of jomoseyudo thieth, tiyudo ni 7,900 thousand plus osevisit moyudo thieth mar maternal and child health services. Then outpatient services, 21,000 people osevisit. And then dialysis, 15,000 people osevisit moyudo thieth. And therefore, and mental awareness, 265. So the problem en ni Kenya ka nitie ng'at achiel mowuok manyo oyudo problem, and problems osebedo kata ndalo NHIF chan ne nitie problems, then wa blow it up to watemo umo gik mabeyo mosebet ka timore. I want to suggest ne jo Kenya ni joma pok o register into SHA mondo register. En gima, and especially jowa modhier, jowa maonge tich, jowa manigi tuoche ma iluongo ni chronic disease machalo cancer, jo, and so on and so forth, mondo register kae kama gidhi yude help ma insurance madhi konyo jomodhier moloyo joma nigi mwandu. Joma nigi mwandu mondo chul moloyo jomodhier. It has never been any better. Mano e gima adwa ni Adwa mondo named gimoro matin. Wakili, wakili, adwa ni ing'ama jaluo, ting'ama janyuol, ting'ama nigi future, to nyithindi be nigi future. Wakonuru jo Kenya adier. An ji mang'eny mapinga kawacho ni ang'o miyo seche moko atamora wach e sirikand Ruto to the part mag jo baba, nikech naja baba support, for example. Kinde moko nyocha wan gi Babu Owino in Central, ma winjo gik mane Babu owacho. Jogi umowa. Onge project mag William Ruto mokonyo japiny. Anyalo chako nyisi. Affordable houses. Ing'ado wa pesa, ikawo lop japiny, ikawo lop japiny, imiyo investor, investor gero, gero, gero gi pesa ne, gero gi pesa ne, tichako iuso ne jopiny. To joma ng'iewo utego, kata kigo sim, kata kimanyo, nikech aneno ka wakili wuoyo e internet, wan wawuoyo e fact mar jopiny, wan warado gi jopiny. En osomo gik ma William Ruto okete e media, e wall. Ema osomo ka. An awacho gima japiny nyisa taneno. King'iyo affordable houses, joma osebedo gi utego, 80% gin joma nigi pesa kaka wakili, to gi MPs, loto lopu, mano ket kata ni mar sikul, to gere ot, to chako usi. Iwinjo, without title deed. Number 2, king'iyo education sector, mane kama jadhier bedo ng'ato. Iwuok e grass, e lum, tidhi, idhi malo. Education. Angalia education sector. Kawuono janyuol mok nyal tero nyathi kata e technical college manyocha Uhuru wuok koseloso. To William Ruto nowacho ni obiro konyo education sector. Ji jopiny nochandore ma onwago harambee mwaole ground. Wakili to ne somo gigo, ne ji machalo kama ojoin university osomo ka, but an kaka nanene kata in gweng'wa ang'e ni ing'eyo nitie nyithindo monindo dala ok nyal dhi e university ka onge alufu chiegni 100 kawuono. Kiduogo e loan, ne giwacho ni gibiro miyo jopiny loan. Jopiny nomi loan mar 100, 2,000, to ng'ama nochung' mane ng'e Raila mane pingo wach loan ema kawuono kaso jopiny ni dwokuru dwokuru pesa. Nyiso ni Kenya ka wagik kamoro ma ng'ato ka ng'ato ng'iyo mana mare. Aya, kwaduoko koro kowuok e wach mar awinjo kowacho ni mondo ji oregister. Kama William Ruto osekete wa chuno ne nyaka wa register. Sa chuno wa ok ne karo dwachwa, chuno nikech waonge go ni joma ng'eny chulo ni joma ng'eny biro chulo mang'eny. Nyiso ni ka in go e sirikande ni ilowni ka wiyi ochimo piny, iteng'o fukeni, igolo. An a MCA kawuono, ka ng'isi pesa ma sirikal ng'ado kuoma kawuono mok nyal konya ng'eny. Kwatieko wadhi agriculture. Sirikal mar William Ruto nowacho ni agriculture sector odhi miyo ji mbolea pesa matin. Mbolea mane jopiny okawo mane nyalo konyogi nokik gi lowo. Okik gi lowo. Japiny machandore cha imayo siling 3,500 tiuso ne lowo. So adwa nanyis wakili ne ko ng'ama ber modwa nokonywa. Owuoye terms mar jopiny, jaluo mani Kisumu cha, Okuyu mani Murang'a cha, ng'ama ni Coast cha, owinjo nade life masani? Erokamano. Ang'e ni koro waloko tango warang chal mar piny Kenya gi bende kama uchumi mar Kenya bende ochomo nikech owacho gik mangima ahinya e weche mag uchumi kama gintiere kar ka wakili ang' iduoko ang' iduoki kama intie ka warango chal mar piny Kenya kama adong' gi thuolo mar dakika 5 kende to watieko twak. Kamano. Yeah. Yes. So kiyiena ing'e ni difference wa ang'e na be asewinjo siasa but difference wa between josiasa gi jo professionals en professional ma deal gi facts and josiasa ing'eyo ni Oluoch an a board member ma National Housing Corporation ma en the principal agency ma sirikal e wech mar gero ute. So wech mar ute ma osiepna ma wacho ni I understand very well. Adwa nanyise ni county ne mar Kiambu nyocha kawa visit governor ne about 2 weeks ago Wamatangi ma wa discuss go weche mag ute kaka wadwa expand ute mibiro gi kanyo. Kapo ni en gi problem ni jo ward ne pok oyudo to ang' wagoga mbaka bang'e mondo make sure nikech wuodwa ni kanyo a make sure ni kama entie no be yowuotwa oyude gine. Ute dhi ger problems manyo nitie e weche mag ute gi nyo weche manyo nie court. Ting'e ni court nyo ose decide no oyie ni the act mar affordable housing timore maber. President ose launch gero ute all over the country. And gero ute ni ok en mana chiwo ot kende. The fact no miyo jowa tich. The fact no miyo jowa matimo ohala chance matimo ohala is very important. The other thing en ni ute pod e gero kore kibiro chiwgi. So therefore, the rumors ni ose uso utego is neither here nor there. The other thing, any process mar Boma Yangu is well articulated. Ma anybody ma is interested in utego can get them. The other thing, madwa wacho ni in the education sector, nitie koko moro mar new funding model mar universities gi technical institutions, and the good thing en ni kidhi e most of these universities iyudo ni jotelo ma nyithindo nyo gin joluo. An aseromo gi most of them. Sani sirikal ni oseketo gi e committee matemo review ni problems mage manya nitie weche mag banding manyimiyo nitie poni nitie nyithindo moko manyok oyudo pesa. And kiloso gi student leaders go sani giwacho ni they are actually tackling those issues. This new funding model will give opportunity to nyithindo modhier because philosophy mar sirikandwa ni en bottom up. Okay? And then watch agriculture. To kapani onego wagiwe because owadwa ma Kennedy wuok e agricultural area. Agricultural area, I'm sure ni kowago kata awago kode mbaka kaka kapok wachako gine. To onyisa ni sani bech chiemo dhi piny, and part of the reason momiyo bech chiemo dhi piny en mbolea gi support ma sirikal ne osebedo ka miyo the agricultural sector. Miwacho ni kata ka en mbolea ma bandia mano kik ikuoyo. Definitely there was some certain problem, but most of them there were problems, there few incidences ma joma ne sabotage that process, but most of the joma ne nitie mane yudo mbolea gi kineno harvest gi o improve because they got the right mbolea. Kamano. E kind gik mamoko mathoth bende ma sirikal osebedo kata ka chwalo, ang'e maber ni gintiere, wacho ni weche mag agriculture osebedo ka dhi mbele, weche mag teko, ang'eyo ka Opiyo Wandayi be ondike kar kacha ni gin kuonde mopogore opogore. Jogi te gi register mana profits kama gintie. Debed ni piny Kenya otegno. Mano e gima wachore ground bende. Ang'e ni ang' wayud wach mogik waduto kama wantiere kar ka dakika dong' achiel. Wati kode maber. Odhiambo Ken. An adwa na wuo haraka second moro 30 kawacho niya. Wakili awinjo kowach ineno affordable houses matin sana bed sit in Ruiru is 800,000 800,000 to 4.5 million. Ok ni miyo ji ot, iuso ne ji ot e lop jopiny. To kadwa na wach adwa mang'eny e wachno nikech time thin. Adwa na tem wacho ni e wach mar chiemo en up and down icheso kodwa. Kaka koro wach Gachagua, wach Andani odonjo, koro iketonu mogo mabet odok piny matin, mafuta matin kabisa, mondo koro unene sirikal tiyo maber. To ka giseloso margi kucho, gimoro dhi En dhi- siasa, dhi siasa malo. En ana pod siasa ma William timo gi jo UDA. But an ka koro atieko to atemo wacho ni Kenya ok ni kama ber. Omiyo joluo ma politicians owe support William Ruto gi sirikal mare. Erokamano Odhiambo Ken. Akwayogi kabisa. Erokamano. Yeah. Mane ma ayudo wach mari mogik koro bende wakil. Gima mora en ni Kennedy oyie ni bech chiemo odok piny, bech mafuta odok piny. Okay? Because these are facts mok inyal riambo. King'iyo Kenya Power, Kenya Airways, gi KenGen mosebedo ka make ga losses, wang'e ni make profit. King'iyo bech mogo odok piny to less than 100. King'iyo bech sukari odok piny to 120. King'iyo bech mar cooking gas be odok piny. King'iyo bech mar cooking oil mar mo mar tedo be odok piny. King'iyo bech mar mafuta gi petrol be odok piny below 180. King'iyo kama ne entie over 200. And king'iyo Kenya shillings or strengthen ma wan gi a stronger Kenya shillings than we had now at 120 to the dollar, kane en 160 to the dollar. So I believe ni we are on the right path. Siasa manyo wan go mar golo Gachagua ni ma to wadhi tieko. Gima mora ni ok interfere gi the economy. The president is in charge and the country is in charge and the country is moving toward the right direction. And in any case, wan kaka oganda mar Luo wadonje sirikal to ok ne wadog e opposition. Kapo ni Kennedy dwaro ni odong e opposition, to obiro dong' mana kende. Wan e sirikal. Erokamano wakili Joshua Nyamuri kaachiel koda ka MCA ma Kahawa Sukari Odhiambo Kennedy. E ango nibiro e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Pod wabiro kodi wago mbaka. Asebedo ga gi tich matek manyo jok masiro Rigathi Gachagua e chenro. Amor ni nitiere kar ka. Chenro mamoko Ok Gachagua, ng'ama joma siro dwach jopiny. Dwach jopiny. Yes. Erokamano ahinya. Twak masani ma wantiere godo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa ka achiel kachiel. Nyakwara Ramogi Ajwang' mane makelowa e giko mar chenro. En mor mar bedo koda kar ka. Ote ma wuoro kar ka githoth ahinya nyakwara Ramogi Ajwang'. Moko kata somo ok wanyal somo duto. Ruth Nyathi Ochieng', Frederick Onyango, erokamano ahinya kuom ote magu. Frederick Okumu, ote mari ochopo kar kae e yo makare. Ka Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni anto gima ang'eyo ni kata doho pod chung' chamo muma mar Profesa Kithure Kindiki, to gikone pod obiro mana chamo muma. Mago jok mantiere kar kanyo ka oganda mamoko pod nitiere kar ka kawacho ni ero an ei chenro ka kendo amor ahinya, adwa mana go mos ne jodala mago mag Kamuga. Aya, owacho kanyo ni kuom tho mar japuonj Okode kod nyikwa Likung' duto oyud mos makende. Erokamano ahinya kuom ote mari mabende odonjo kar kanyo. Achiel koda ka jogo maoro to ok oyudo thuolo mar kal kuomgi, erokamano ahinya. Kete ka chenro mabiro en mar pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'awo, kaeto Joyce Oduor donjo kod twak e chenro mar mbaka oromo. Ka warango rito nyithindo e kindegi mag yueyo kata rusa, giloro kendo gintiere pacho, gichal nade? Erokamano kuom bedo koda. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango, oriti masani. Waketoga allowance nikech tich pek tich watieko gi ndalo 4. Koro wanyisoga client ndalo 6, koro omedowa ndalo 2 mondo mi thuolo mar miriambo kik donje. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yowajawa untie kik ubed mabor nyaka Ramogi Ajwang' nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Roma ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jood Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un nopuonju. Wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakoronga Jong kamoro amora mintiere machiegni ma en chenro mar pok opogore mataye chenro ni nyinga Sharon Ong'awo. Kiny ma kawuono antiere e gwenge mag Asembo Bay Kamito. Kama bende kineno toka ineno mwandu mopogore opogore ma e pok ma bende adwaro keloni ma bende ong'ere gi dho ngere kaka recycling. Magi mwandu moseti godo michak iloso kendo mar mondo mi ti kodgi kendo. Kuom ranyisi kineno toka ineno glese mopogore opogore. Magi nyalo bedo glese mago mag math mopogore opogore ma nyaka sani koro ineno kanyo nitiere set mago mag glass ma ng'ato nyalo tiyo godo e yor modho. Kopogore gi mano, kube bende nitiere ka, mano buyu kata mana kube mano mar mor tedo. Ineno kanyo kolose, achiel kuomgi nigi flower, iwacho ni vase, okete maua kanyo. Koro, antiere gi jal mosebedo ka loso mwandu makamagi e gwenge mago mag Kamito. Abiro bedo ka rwaki ni machiegni. Inyis nyakwar Mgajwang' nyinge en ng'a, to bende joluo pakore, inyisgi gi gweng' miaye. An an Brian Olunga, an an ja Asembo Wera. Brian, inyalo mana yango ne nyikwar Mgajwang' ni tich mane mitimo? Koro an atimo art, agoro, awiro, to aloso mwandu mosetigo adog aduokogi e duka kendo gidok tiyo manyien kaka kube, kaka chupni mag kong'o mopogore opogore. Aduokogi, ang'adogi maber, ilose to odogo bedo gik mopogore opogore kaka glasses mag modho, ginyalo bedo gik moko kaka salt shaker, ginyalo bedo gik moko kaka mag keto candle. Koro glass golo gik mang'eny mang'eny. And then gi kube bende, kube be waloso gik mopogore opogore koa kuomgi. Kube no wang'ade, waloso kode dustbin mar yugi, waloso kode okapu shopping baskets, waloso kode lamp shades mikete taya, waloso kode fruit baskets mag wi mesa, to pod waloso kode nyaka bridal car flowers kata graveyard flowers kowuok e kube achiel nogo. Koro kube tiyo gik mang'eny mopogore opogore. To pok ma kama, kanyalo mana penji, nichako karang'o nikech gin mwandu ma To nwach ni unique. Gini asetime kuom thuolo malach moromo. Achako time 2011 tok high school to proceed kode nyaka kawuono pod atime. To mar mondo mi ichak loso mwandu ma kama, mana ka nasenyiso nyikwa Ramogi Ajwang', glasses ithedho kanyo, kube bende iloso kanyo mabed majaber. Akia ni inspiration mijing'o nigolo kanye? Koro nitie gik mang'eny mane miyo nadonjo e timo gima kamaendi. Achiel kuomgi nang'iye kaka yor ohala, yor loso pesa. Nang'iyo ni at least katimo mae to ji nyalo ng'iewo, anyalo yudo pesa koa kanyo. Mar ariyo nang'iyo ni nitiere gik moko kaka chupni mag kong'o ma yo makare ma gibedo disposed god of, of pok oyangre maler. Koro ng'enyne iyudo kowitgi. Koro nang'iyo ni to ginyalo loso ang'o. Ema naneno ni ateme kanyalo loso kode gik moko machalo kamagi mondo wang'i ka ginya konyo. Achopo kodgi e level ma kamano. Koro gin gi glasses, giloso gik mang'eny kowuok e glass. To kapok nichako kata mana loso mwandu moseti godo, ichak ilos gi mar mondo mi oganda oti kodgi. Dibed ne nitiere tich machielo ma bende nitimo? Ya, asetimo mopogore opogore. Asebedo katiyo ka gi kacha chande. Asetiyo e kampuni moko Nairobi kaka Lab and Allied. Asetiyo e kampuni mar yath. Asetiyo e kampuni mar Spectra East Africa. To mago natiye kaka casual worker. Koro nochopo kumoro mana duogo dala maneno ni ah, achak timare gima Nyasaye nomiya e lweta. Nikech koro nitiere mwandu mopogore opogore ma bende ang'e ni nyaka iyang ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Intiere gi glass mitiyogo to bende intiere gi kube mitiyogo. Koro iyang ne nyakwar Ramogi Ajwang' ni e chupa mar glass dilos godo mwandu mage kasto kube bende iyang ne gi mitiyo godo gi mwandu mawuoke. Kochopo e glass, aloso gik mopogore opogore. Glass aloso godo salt shaker, glass aloso godo holder mar candle, glass aloso godo chupa mar glass kong'ade side mamalo machalo funnel inyalo loke koro obedo upside down timanyo ne stopper kasto obedo wine glass. Podi glass pod inyalo lose mobed kata ornament. Although gie sani to pod wazingatia ahinya ahinya e ming'ado gi nikech ornaments dwaro a lot of heating. Koro mano pod ok watim ahinya. Koro ahinya ahinya gima deal godo en glasses mag modho mwathoro uso ne jo hotel, jo bar kata jok ma tiyo atiya kodgi e ute. To mar mondo mi ng'ato olos mwandu ma kama, nikech aneno ka gin mwandu ma makende, kata mana iwacho ni makende kata unique. Dibed ni ng'ato nopuonji? Ya, asebedo kaluwo gigi mang'eny online to atemoga ng'iyo, atimoga experiment mopogore opogore nikech nitie moko miyudo ka ng'ato post ni otiyo gi pi maliet, jomoko tiyo gi waya, jomoko tiyo gi soldering gun. Koro gigi duto ka nachoko, na alimogi up to a point ma a realize ni katiyo gi gas to onyalo ng'adre mayot moloyo gas gi glass cutter. Koro en tutorial mowuok kuonde mang'eny ng'eny. Manyiso ni nipuonjori e mbui. Kapo nono ni nipuonjori e mbui, bende inyalo yango ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni en mbui mani manipuonjorie nikech tinde mbui thoth. Mostly atiyoga gi Pinterest. Ok athoro tiyo gi YouTube ahinya, but Pinterest e kuma ideas mang'eny nitiere. Mak mana ni seche moko joka bende gipandoga style ma gitiyogo, technique ma gitiyogo ma real ok gi show, ok giketega moyangre. Koro iyudo ni ibiro temo mang'eny, ibiro temo mag post mag ji mang'eny, lakini gikone iyudo ni achiel ema samoro chopie machiegni kod kumidwaro. But koro nochopo kuma naamua ni ateme gi yora kenda mondo ang'iye nikech ng'enyne gik maneno kocha ka gitime gitime ma very successful ineno ka gimoro wuok maber lakini kitemo matek miluwo the whole procedure tiyudo ni pod mari nyaka kethre koro iyudo ni nitie kaka joka pando siri moko iyudo ko post to kama nitie kod crucial information kanyo endo oketo tempo ne bedo very fast koro ok inyal nene koro iyudo ni idea gol e mbui but koro technique mar time koro en out of several trials ma finally achopo e mara koro atiyo kod gas though pok aneno ng'ama tiyo ga gi gas koro naamua tu nati gi gas mana ni nitie yore mang'eny ming'ado godo glass Kopogore mano to mar glass, mano idea mar glass ema nigolo Pinterest. To koro kube, ng'ato nyalo penjo ni mar mondo mi ilos kube kaka mwaneno gi, idea ni nowuok kanye? Kube stoche lach. Kube ni oa mabor. Kube biro e point moro ma isesoto. Isebedo maonge pesa. Koro an asesoto. At one point nachako ng'ado kube kapok ang'ado glass. Glass achako achien. Kube nachako ng'ado ka I was just broke maonge gi pesa ang'iyo gima anya uso ok ane gima nyalo usre e ot. Koro pesa midwaro king'iyo gima in godo to gima idhi uso no idhi use at a throwaway price matiende ni idhi lose. Koro na decide ni adwa temare kube nikech kube was the cheapest thing mananyalo wacho ni an godo e ot gi e seche go eko. Adwa ng'iye ni to onyalo loso ang'o. Nachako gi loso maua. Dustbin abire bang'e nachako gi loso flower vessels minyalo pithie. Taneno kober tatemo uso aneno ka reception ma ji nomiya e field ne ok rach nikech at least ng'eny ji norwake kata obedo ni gimoro kitimo to nitie joma bro pingo jomoko bro neno ni maybe iketo nengo matek ama jomoko bro jare ka ging'iyo ni gini ne mana kube but ng'eny ji norwake ji ma achiel ariyo manakuongo romo godo ne gin osiepena ema nachako go to naneno ka gin kod that motivation spirit ginyise ni gini ber gini inyalo timo mang'eny jomoko neno achiel to omiyi orders koro iwacho ni ah, kara wateme the more mimedo timo samoro atime nyaka e center chieng' chiro iamua tu tidhi e center kamoro ibet tibiro kata gi kubni moko adek by the time itieko loso kube mar ariyo tiyudo ka ng'ato dware already ji moko ariyo adek chako keto order to ibiro gi kubni ariyo idea mar loso kube bende ebe en to ok anyal wacho noa mabor ahinya nachake achaka marach rach nikech nang'iyo ni ji mostly tiyo gi earthenware agulu mochwe ka to king'iyo gin gi disadvantage ka gi kacha mokwongo ni gipek mar ariyo nengo gi bende ni malo mar adek ni kusafiri kode en a lot of keenness odwaro odwaro ni mondo ibed extra careful nikech toruok ne yot koro nang'iyo gimoro manyalo replace mano ang'o ma katimo to ting'e onyalo bedo portable onyalo bedo cheaper to onyalo bedo durable and then beauty mare bende odhi chalo nadi be odhi bedo gimoro ma jaber koro naneno ni ah kube ni nyalo miya gima unique nikech kube was the only vessel gi, given that size ma gintie no, reasonable size ma ng'ato nyalo pithe kaluwore ni ayudo ga ka kuonde moko jomoko pitho e kube ong'ade ang'ada diere gi beti ama ong'ade gi msumeno oonge beauty moro amora dhi yudo ka ng'ato maybe owire kata be opithe apitha kamano direct koro nadwa ni at least ogole oweye bedo kube ahinya ochal gi machielo ma jaber eka nachopo e point no To kube, nikech mwandu nisenyisowa miloso godo kowuok e glass. Akia ni kube to mwandu mage migolo e kube? Kubni to nitiere mopogore opogore e size. Gik ma giloso bende ok chal. Giloso gik mopogore opogore. Seche moko idea bende biro koa kuom customer. Iloso ne ng'ato maua to openji ni to bende inyalo loso na soap dish. Bende inyalo loso na toilet roll holder. Inyalo loso na gima kama kama. Koro from customers iyudo ideas and from in that case iyudo ni iloso ga maua nyoro. Ng'ato kawuono dwaro dustbin. Biro chuni ni maua mane iloso cha idhi tiyo kod the same technique but idhi chwale nyaka piny. Koro bed ni en pipa nikech dustbin to ng'ad ga otuch nyaka piny mondo obed dustbin kaka dustbin mane duka ka nyaka obed kod that essence ni ochopo piny. Koro kubni madongo nitie kubni madongo mag 20 litre to nitie kubni ma medium size mag 10 litre. Giduto giloso gik mopogore opogore. Nitie madongo maloso dustbins to kod okebe. Nitiere mag 10 litre maloso godo dustbin podi nikech nitie dustbins matindo to nitiere ma ei matindo kanyo pod aloso kikapu pod aloso kodgi holder mag taya lamp shades to pod aloso kodgi flowers bende flower vessels. Koro kubni madongo kod ma medium loso gik mang'eny. Kubni matindo 3 litre, 1 litre kod 2 litre gibe gintie gi tijegi. Kaka 3 litre inyalo loso godo toilet roll holder. 1 litre inyalo loso godo soap dish to 2 litre inyalo loso godo spoon holder mitiyo godo e jikon kata pegs holder mitiyo godo kari mar laundry. Still kube maduong' cha pod loso mini laundry basket ne lewni matindo kaka hankies, socks, lewni machalo kamago. Mar mondo mi ilos mwandu gigi, nyaka bed ni nitiere kuma ichokogie. Akia ni glasses igolo kanye, kubni igolo kanye mitiyo godo? Glasses to gin gik ma wayudo e bar nikech kidhi e beche iyudo ka onge kuma gitere e chupa. Chupa gin chupni ma ko customer otieko metho godo to to o dispose gi. Koro most of the bars gin kod dump site kuma gikunyo ma giole chupa. Ka en gima is locally available, en gima common, value ne bedo piny. But ka en gima unique, kong'o moro ma nengone ni malo, ma ji ok thor tiyo godo, value ne bedo malo nikech ibiro yudo ka kata shape mar chupa ne bende jaber. Koro chupni mostly wagolo gi e bars, kuonde mowitgie. Ka nitiere specific design mwadwaro, we just place our order to gichokonwa gi. Koro ne kube, kube to wang'iewo e duka. En to koro nyaka wadhi mwamanye e dukni kata kuma itede mandas, kuonde mitede donut, jomosetieko gi kubni mang'eny go eko. Koro mago e kuonde mwa collect gie, but at a fee. Nikech jokube to nyaka us kube e nengo mopogore opogore. Shida en ni kube nengo ne ok en achiel. Ok inyal wacho ni nang'iewe at 100, kiny abro dok ng'iewe at that 100. Kiny inyalo duogo iyudo ka nengo ne oshoot or maybe oonge. Koro mano e issue gi kube, but gin ing'iewo gi e duka. To kata mana kanyalo penji ni tijni isetime kuom thuolo maromo nade, to asembo bei kae kamito ji bende orwako tich mitimo? Tijni asetime, though awuok, abedo ga tawuok kaluwore ni atiyo tije mamoko ei art. Koro e thuolo masebede Kamito, gweng' ma wantie ni iluongo ni Kamito, Asembo Bay. Joma jirende na gi osiepena, nikech anyalo wacho ni residents ma Asembo Bay to onge ng'ama nyalo wacho ni ok ong'eya. Giduto ging'eya nikech a socialize kodgi, jodukni, nikech kuno be mayude chupni, kuno be mayude kubni. Koro at least aseneno ka gin kod positive response towards this art. Ging'iepo to jomoko bende refer yi bende. Bende dwaher ng'eyo tools mitiyogo nikech kaneno glass nyaka ng'adi, kaneno kata kube kaka ithedhe, lakini gin tools mage mitiyogo? Tools mag ng'ado glass ok gin gik moko ma complicated. Kaka nang'isi ni gini mostly akwalo ga ideas moko e mbui, kata obedo ni moko kuom ideas go ok dhi ga through. Koro glass kidwa ng'ado, glass nitie gimiluongo ni glass cutter. En that ordinary glass cutter mitiyo godo e ng'ado glasses mag kiyo mag dhoudi gi mag furniture kande. Koro mano ende mantie kaka imake. Pok wayango design actual device ma wanyalo ng'ade godo. Koro gie sani to pod wang'ade manually gi lwedo. Watiyo gi glass cutter, watiyo gi thinner, sometimes bende ok wati gi thinner ka thinner no onge, watiyo gi gas, watiyo gi masking tape. Koro process mar ng'ado glass en mana ni mokwongo imiye level mare, nikech samoro ok idwa ng'ado glass achiel, idwaro ng'ado set. Koro imiyo gi exact height gi masking tape. Tok mano, ibro ng'ade koro. Isemiye level cha mokwongo. Ka in gi thinner, to thinner no endo ibro timo mana, idip mana dho cutter cha e iye. Then idhi kode e glass. Koro en mana ni kumibawe tape, kanyo ende mibro luwo gi the diamond cutter. Glass cutter ni kod that small ring. Ring no endo en diamond cutter. En ema en hard enough monyalo handle glass. Glass ok dwar gima tek kaka chuma. Glass dwaro gima tek, design mar diamond. Koro watiyo kod diamond cutter e ng'ado glass. Tich ka tich nitiere gi ber gi achiedh nade mage, to ang'e ni ber iseyudo kaluwore ni isebedo itimo tijni kuom thuolo malach. En mana ni achiedh nade kata mana challenges dibed mane? Challenges to nitiere mopogore opogore. Achiel kuomgi, inyalo bedo demoralized gi client given nengo modwa ni mondo itine. Jomoko bende inyalo tiyone to kichopo point ma idhi timone delivery to odwa ni mondo oluor kodi e chudo. Oketo order, then sach chudo chopo, koro dhi iduogi bedo mang'eny. Koro mago bende nitie, lakini wang'e kaka wa tackle gi gin bende. To achiedh nade machielo ma bende naparo en toruok mago mag glasses. Lakini mano en achiel kuom achiedh nade ma samoro dibed ni ukadhe. Toruok mar glass en gima nitie. Koro mano to nyaka iikri ne. Koro ok onego ing'i ni glass dhi tore obed challenge. Onego iikri ne ni odhi betie. Koro king'e ni idwa loso set, to ber mondo ibed kod extra of 2 or 3. Matiende ni set to us en 6 pieces. Koro 6 pieces, kidwa ng'ado, tibedo kod about 8 or 9 pieces. In case ni moro nyalo bedo nong'adre marach, nikech gicha en gima ing'ado gi mach. To majni en mach ma is not that steady, nikech owuok e gas, nitie kaka wapogo burner mamalo gi mapiny. Koro watiyo kod the lower part mar burner mondo omiwa that small flame but a steady one. Koro samoro maybe itiyo To kuma itiye maybe yamo o happen to betie. Yamo ko shake that flame kata matin to ok odhi wuok, ok odhi ng'ado glass cha exact line mane intend. Koro toruok nyalo bete, but ka in kod the extra glasses, extra bottle, tinyalo yudo kaka i take care of that error mobet than kibiro kod exactly 6 pieces ma kachiel otore tidong' ibedo less gachiel. To in kaka jal ma bende notiegore nikech training mag loso mwandu ma kamagi wacho ni nigolo online kata mana e mbui. Akia ni bende iseyudo thuolo mar tiego jomoko kaka ginyalo loso bende mwandu maket kod magi. Ya, asebedo ka train jomoko ma gie sani nitiere ng'at achiel ma en to en qualified, en to time maber. Anyalo wacho ni anyalo refer e ne client ka client ni mabor e side ma entie, en to en Meru. Iluonge ni Nixton. Nixton timo gini Meru. Gie sani an kod yawuoyi moko bende matindo manyocha chako train. Training ok oyot ahinya nikech odwaro chuny. En gima dwaro a lot of patience. Kionge gi horuok to ok inyal dhi through. Koro horuogno ema miyo ji mang'eny ringo. Inyalo gombo train ng'ato nikech seche moko tich nyalo ng'eny. Idwaro yude backup e tich. Ka tich dhi heavy tiyudo ng'ama ukonyrugo. Koro there is need mondo backup obedie. Koro jomi train gi bedo tricky nikech jomoko ok hore mondo gibed train. But the few ma an godo sani taneno ka at least gin gi chuny mar ng'eyo givumilia. Kata obedo ni gikadhe challenges, seche moko be ging'adre nikech accident to nitiere iye kae, to ok ane ka gin jok ma lose hope. Iwacho kanyo ni itiego ji, koro akia ni training maket kod magi itime nono koso nang'o? Gie sani atime nono nikech for the sake of backup. Ka bro chopo point ma ng'ato bro dwaro, en koro dwa mondo opuonje odhi otigo yore, en to koro bro chuno nochulwa. Ng'ani mwatimo sani gi selected few ma watimo negi e winjruok ni gimiyowa backup. Ipuonji gini kiseng'eyo, onge written document mwaketo ni nyaka iti kodwa nyaka thuolo ma kama eka wa recover pesa wa mwatimo nego training. But en winjruok mar osiepe ni wapuonjre timo gini ka tich oneno to wanya konyre. Kata kamano, ibe kiyudo tich elsewhere to you are free, inyalo time. Nikech ing'en kipuonjo ng'ato timiye ujuzi mondo be ochiem godo. Bende mwandu iseloso to bende wasebedo kwaneno gi e tipo mopogore opogore. Dapenje ni marketing, iuso gi yo machal nade? Ng'enyne atimo marketing online. Anyalo loso product, then aposte. Anyalo poste e Facebook, anyalo poste e TikTok, anyalo poste e Instagram. Matin sana madhiga e YouTube, but ng'enyne atiyo kod Instagram, TikTok to kod Facebook. Inyiso kaka itimo marketing, kaka iuso mwandu gi, en mana ni handles magi pok inyisowa. Samoro ne nyikwa Ramogi Ajwang' inyalo mana ng'iyo gi kacha, inyisgi ni iluongi nade e mbui mopogore opogore kanyakla kod namba ni mano mar ong'we yamo. E mbui atiyo kod social media platforms mopogore opogore. Kwachako gi TikTok, iluonga ni Brian Olunga. Kimanya iketo Brian Olunga mar B R Y A N N Olunga. Then itiyo kod namba mar simu ma en 0724215158. Facebook atiyo kod Brains Jaimilax Olunga, ama nitiere Facebook page maluongre ni Ultimate Art Store. En bende entiere. Namba en achiel noendo, otiyo e calls, otiyo e messages, otiyo nyaka e WhatsApp. Brian, ote mari mogik ahinya ne rowere mantiere gi talanta kaka in bende nintiere godo tiyudo godo yuto mari. Akia ni ote mari dibed mane? Anyalo wacho ni joma nigi pok, vijana man gi pok to ng'eny. Koro kik uluor. Challenges nitie mang'eny ma ng'ato nyalo pitia. Inyalo yudo ka samoro joma oluori ok miyi that space mondo itim gima idwa timo kaluwore ni gi demoralize gi ok gi encouragement bedo matin. Accidents bedo mang'eny, risk mag losses bende nitiere nikech samoro gima idwa timo en gima dwaro pesa. To pesa ni samoro ionge kode ama itin kode. Kik iluor tiyo gi pesa kata matin no e timo gima idwa timo. Inyalo timo matin, then finally obedo maduong'. Brian, erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. To bende ang'e ni bende ka wan ibedo kilero ne nyikwa Ramogi Ajwang' gin pok makare mano mar rito alwora. Nikech kinyalo tiyo gi glasses e loso mwandu mopogore opogore ma bende pod wanyalo tiyo godo. En gino ero makare kanyakla kod kubni. En mana ni nyikwa Ramogi Ajwang' ang'e ni bende dwaro ng'eyo ni mar mondo mi kube ng'ad mabed kama, glass bende ng'ad mabed chupa kata mana glass modho. Itimo gi yo machal nade. Koro abiro Abiro bedo ka miyi thuolo makende mano mar yango ne nyikwa Ramogi Ajwang' kaka iloso tijni mabede gino ero mabende oganda nyalo tiyo godo. Koro nyakwa Ramogi Ajwang' thuolo biro bedo mar Brian mondo olerni mar mondo mi olos kata mana flower vase, olos glass set kaka nonyisi. Obiro nyisi kaka otimogi chakre chakruok nyaka giko. Mae kuma wang'ade chupa. To magi e yawuoyi ma gie sani watiyo godo gin ma gipitia training mar ng'ado chupni gie sani. Koro adwa take u through process mar ng'ado chupa mondo walos kata achiel moro mar mudho mondo une kaka itime nyaka ochop kuma ogike. Glass mwadwa tiyo godo kawuono en glass ma en aina niendi, glass maduong'. Wadwa ng'ade mondo waloke glass mar mudho. Kawiye wabro kano nikech kawiye no pod wanyalo tiyo godo e yore mamoko. Gie sani adhi loso mana mar mudho mondo wane. Koro process, process ni kachakre, mokwongo en ga ni wawalo jwala kata sticker mobaw e kor chupa. Then mar ariyo wamiye height ma wadwaro. Kaendi inyalo keto glass ma nyadundo kata glass ma rabora kaluwore kod order ma client oketo. Koro mae wadwa keto ma medium ma ok bor ahinya to ok ni piny ahinya. Leveling watimo ga kod masking tape. Koro mokwongo weuru mondo wagol sticker ni endi. Koro step mokwongo en golo sticker mamalo noendo. Modong' ni endi igolo ka wasetieko ng'eto. En koro igole seche miluoke gi thinner to ema wa wipe godo to wuok duto. Koro seche miloso height, ming'iyo height mar glass, itemo ibedo careful nikech samoro onyalo ng'adore moleng'ore. Mana kaka nawacho ni gigi, gik mwatimo gi duto onge kama wa refer kaka template kata mwakwongo waketo ni waketo sketch work. En gima ing'ado direct to rumo. Koro seche mibawo sticker, i make sure ni sticker ni seche moluoro koduogo to onego bed ni odonjo maber, o align gi moro ni maber mondo mi omi glass korumo to wuok glass moriere. Koro glass ma wadwa golo en glass ma aa ka nyaka ka. Next step en mar glass cutter mimiye godo line of weakness kapok otere e mach. Koro glass cutter mwatiyogo gin glass cutter mana ma kawaida gi eki. Abro tiyo gi maratong' ni. Koro sama ing'ado glass, watiyo gi layer mamalo, line ma the upper side mar masking tape noendo. Koro sama ing'ade ti make sure ni diamond disc mantiere e dho cutter ni endi ringo parallel e tie tape noendo ma ok obam nikech glass ok dwar double line. Kong'ado moduogo onuore to odhi barore marach. Koro chuno ni nyaka ibed keen enough ma i maintain your line. Ndiyo seche ming'ade to nitie kuonde mabiro chopo ma ibiro stop kendo ichak i move but you make sure ni seche mi move tidhi i move kichako mana kod kuma niweye. Koro wabiro ng'ade to ng'eto en ma iwinye i rotate backward eka ibiro miyi thuolo maber mar neno wang' kata noendo. Koro seche ming'eto nitiere sauti ma glass golo. Kapok iwinjo kogolo sauti mar gima gwarore to tiende ni pok kata omake, diamond pok omake. Koro nyaka i make sure ni iwinjo sauti noendo kogolo. Koro wasemiye line of weakness, koro wanyalo golo masking tape. Kwa kanyo wadwa tere mach mondo mi wamuoche godo. To kapok watere mach, nyaka wagol stopper manie wiye kani. Nimar ka stopper ni nitiere to ogeng'o muya, to muya no endo bro seche miwang'e to muya no ko expand kata matin to miyo glass ok yiech maber, obro baro glass. Koro wamuko wiye ni endi to odong' thuolo mondo kowang'e to muya no nyalo escape freely. Igole kasto iweye kamaendi ma kiwang'e to onyalo wuok maber koro ok obam. Glass nigi pilni. Mokwongo onyalo pilre mochikre e wang'i. Mar ariyo ni onyalo kata mana ng'adi nikech glass seche miloso moko nitiere ma barore ga marach. Nitiere mawuok gi error kaluwore ni glass owuon olos gi mopogre. Nitie moko mabiro ma kuonde moko ok gin proportional. Ok ochwe marom aluora mare. Koro chuno ni kikete e liet to obarore. Koro glass aina no ok inyal ng'eye nyaka ichop kuma itiyo kode milose eka ibiro fwenye. Ifwenye mana kobarore. Koro kidwa geng'o possible accident manyalo betie to ber kibedo gi gloves mirwako bigeng'o godo accident mar ng'adruok to mar ariyo ober kibedo gi angolo manyalo geng'o wang'i po nono ni pilni dechikre kik chop e wang'i. Koro next step en ni koro wadwa mondo wapoge. Already waseng'ade gi kata lakini wapoge gi mach. Mach mwadwa poge go en maj gas to koro ok en kaka kube. Ma koro wadwaro mach matin matiende ni wapogo bana mondo maj cha owuog matin mabith moriere. Koro bana mamalo mar tedo cha en koro chuno nyaka wagole mondo wadong' gi bana matin. Wadwa pogo glass, wadwa mondo wachod wiye gi ka piny mare. Koro mae e mach aina mwatiyo godo e pogo glass. Seche mipogo glass irewe, iketo ne mach bet e bathe mopimore kod kuma weak point mane isemiye gi glass kata chande eka mondo mi opogre. Atiyo gi flame matin kaluwore ni size mar kama wadwa mondo majno obede bende tin. Waluwo line mane waketo ne weak point to ka flame duong' to majno kere e dend glass e dend chupa duto. Mano miyo koro ok onyal muoch. Concept mar tiyo gi mach matin ni en ni kaka pile ung'eyo ni gimoro amora kochwaki to kuot. Kichwako chupani duto obiro kuot duto to koro ok obi barre, obiro kuot ma uniform. To kae watemo ni mondo washok glass. Dend glass duto ng'ich lakini wakelo mach matin mogik ema mondo odhi e weak point. Kanyo ka nitiere pogruok e liet e temperature to chuno ni koro glass no nyaka yiech gi kar kanyo endo. Koro mano emomiyo wa prefer tiyo gi chupa gi mach matin mogik e gas ok wati kod burner full. Koro seche ming'ado glass onego bed ni iluore to iluore mos iluore mos kichiko iti nikech seche ma glass ng'adre to nitiere sauti mogolo mar toruok mare. Koro nyaka iwinj sauti no komuoch korka ichako luore tiluore mos. Process mar ng'ado glass ni odhi korumo. Koro kumwadhiye next en mana rudhe gi sandpaper kasto kod luoke. Kong'o ung'e ni en gima flammable, en gima nyalo mako mach sa asaya. Koro ka wasekwanyo glass, watemo ga matek wa make sure ni watieko kong'o duto mane iye. Wapuko gi oko, sama wagolo stopper to kong'o no duto bedo released out. Kosewuok todong' ga ni koro oonge gi kong'o modong' e iye manyalo miyo omuoji. Koro glass wa ni en oserumo, ng'eto mare orumo, koro kumodong' en mana rudhe mondo obed glass. Koro kumwagike ni, koro mae e kuma yawuoyi gi eki chako ga godo, girudhe, girudho dhoge ni endi maber, ikuongo irudho wiye nikech seche mong'adore nitie kuonde moko modhi off line mane waketo. Koro irudhe modog opimre gi line no kaluwore ni line ni e kuma tape noluwo. To tape no ema ne miyowa exact accuracy manie glass. Koro kapo nono ni dong'adre malo matin kaka koro maa, to tiende ni glass no nitie kaka obam. Koro line ni konyowa e rudhe kwapime godo mondo by the time watieko rudhe chopo e line to wang'e ni glass no endo koro oseriere. Koro next process en rutho mare. Rutho biro nyadidek. Mokwongo warudho malo kwatimo ne levelizing, waduoke same e flat, obed ma flat. Mar ariyo, warudho iye. Sama wadwa rudho iye, wabano sandpaper gi marema. Wabano sandpaper kaka kon mar boyo njugu. Ikete matin, obedo gimoro machalo kama. Watimo mae mondo mi seche mirutho to sandpaper obed mana ni chamo edge mabith ni kende. Kik ocham kor glass gi iye nikech kochopo e kor glass to oweyo marks mogwarore. Kwa kanyo, waduogo oko. Oko ka koro kirudho, ipedho ne sandpaper piny kama flat, then irudhe. Irudhe kiluoro mos. Seche ma watimo sanding mar glasses, wa prefer tiyo gi pi. Nikech ka ok waketo pi to sandpaper kirudho godo glass to orege to olokore mogo. Mogono lokore bedo sum kuomi. Bang' kisetieko ng'ado glass, koro kuma wadhiye next en rutho. Rutho ni biro mopogore opogore. Mokwongo wabro rudho iye, e dhoge e side ma iye. Mar ariyo wabro rudho dhoge gi e edge ne kona ma oko. Mogik en ni koro watimo ne final surfacing. Koro irudhe mar smoothening alwora mare noendo. Mago duto watiyo gi sandpaper. Sandpaper watiyo gi sandpapers mopogore opogore, gauges gi pogore pogore kaluwore kod level mar rutho kuma gike. Mokwongo wachako gi P120, kasto mar ariyo wadhi e 360, 320, then mogik wadhi e 420 grit. Mago koro gin sandpaper moko mayom ma itiyo godo e smoothening mondo koro dong' ni ochako shine kendo. Nikech kwatiyo atiya kod sandpaper mar P120 to dhoge ni dong' ga ni tar ka wang' otuo. Koro tok rutho, next step en ga ni wadhi luoke. Koro kae wayweye kod thinner mondo mi stickers gi gum mane nitiere kore ka odong' ni orumo duto. To thinner no bende mwatiyo godo e sterilize. En ni jam manya bedo kuome koro watieko kode kanyo endo kar thinner. Koa kanyo glass biro bet ka en glass ma is ready to use mak mana ni pok otiek timne treatment. Glass korumo, chupa ni en chupa manolos mar kong'o. Koro ok nolose ni mondo oti under liet man malo ahinya kata ng'ich saidi. Koro watimo ne gima iluongo ni heat treatment. Wachwake e pi, waolo ne pi mang'ich e sufuria, tinyume, tichwake gi pigno mayieny, then ichak iweye to cool naturally, iweye okwe kende. Ma mano en process mwanyalo timo overnight. Wachwake, koseyienyo mo opapni, tigole tikete piny, tokwe ka piny ru tiyudo kokwe duto. Mano tiende ni nichako kode e ng'ich, titere nyaka e liet, koro pi mora, temperature moro amora ma ang' ne ol kuome, biro bet ka koro nyalo vumilia. E yo ma kamano endo ema miyo sama waloso gimoro kaka candle, nitie candles mwaloso kowuok kuom glasses. Wang'iewo candles ma kawaida, to walenye, walenyo gi mang'eny to wajaso gi kae. Koro seche mwadwa lose, waloso gimiluongo ni scented candles. Mano watiyo gi candle ma ordinary candle, then watiyo kod gimoro kaka cloves, and then wanyalo tiyo kod gimoro kaka kahawa, coffee, ordinary coffee. Koro ichwako candle mayieny mobed liquid, then sechego yudo ka ginie glass ma in godo midwa loso ne idwa loko candle no, ikete e pi maliet mondo ong'i gi liet. Nikech kikete oko to ibiro iolo kuome wax maliet to odhi tore. Koro ikete e pi maliet, surface ne ma oko nie liet, to muya mane iye be chuno ni nyaka ang' ne chwakre. Koro kikelo wax, to wax chande ok nyal muoche. Koro wax kacha cha seche moliet ma pod en liquid, tiporo kuome kahawa e iye mondo wang' omiye tik mar kahawa seche mowang', seche ma imoko candle mari. Koro tok mano endo, iketo ne string, then iolo liquid mar wax chande kaendi mos nyaka wang' ochop e level midware. Koro tok mano endo en mana ni ikete kamoro okwe, ikete kamoro okwe o solidify. Candle inano endo koselose iyudo ni en candle ma en long lasting. Kikete kamoro to kimoke tiyudo ni onyalo liel aming'a nimar kata komelt en koro ok onyal melt en onyalo mana evaporate. To evaporation rate mar wax ni piny omiyo oduono mos. To seche moduono no tomiyi nyaka tik mamit e ot, tik mar kahawa. Koro tik gi tinyalo keto mopogore opogore. Nitiere ming'iewo e supermarket kaka mag vanilla essence, to still inya tiyo kata mana gi freshener mag luoko mag fabric softeners. Inyalo tiyo godo tilose godo. Koro kumwa gikeni, waseng'ado chupa, koro dong' ni en gimirudho. Chupa ni koserudhe maber mo osebedo glass, onego bed ni dhoge ni bedo mamuol, koro ok obet manyalo ng'ado ng'ato. Ma kwatieko kode, to onego bed ni koro omiyowa gima chalo kama. Maendi bende ne en chupa mar kong'o, to ma koro oserumo. Osetiek kode morumo e rutho, koro inyalo neno pogruok ma gin godo. Ma pok orudhi morumo, maendi oserudhi. Koro ma osetiek godo mosetimne heat treatment, omiyo koro en onyalo tiyo. Inyalo ole pi maliet, inyalo ole pi mang'ich, to ok onyal tore. Mana kama nyakwar Mgajuang' ineno kanyo ka Brian Olunga osetang'oni mwandu mopogore opogore kaka otimo. Koro e kinde ma bende samoro ibiro bedo ni inyiewo glass moseti godo, mano chupa moseti godo ma koro ound manyien kolok glass. Koro ing'eyo kaka ilose. Ka ineno kube kaka flower vase, samoro ineno kaka ma molos godo tissue holder kama. Dong' ma bende pok jakwar Mgajuang' wagoye puoch gi pak. Koro ing'eyo kata mana kaka olose. Kata kamano Brian oloso mwandu mopogore opogore ka mang'eny ma bende isebedo kineno. Kuom ranyisi kineno kata mana vas mano mar maua ma kama. Bende ding'e ni ma samoro ne en chupa kong'o ma bende othedhi ma bende koro olokore flower vase. Kikete e odi onge ng'ama nyalo ng'eyo. To magi duto te gin yore mago mag rito alwora. Kokamano, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e thuolo ma kama. Brian erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok mitimo. Aneno ka in gi glasses moko ma bende pod wanyalo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang'. Camera lady mara mano agi nawacho ni inyalo ole juice mang'ich mano mar nanas kanyakla kod ma to akia ni inyalo tim nade ma mar pi. Mano nyalo bedo mar modho to pod inyalo tiyo kode kaka Aya, ma nyalo bedo sugar dish, nyalo bedo mar modho, yiero en mari. Nosechiwo namba ne mar ong'we yamo kanyakla kod mbui moyudore. Tiegruok bende nowacho ni onyalo chiwo. Koro inyalo ywane tol mar mondo mi utudru. Kaka pile, geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo kawo e chenro marwa mar okinyi ma kawuono. Orituru masani, warad kendo juma mabiro e chenro mar Pok Opogore. Nyinga Sharon Ong'awo. Utinda ni ji ohero nikech mogo matedogo, mogo mar dola. Oyom, opilore, otedo mandas, otedo nyaka sambusa. Dhi los kodo ot. Erokamano made. Kule kushtuka nilikuwa nimeshtuka kuliisha, then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That's not to waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Hii pia ni yako. Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza, kwani Mungu anaweza kufungulia mlango wakati wowote. Star 487 star 3 hash is the magic code, my wonderful people. Tuzidi kujipanga, tushinde na view sasa. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4 pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Location ema mata mokwongo kata kapok wadonjo e story mag pesa. Are you craving an unforgettable adventure? Discover the magic of Asia na View Travel. From the ancient temples of Vietnam to the vibrant streets of Malaysia, experience the beauty of Bali, the futuristic charm of Singapore, and the cultural richness of China. View Travel, your passport to unforgettable experiences. Tembelea Asia na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro maki tipando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore e saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Jowanja wa untie kik ubed mabor nyakoro mgajen nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Roma ni ng'injo the entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono machakore sani saa 3 mar okinyi nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae okuongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche matimore odiochieng' ma kawuono ma jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Ka wachako chal mar fwambo nyakwara Ramogi Ajwang' wachako koda mano odiochieng' mar yango bombe e pacho kae kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni World Cities Day Celebration kaachiel kod chenro mar yango bedo kod pi maler kod wito taka e yo makare. Mano mong'ere kanyo kod dho ngere ni Sustainable Water and Waste Management Project ma bende biro bedo katimore e pacho kae odiochieng' ma kawuono. Ka bende odiochieng' ma kawuono mano chenro mar yango bombe ma kamano ibobeweni. Ka bende chenro ma kamano itimo kod European Union mano Friedrich Stifang kaachiel kod riwruok mano mar Civil Society Alliance. Ka bende gibiro bedo ka giromo e magawa moro buore Nairobi kae e kinde ma koro odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar bombe e pacho kae. Mana kaka asenyisi ni en odiochieng' mar neno ni wechego mag pi kaachiel kod wito taka otim e yo makare e bombe mopogore opogore e pacho kae. Wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono e chal mar fwambo nyakwar Ramogi Ajwang' otudore kod ywak ma MCAs nitiere godo e counties mopogore opogore ma pacho kae. Mano emomiyo nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono MCAs chano mar romo kod kata gichano mar loso kod ute fwambo mar mondo mi gichwal ane ywak ma gintiere godo ahinya ahinya kotudore kod kaka gilieko ni controller of budget osebedo ka thiro gigo ma counties timo ka bende nyaka sani bende gi dwaro mar mondo mi gilos kotudore kod arita mag MCAs ma nitiere wards mopogore opogore e pacho kae. Mano kotudore kod lal apoya nono mano mar MCA ma yudore e county ma Wajir, mano Yusuf Hussein Ahmed, ma odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 48 ka familia mare kaachiel kod jomamoko okia kuma entiere. Mano emomiyo MCAs odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giywak kotudore kod midhiero mopogore opogore ma gikale e counties kama gintiere. Ka bende romo ma kamano biro bedo kar saa 5 mar onyango mane magawa moro buore Nairobi kae. Wach ma kamano bende wabo bedo kwaluwonu godo achiel kachiel. Kopogore kod mano, wach mwaluwonu e county mano ma Migori odiochieng' ma kawuono otudore kod kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Ka bende nyaka sani nitiere chenro ma sirikal chano mar yango mano mar yedhe mag PrEP. Wang'e ni yath mar PrEP mano mar pre-exposure prophylaxis, mano en yath mageng'o gamo kute mag ayaki ma jogo ma nyalo bedo kod chich ni obedo e riwruok kod jal manitiere kod kute mag ayaki. Kinde mang'eny gibedo ga e tablets mago ma ng'ato nyalo muonyo. Kata kamano nitiere chenro machielo mar kelo koro yath minyalo chuo godo ng'ato mageng'o mar mondo mi kik ogam kute mag ayaki. Ka bende chenro ma kamano igeno ni biro bedo ka chakore mano dwe mar 7 higa manyien, mano higa mar 2025. Mano chenro ma jafwambo marwa e kaunti ma Migori biro bedo ka luwonwa e kinde ma koro ichano mar mondo mi ochak chuo ji yedhe mag PrEP. Kopogore kod mago tablets ma gisebedo ka gimuonyo, yedhe mag PrEP ma koro ichuoyo bobedo koluwonwa kaka chenro mar sidho ayanga yedhe mag PrEP ma ichuoyo kata injectables ibiro bed ka itimo mano kochakore higa manyien. Wach maluwonu e kaunti ma Kisumu bende mineno kae ma en jaod bura ma Kisumu Central mano e kaunti ma Kisumu. Kata kamano odiochieng' ma kawuono mano Joshua Oron obiro bedo ka otayo chenro mopogore opogore. Achiel kuom chenro ma bende Joshua Oron biro bedo ka tayo en mano matimore e ward mano mar Railways ward mayudore e kaunti ma Kisumu. Obiro bedo ka otayo mano chenro mar gedo mano mar St Paul's Kanyakwara Senior School ma ibo bed ka igero mano e skund primary ma St Paul's Kanyakwara Primary mayudore e kaunti ma Kisumu. Wang'e ni higa manyien mano higa mar 2025 nitiere jopuonjre mabiro bedo ka riwore kod grade 9 e bwo lai manyien mar somo mano mar competency based curriculum kata CBC. Nyaka sani sirikal osebedo e ong'ala manyime mar neno ni oger kilese e skunde mopogore opogore mar mondo mi e kinde ma jopuonjre mantiere grade 8 koro higa manyien ka gidhi e grade 9 to ka gichopo skunde to giyud ka nitiere kilese moromo ma ginyalo bete. Kopogore kod ward mar Railways ward bende obiro bedo Market Milimani kama bende obiro bedo ka oyango mano kar gedo mano mar Kisumu Union Senior School mibo bed ka igero mano Kisumu Union Primary kar saa 5 mar okinyi ma kawuono. Mano mana gedo mag kilese mano motelo ne transition mano mar grade 9 mano juma mano higa manyien. Magi weche ma jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luwonwa odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, weche mamoko ma bende waluwonu nyakwar Ramogi Ajwang' e kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono bende nitiere chenro mano mar yango chenro mar pi mibo bed ka itimo mano e kar chung' od bura ma Gemiala mayudore e kaunti ma Siaya. Ka bende kaunti ma Kisumu bende nitiere mano chenro mag weche mag thieth kama jagoro mongirore e migawo mar thieth mano Harry Kimutai kaachiel kod jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e kaunti ma Kisumu mano Dr. Amotha kaachiel kod jata tije mano mar Social Health Authority mano Elijah Wachira. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitayo romo mano mar poro wach kotudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Authority. Mage moko kuom weche mwaluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Kendo inyalo bedo kod geno ni weche ma ok amiye chal mar fwambo moko kuomgi ibo bedo ka ineno kendo iwinjo e wechewa manyien duto kochakore e weche manyien mag migago. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo kaduogo tabo bedo kabedo piny mar mondo mi koro wago mbaka kaluwore ni wang'eyo ni skunde oloro kuom thuolo mar dweche 2 mabiro. In kaka janyuol, ere kaka onego bed ni irito nyathini e kindegi mag yueyo? Mano e mbaka ma wabobedo kwagoyo odiochieng' ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Omiyo kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Chak wuoth materi kama ber lilo ema nitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kit wi tado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 07 08 3 5 7 2 8 1. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wakutuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtoi. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nawacho ni mondo irang ji ariyogo maber. Kara in itimo ang'o? In itimo ang'o? Nang'o? Nang'o Nyasacha? Nang'o? Ang'o momiyo itimri koda kama? Kara en richo mane manatimo? Ang'o momiyo iweya chan machalo kama? Kwa majina ni Peter Kariuki Ngugi ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Mabiro e chenro mar ng'e jothumbewa. Otieno Jamboka An gi peta ariyo, nanyalo wer, miyowa sigande wuoth mar thum benga kod rumba. John Junior bende makata kiwinjo ka wer mar Adongo Nyanango, Sauti ya Mali ya Mungu, Otieno Jamboka, Johnny Johnny. Magi bironi e chenro mar ng'e jothumbewa e Ramogi TV tich abich kochakore saa 2 okinyi gi Solomon Atito Kafaya. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Cause I'm the new age Machiavelli. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. See my love, it is speaking foreign languages. Pado manyien. Money, but I need Wuok tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. my bell, I'm your man. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach, kendo idwa hewe, kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi? Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating you up. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, Tell 'em say my love will never die. wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Wach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa adek otieno mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Nyakwara Mugia Jwang'a machiegni mar mondo mi koro wago mbaka e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Antiere kae kod welo adek duto e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mar mondo mi wago mbaka kotudore kod rito nyithindo kinde yueyo. Wang'e ni skunde duto ma pacho kae nolor tarik 24 mano mar dwe mar apar higani kendo skunde ibobed ka iyawo kochakore tarik 6 dwe mar achiel higa mar 2025. Manyiso ni nyithindo nitiere kod thuolo mar dweche ariyo mar bedo pacho mano kopogore kod dhi e skul. Kata kamano, e kinde ma nyithindo nitiere yueyo, in kaka janyuol, in kaka jarit nyathi, kata in kaka jal manitiere kod nyathi moro amora marito, nikech wang'e ni nitiere parents to nitiere deputy parents bende. Ere kaka onego bed ni warito nyithindo e kinde ma gintiere yueyo? Kindegi mag yueyo kendo wang'e ni en kinde mag yueyo to wachomo Christmas. Jomoko jawacho ni kaluwore ni koro lor skunde to we koro water nyithindo dala. Kata kamano, mano be gima kare mar timo. To nyalo bedo ni gin gik mage kata chenro mage minyalo keto godo nyathini mar nyathini obed mar mondo mi obed modich kik odonje timbe moko manyalo keto ngimane kama ng'aw kata timbe ma jendeke kata timbe ma maundu manyalo keto nyathino kama ng'aw. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod welo adek, antiere kod jolony e weche mag somo kaachiel kod jahocho to ang'e ni giduto bende ginyalo bedo jonyuol. Wadwa mar mondo mi wasum paro, wago ane mbaka yo makare mar rito nyithindo e kindegi ma nyithindo nitiere yueyo. Antiere kae kod nyiluo ariyo kaachiel kod wuod onagi kata wuod luo achiel. Achak kode Victor Chieng', ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni twak? Achiew maber. Ago erokamano kuom Ramogi TV kuom luongowa kawuono mondo watwak, wabed gi twak kendo wawuo kuom weche mag kaka nyithindwa nyalo bedo maber e kinde mag rusani, nikech kaka iwachono rusa dhi dweche ariyo, wan gi dwe mar 11 gi dwe mar 12. Koro nyiso ni mondo gik moko odhi maber nyaka wabed gi chenro maber. Ere kaka koro wadhi bedo e rusani? To mokwongo anyalo wacho ni seche molor sikul make maka gi kanyo mondi kik idhi e mokwongo arwak Margaret kaachiel kod Maureen bende twak okinyi ma kawuono. Margaret oyawre ichiew nade okinyi ma kawuono in kaka jahocho mwantiere godo machiegni twak? Adwoko erokamano biro Ramogi TV to en twak maber nikech dweche ariyo ng'eny. Nyocha jonyuol ong'iyo ni nyithindo obet e skul gi jopuonje. Nitie nyithindo mabende nie boarding ma odak e skul. Koro dweche ariyo ni ber mondo jonyuol wang'e ni wabiro bet gi nyithindo gi nade dweche ariyo ni. Kaka iwacho ni mondo kik gidonj e timbe moko mang'eny nikech nyithindo ma nyiri sani moloro skul iyudo ka kochopo dwe mar achiel nyathi nigi ich, nyathi pek, nyathi ok dog e skul, nyathi odonjo nyaka e weche mag bangi gik ma kainago. Koro peer pressure ng'eny sana sama skul olor. So adwoko erokamano en twak maber. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Maureen Okalo oyawre ichiew nade kendo machiegni twak? Achiew maber Joyce, kendo adwoko ne Nyasaye erokamano ne muya mokudhonwa pile pile. And arwako nyikwa Ramogi e twak. Anyisogiga pile naherogi. It has not changed. Ahero jothurwa. Yes. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno, magi welo adek mantiere godo e twak okinyi ma kawuono. In bende twak ma kamae ok waweyie oko. Inyalo chwalonwa paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yanga, Victor, ang'e ni idwa ringonwa e mbaka ahinya kapok e wachako. Iwacho nang'o? Atemo wacho ni seche molor sikul, mokwongo en ni kaka janyuol ber mondo ibed piny gi nyathi mondo ulos chenro. Iwacho ni ka gin e skul, gin gi chenro kaka gisomoga. Iluongo ni timetable. Koro ka en dala, to ber mondo ubed piny mondo uwinjre, to winjruok ka en kuom weche adek nikech seche ma gin e rusa ok en mana seche mag somo. En seche mag ma ginyalo bet piny kendo gibed gi paro kaka skul osebedo, kaka gisebedo e ngimagi mar somo, ngimagi mar tudruok kod Nyasaye, ngimagi kuom weche mang'eny ma gisebedo ka gitimo kaka nyithindo. Koro ber mondo gibed piny kendo giwinjre e weche adek. Mokwongo en ni ere kaka nyithindogi dhi konyogi e weche mag dala. Kisungu wacho ni home chores. Koro ere kaka gidhi tudore, ere kaka gidhi timo mondo gikonyre tich. Nikech joma ni e boma kaka Nairobi ka, iyudo ka tich nyalo bedo mana maybe en gik mitimo e ot. Lakini joma ni dala Kaluoko kucha, sende, seche moko goyo dasta kata luoko ni nyithindo manya luoko. Lakini joma ni dala to pogore. Ineno. Koro nyaka giwinjre. Mar ariyo, nyaka giwinjre e wach mar kaka nyathini nyalo bedo gi sane mar somo. Nikech nyathi skul en nyathi skul, kata ka en dala. Mar adek, en nyaka giwinjre e wach mar kaka nyathini dhi tiyo gi thuolone seche ma ok oti tije madala to bende ok en e somo. En aena kanyo ma waluongo ni leisure. Ineno. Koro nyaka giwinjre weche adego. Mano e kaka paro nyaka gichak kanyo. Mondo koro ging'e ni koro wadhi bedo nade e rusani. Iwacho kanyo makare ahinya. Maureen, karwaki e twak okinyi ma kawuono kapok arwako jahocho Margaret Oyamo bende e twak okinyi ma kawuono. In korka kori e kindegi ma olor skul, gin ang'o ma janyuola onego bed ni keto nyathine mar mondo mi otimi? Nikech winjo kanyo kaka Victor osewacho ni onego bed ni gipogo kinde ma nyathi timo tije mag ot kacha, wantiere kod sa mar somo gi sa mar leisure. Kata kamano, wang'e ni kindegi ma olor skul, anyalo wacho ni sa mar leisure ema ng'eny. Nikech inyalo nyiso nyathi kata mar mondo mi osom, to in kaka janyuol, iwuok oko, idhi manyo, gokinyi chiew idhi manyo, iwe nyathi dala kacha, ikia gima nyathi timo. Ikia ka ang' osom, ikia ka ang' one TV the whole day, moko nitiere gi simu. Ikia ka ang' odi simu, ikia kata ka obo timo homework manomiye. Joyce, it's en gima very interesting nikech iwuoyo kaka janyuol ma kata Victor owacho kaka janyuol ma isewinjori gi nyathi musepango, but koro in kiwuok kaka janyuol to gigie bedo matek, ok inyal ng'eyo ni mane manotim to mane manok otim. So en gima is very very delicate adiera ka koro wadhi e ground, nikech kata mana in sani konyisi ni koro kata in onego bed ni isomo, tiyudo ka nitiere kaka tendency moro mar mondo kik isom ema ni malo, to gik monego bed ni itimo tiyudo ka iyudo ka ok yot mondo mi itimgi. Koro kanyere ma wamanye gimoro miluongo ni discipline. To mano emomiyo ayie gi Victor kowacho ni mano e gimomiyo bende nyaka koro uket gimiluongo ni winjruok. Nikech winjruok no ema ang' nomi nyathi koro wacho ni a magi gin gik ma mondo mi koro mi atimgi gichop kare, to gin gik ma nyaka bed ni a discipline myself. Anyiso ngimana ni mae gin ma nyaka tim, to bende at the same time aluoro janyuolna mane wabet godo piny mane wapango godo gigi. But again, remember ni nyithindo gi ok wawuo mana nikech mano can only apply to ng'at ma maybe osechopo e grade 6 kadhi malo. Moko ging'e ni pod gitindo, they need a lot of guidance. Moko chuno ni nyaka ibed kacha cha ming'i in iwuon gi wang'i. Moko chuno ni ang' ni assume tu, moko nyalo mana timre kiseduogo kaka nyithindo mathindo thindo go. Iketo ne kata mana assignment to do. Chuni ni moko in iwuon ema ang' nibedi mondo mi utim gigi kodgi. You see, koro en very interactive session mar janyuol gi nyathi. To mano emiyudo kata mana ka e school japuonj ondik ni opuonjo kacha cha ma obet kacha cha gi nyithindo, nikech some of these things gin gik ma interactive, nyaka ubed kacha cha mutimgi together, nikech some of these children pod gidwaro that close supervision, gidwaro guidance, gidwaro your involvement as a parent, you get. Tiyudo ka it becomes a challenge nikech janyuol ni samoro bende oonge, owuok odhi manyo kaka nyithindo ginyalo survive. Koro otek, but we watere malo ne jok ma koro nigi winjo matin ma opogore gi nyithindo matindo ka. Ni mondo mi ma otimore, Chuni ni nyaka ilos gi nyathi. To mano koro chuni ni e iye kanyo ipuonjo nyathi gik miluongo ni discipline, gik milo, gik machalo kamago. Nikech inyalo miye tich notim adier assignments go eko. To kok inyise ni nitiere gima koro chuno ni nyaka ibed ng'at ma unajiambia. In iwuon inyisori ni gini nyaka koro atime, to bedo matek ahinya. Mano emomiyo at the end of the day iyudo ka kaka jalony ne wacho ka seche koro rumo nyithindo dok e skul to in disappointed nyathini kara gik mane anyise ga notim gi ne ok otim gi ga nok itim follow up samoro be itimo follow up to odwa notimo gi piyo piyo you know en mchanganyiko Joyce otek pimo ae koro sama idwa duoko nyathi skul to nyathini nogamo remo idwa duoki skul to nyathini koro nyisi ni a an awe skul nikech peer pressure gik manoneno e kore ka nyathi onego bed ni dok e skul nyathi kara nodonjo e njaga nini moro iwinje kore ka kinyisi nyathini ni okoso wadwa koro en oriembe na prison so many things Joyce ma onywandore ka koro kwawuoyo kama to ng'ato ka ng'ato koro nyalo yudo manyalo konye mondo mi oyud kaka en gi yo moro manyalo konye one way or the other. Yes, but gin gik mang'eny. Margaret karwaki e twak iwinjo kanyo kaka Maureen oloso ni adier adiera wuoyo gi nyithindo nyalo bedo e tieng' ariyo nikech nitiere nyithindo moko ochiwo ranyisi ni mago ma seche moko osechopo e grade auchiel kadhi malo mano nyathi minyalo bedo godo piny bi ng'is gimoro ba winji to adier adiera nitiere nyithindo gi matindo ma seche moko nitiere e grade abich kadok piny moko kuomgi king'iso gimoro kata sani owinjo yes to bang' kata seche matin wiye osewil en odok e timo gimachielo in kaka jaocho nyithindo gi onego bed ni losogo e yo machalo nade mar mondo mi e kindegi mag yueyo ko ipangone kata nyathi program in kaka janyuol iwuok oko idhi manyo to nyathi owinjo obed gi understanding maber ni yes mama kata baba onyisa kamae we alu gini kik adhi ataro gi gino monyisa. Erokamano. Koro abo chako gi grade 6 kadhi malo. Gima nyiso jonyuol mokwongo ni bed gi nyathini piny, have that relationship. Nikech nitie difference between punishment and discipline. Kidiscipline nyathi, ong'e ni ichwada nikech atimo gima rach. But punishment gima inyise niya, achwadi but okia ni ichwado ne ang'o. Kiduogo iyudo kok otimo gima ninyise mondo otim. Inyalo nyise ni nang'isi mondo iluok sende, nang'isi mondo isom, to ok isomo. Koro iyudo ka ibo chwado nyathini donge nikech nisenyise. Ong'e ni onego bed ni asomo lakini ok asomo. To joluo moko be nitie ma gima nyiso nyathi, nyathi ok understand. Nyathi ok ne importance of gima inyise ni. Nikech nitie nyithindo moko ma inyise ni oluok sende, osom, otim ma, but ok one kata importance of gima inyise. Koro ki explain ni adwa mondo isom nikech kisomo, kidok e school, ibo yudo grades maber, ibo timo magi ma, idwa mondo ibed engineer, idwa mondo ibed japuonj, idwa mondo ibed magi ma. Mondo iyud, mondo your dreams come true, like zima itim 1, 2, 3. Nyathino bo bet gi motivation. Nikech ong'e ni gima atimo ok atim ni mamana kata babana, atimo nikech an. Inyise ni ibo bet gi family mari, idwa idag maisha maber. Koro nyaka itim magi mae gi mae mondo eka ichop kuma idwaro cha. Koro nyathi yudo ka ok bi luwe sa ka sa ni itimo ok itimo nikech ong'e gimomiyo otimo gino. So magi nyithindo madongo manyalo winjo. Kiyudo ka nyathini ong'e ni what I'm doing is for my future, it is not for my mom. But iyudo ka janyuol moko nyisi niya, achulo school fees, amiyi chiemo, amiyi ang'o, nyaka itim, nyaka itim. Koro nyathini penjre ni yawa naori mondo inyuola, to school fees ma bende ichulo ni. Ichulo nikech onego bed ni ichulo as a parent. Nyithindo matinde riek, Gen Z gi matinde gi, they tell you everything on your face. Koro sama inyise niya, nikech nitie jonyuol moko ma gin single parents, wawach kamano. To janyuol nyalo bedo ni punish me here nikech janyuol mane owuok cha, maybe in single mother. Koro nyathini kinene kama, in gi stress Joyce ni achulo school fees, amanyo kaka ichiemo, amanyo kaka itimo ang'o, to be pod ithaga kae. Koro iyudo ki end up punishing the child instead of disciplining this child. Koro gima obedo ni jonyuol timo niya, bed gi nyathini piny, makuru osiepe. Nyithindo mang'eny biro ng'isi gimoro mong'isi ni sitaki mama yangu ajue, koda moro janyuol na ong'e. Because they are strangers. Koro explain nyathini niya, tim magi mae nikech kitimo magi ma, these are the consequences. Kidhi ibet gi ng'ama dichuo, utimo osiep, these are the consequences. And then after explaining that, nyathi koro biro ni ah, ok adwa mondo abed gi osiep madichuo nikech kabet gi osiep madichuo abo mako ich. Kamako ich, ok abi dok e school. Koro you explain. Nyithindo matindo gi, e sani wan gi house help, joma dong' gi nyithindo e ot. To en gima very very tricky because iyudo ka house help mindiko cha Joyce, oonge gi values kaka meki kaka ng'ama mama. Tiyudo ka Nairobi kae dhano odich. Nairobi is 24 hours economy. Iyudo ka ng'ama mama tiyo gokinyi tiyo gotieno. Sama obet go gi nyathi onge. Jioni kia ok e tich, jam bende nie ndara ka. Ichopo e ot saa 4, nyathi nonindo. Nyathi pok oneni. Iwuok e ot saa 11, nyathi pok ochiew. Kiyudo ka nyathini kiayi kaka ng'ama mama. Koro nyathino ong'e mana ng'ama dong' kode e ot cha. To ng'ama dong' kode e ot cha ka en ng'ama rach, onya nyiso nyathi gik maricho. Nikech mano e ng'ama owinjo. Tiyudo ka nyathi moro nobiro nonyisa niya, nyathino ne ywak e skul ne ok osom kabisa. Jopuonj otemo ok osom. Koro kane obiro mondo awuo kode, to onyisa ni ng'e gima timre daktari, mama na mang'eyo for 13 years oriembe e odwa. Koro ing'e napenjo to mama ni mane? To mae mama ne manokele ni. To wacho ni ma ok mama na, an mae akia, nitie mama na mang'eyo. Koro kara ng'ama mong'eyo ni en jatich mosedago for 13 years, nyaka ne nyuole. Koro mama ni en US, en kanyo owuotho, en otiyo. But nyathino ong'e mana jatich cha. Koro iyudo ka seche moko wan joma mine sana sana, onego bed ni ibet gi nyathini piny. Pesa ber kiwamanyo pesa. But it's very sad, I tell parents that kimanyo pesa no alafu i end up paying a rehab for your children. It's a very sad thing. Imanyo pesa pesa in go. But nyathini live a very miserable life. Kendo nyithindo moko ma ok ni pesa onge, pesa nitie. Pesa nitiere be kodwaro gimoro amora Gimoro timiye. amora imiye. Kodwa dhi out imiye, V8 nie kanyo, gimoro amora ni kanyo. But what they are lacking is values and principles. To magi gik moko monego bed ni wan joma wapuonjo nyithindwa. Don't let your house manager puonjni nathi. Ting'eni house managers moko bende richo. Ng'ato keto nyaka pon nyithindo neno gik ainago. Ng'ato keto Afro cinema the whole day nyithindo neno. Koro nyathi biro ng'isi ni mam, na adwa mondo akis ng'ane. Naneno ka ng'ane okis. Tami ni eh to ma igolo kanye? To nikech nyathini ok irigo e ot. En gik moneno. And most of the small children, their brain are not matured. Koro gima gindalane ma gima gisomo. Nyathi matin en very innocent. Onya bedo ng'isi ni yawa, eh ti kawuono ijaber, aheri nikech en gima osiko kotimo nade kowinjo to koneno. Emomiyo iyudo ka sani ka nyithindo oloro skul kamae, wan kaka johocho, wakwa joma parents niya, kineno ka nyathini nigi different tabias, many jahocho moro owuo kode nikech Joyce, you cannot be a mother and a mentor at the same time. In gi uchungu moro niya, amanyo pesa. Nitie ng'at moro manonyisa niya, nyathini nowe skul to gin gi gimoro amora. To nonyisa ni ng'e ni mama na nitie, baba na nitie, lakini an mama na nosetho, aonge jonyuol. Nikech nyathini odongo gi dagi. Dagi emong'eyo. To min go ne manyo pesa. Gin gimanyo pesa Nairobi, nyathini dala. Koro iyudo ka nyathini kitambo mwingiane naye, it takes time. Nyathini bodhi kata golo ich, inyonya nyathini otho kamoro odhi golo ich, ikia. Nikech you don't talk with your child. Adwa ni mak parono gi kanyo bende wabo bedo kwa go mbaka ni mana kaka ikelo point moro kanyo ni nyathi seche moko dak gi dangi matiende ni seche moko kata kosomo to kochopo kinde ma olor skul to koro itere kata ir wede mar mondo mi janyuol oyude kata environment moro ma odhi mbele kod tije to koro en ooro mana pesa bende ma e sa mar timo kamano. Victor, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, iwacho kanyo gik moko adek monego bed ni ji keto kare gi nyithindgi e kinde ma nyathi nitiere yueyo gi sani. Kata kamano ng'ato iwacho ni e skul kacha jo nyithindo ong'iyo ni sama kama igoyo bell, seche moko ka jogo mantiere boarding en sa chiew, en sa chiemo, en sa break, en sa games. Kata kamano onego bed ni sama kama gipango gi seche adi mar mondo mi adier adier e kinde ma nyithindo nitiere e skul, obed jogo mantiere e skul mar day school kata mar boarding, iyudo ka ka school work othung'o nyathi ahinya ma kinde mag holiday ema nyathi seche moko dwaro mar mondo mi obed ane oyud ane thuolo moro mar leisure kata mar tugo kata mar timo gimoro mopogore gi gino manotimo e skul. Seche gi onego bed ni ipong'o gi e yo machalo nade mondo nyathini kik feel ni yawa an e ot an e rusa to pod achalo ka ng'ama otwe nitiere e skul kacha. Mokwongo adwa wacho ni weche ma Mikai Maureen kaachiel gi Margaret owacho gin weche ma muhimu kabisa. To kamedo anyalo wacho ni chenro chakre gokinyi nyaka koro wane ni nyathi chiew sadi. Ing'e ni skul iyudo ka seche moko nitie skunde ma gichiew kata mana sa 10 okinyi, sa 11. To ka gin dala nyaka koro wang'e ni kaka ne ginindo bende bro miyo gichiew gokinyi mang'ich kata gichiew bang'e. Ineno? Koro mokwongo janyuol nyaka ng'e ni ang'o ma nyathi timo gotieno. Nyaka koro winjruok ochakre ni wanindo sadi, ji dhi nindo sadi. Wawuoyo weche mag sim, iyudo ka inya wacho ni wawuok ji dhi nindo saa 4, lakini nitie ng'at ma dhi nindo saa 8 kata saa 9. Ting'e ni konindo saa 8 kata saa 9, chiew gokinyi bedo matek. Kata wan mana joma dongo dongo, ineno kinindo late, tiyudo ka chiew tek. Koro mokwongo nyaka wang'e ni ginindo chon. Mondo nyathi obed gi seche mowinjore. Jahocho nyalo yie koda ka ni nyathi dwaro mondo obed gi seche mang'eny mag nindo. Kaka iwacho ni seche 8. E skul ok ginyal nindo kuom seche 8 go. Koro ka ginindo maber to gokinyi ginyalo chiew seche mowinjore. To ka gichiew, kanyo ema koro tich chakore. Koro giwinjore ni maybe onyalo chako gi somo, Aeto odonje weche mag konyo jonyuol e tije mag dala. Ae bang'e ang' nobed gi sane mar tugo. Ineno? Kose wanyalo wacho ni ochak gi tije mag dala, aeto odhi e somo, ae tugo. An aneno ni tugo onego bed bang'e. Mogik. Mogik. Ineno? Koro kochopo e weche mag somo ka, mokwongo nitie tich manomigi e sikul. Iluongo ni holiday assignment. Koro in kaka janyuol nyaka ine ni nyathi otimo tijego. Mikayo owacho ka maber ni seche ma nyathi ok otimo gik mane omiye e skul cha, to kodok e sikul, odhi bedo gi jopuonj dhi bedo kode marach. Mano gima wang'eyo. Jopuonj nomiye tijni mondo otim to ok otimo. Koro holiday assignment no nyaka tim. Aeto nitiere koro in kaka janyuol inyalo ng'iyo imany ne nyathi ng'at manyalo konye kaka japuonj. Kose seche kachakre kinde mag COVID 2020 nwafwenyo ni kara ji bende nyalo somo kata mana e simu. Nitie gik miluongo ni Zoom, Google Meet, to sechegi nitie jok ma sikunde kata jo organizations mo set up ma nyithindo nyalo attend. In kaka janyuol dwa mana ni mondo ing'e ichulo, kisechulo nyathini nyalo dhi bedo kata gi classes 2, nitie ma saa 2, nitie ma saa 5, ineno. To kik bed ni koro en ena somo seche te. Nikech holiday bende kata rusa en seche ma nyathi onego bed ni yweyo. Mondo kango dok e sikul to en kod siso mar somo. Nikech siso no bende nyalo rumo. To siso no seche moko rumo nikech en mana wach somo to en mana lweny. Ineno? Ni nyaka bed ni koro nyathi bedo gi saa ma onyalo somo kata gik mamoko. Kochopo e weche mag konyo tije dala, ok en mana tije mag dala. Nitie gik mang'eny ma nyathi onego bed ni puonjore. Ineno? To seche ma en e rusano, in kaka janyuol, mano e saa minyalo bende konyo nyathi ng'eyo gik mamoko. Nitie kata weche mag talanta, mich ma Nyasaye omiyego. Ineno? Nitie talanta, nitie talent, nitie gift, nitie skill. Talanta en gima onyuolego monyalo timo. Gift en gima Nyasaye omiye. To skill en gima ng'ato nyalo puonjore. Ineno ka gin dalano, ng'ato nyalo kata puonjore mana timo gik ma kata nyalo konye e ngima mabiro. Mano e gima anyalo wacho. E tuke bende, nyimine ariyo gi owacho ni nyithindo nitiere two categories. Nitie joma tindo ahinya to nitie joma dongo. Koro bende tuke ka, nyaka bende ka janyuol item yango ni tugo ma nyathini dhi tugoni en tugo manyalo konye kose ok nyal konye. Kata kochopo e weche mag winjo gi kaka koro e wang' jowi wanyalo neno nitiere programs go kaka koro mantiere ka awinjo ng'ato wacho wach mag Afro cinema, nitiere weche mag movies, ineno. Koro iyudo kata gigo nyaka bende ng'i nikech tieng' mar Gen Z to nyalo dwaro neno gimoro amora kata mana e TikTok kata mana kanye, lakini nyaka wang'e ni gik ma giketo e obwongo gi, iwacho ni obwongo tiyo ka computer, gigo principle, garbage in, garbage out. Gima odonjo e obwongo ne, kaka jahocho wacho kaeni, bro donjo kuome kabisa to bro dwaro timo. Koro koneno Afro cinema to neno ka nitie timbe mag anjawo madhi mbele, to bang'e obro dwaro timo gigo. Mano ema koro iyudo ka seche moko bro donjo e timbe mag gibedo jende kaka ni iwacho cha. Jomoko donjo e timbe maricho. Iyudo ka nyathi ma nyako nyalo donjo e timbe maricho manyalo kata miyo mondo ogam remo kaka uwacho cha. Ilero kanyo makare ahinya Victor, kendo Maureen kaduoke twak okinyi ma kawuono. Wanyalo wacho ni kindegi mag yweyo parents bedo ga encouraged mar mondo mi ibede machiegni gi nyathini ubond, mar mondo mi ing'e nyathini ni matut. Bonding ni onego bed ni itime e yo machalo nade? Mar mondo mi nikech mana kaka wasewacho ni nyithindo masani ma Gen Z gin nyithindo mariek ahinya, nikech king'iso nyathi gimoro to nyalo kawi ka in mama wa, in inyalo bedo ni in outdated ahinya, an ema ang'eyo gik ma kamagi. Kata kamano bonding no onego bed ni itime e yo machalo nade mar mondo mi nyathi kik ne ni in kaka janyuol ikalo mpaka, to bende in kaka janyuol kik ine ni nyathi niya wan tinde koro hewa ok owinj gima wacho koro iweye lwet nono, nikech Adier adiera nyithindo mane nitiere e boarding school kinde mang'eny ne gintiere e skul kacha. To kata nyithindo madhi skul to dok pacho. Nyathi chiew gokinyi odhi e skul koduogo godhiambo ool kosetimo homework to odhi nindo. Ok uyud thuolo makare mano mar bonding. To ma koro lor skunde dweche ariyo te. Janyuol gi nyathi nitiere kod thuolo mar bonding. Bonding ni onego bed ni itime ang'o? Mondo nyathi gi janyuol obed ni ong'ere. Ma kata konyisi ni nyathini ni nitiere kaka ochicha, to in kaka janyuol bende iwacho ni adier an be asesomo gimoro kanyo. Ok ni ikichori tiwacho ni ah, an mano ok nyathina. Sama janyuol wacho ni nyathi ok mare, oromo nyisi ni mae janyuol mok osebedo machiegni gi nyathine. Nikech Joyce, adiera makende en ni janyuol mong'e nyathine obro bedo gi teko mar wacho kata ok ni nyathine ni mana mare sama gik moko beyo kotimo gima ber to ni sama nyathi otimo gik maricho to nyathi koro ok mare. Nyathini biro bedo mari e sama otimo gik mabeyo to gi sama obedo otimo gik maricho. Mano e janyuol ma ong'eyo nyathine nikech ong'eyo ni nyathina ni en capable mar timo ang'o to ang'ono mok en capable mar timo. Ting'e ni mano bende koro miyo janyuol tich mayot ong'e ni aa nyathina ni report moyuda mar gik mosetimogi magi gik ma en capable mar timo kendo miyi tich mayot kata mana ei oganda mar mondo iyud kaka ireso nyathi. Emiyudo ka koro inyalo speak out for nyathi mi ikony nyathi ma kata kapo ni nyathi mane polis omako tiyudo kaka iwuoyo gi polise ma ok imiyogi asoya ni a nyathina ni to kite chalo ga kama. Nikech ing'e ni adiera nyithindo gi bende pod gidongo. To ei dongo ka Joyce makosa nitiere mang'eny malich ma nyithindo timo. Ok ni koro ne waleya nyithindo ma ok wadwa kata ni makosa ok yudre. Makosa gi nyaka ang' yudre ayuda. Nikech gin bende gi learn from makosa mabetie go. Koro jonyuol should not bedo ni gin gidwaro mana nyithindo ma straight ma you know mago nyithindo ma bende anyalo wacho ni are pretenders. Nyathi ma en odak adaka ni gima, gima rach motimo onge should also tell you a lot. Ni nyathini entiere gik mang'eny mopando ma in ok ing'eyo. Koro o present mana the good part but left alone character ne cha is it constant? You understand? Yes, koro adhi overboard e penjo mipenjo but again kaduogo chien tanyalo nyisi ni bonding omino ni gini nochakore e tin mar nyathi. Nikech ok inyal bukori Joyce ni nyathi osechopo kata mana gimoro 15 years kore kidwa nyisa kae ni in kore ki bond. Actually inyisoga ni nyathi character formation mare is between the age of conception to the time en 10 years. Tiende ni tich mang'eny mar rito nyathi kata mar ng'eyo nyathi kata mar bedo osiep gi nyathi en itime ga up to the 10th year. Koro modong' gi eki to gin agina koro pruning left, right and center. Ineno ma ichod oko, ineno ma ipa oko, idoye, kamano kamano. Koro tich mane janyuol notiyo ka nyathi pod tin up to the age of 10 years oromo direct gik ma koro dong' lweny ma koro dong' midwa goyo gi nyathi kwenda mbele. You understand? Iwinjo ka jalony onyisowa kae ni brain mar nyathi gin ga empty. Koro gimiketo garbage mabro donjo donjo ka nyathi pod ni tin kacha cha. Gik mabeyo mabro donjo donjo ka nyathi pod nitiere piny kacha cha. Bang' mano en koro iluongo nang'owa bahati na what? Potea pata. You understand? But pod anyalo wacho ni pod ok olalruok, pod inyalo temo kapo nono ni ni lose at that age pod nitiere kaka janyuol inyalo wacho ni oyo nasetimo makosa ok abond gi nyathi we mondo amed rekebisha manitiere gi. But again bonding gi nyathi bende ok stop at that 10th year. Onego bed ni pod imedo mana timo moko mang'eny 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 kaka janyuol mabro miyo nyathini eri at the end of the day onyalo chung' kende, onyalo chung' kaka ng'at makare tisemiye a clear way ma miyo onyalo move. Gini miyo apenjora penjo moro. Chieng' moro nawinjo ka Michelle Obama nowuoyo ahinya e weche mag parenting. To wacho ni ne chande ga so much. Pare ni machacha en chi president ma gimonyalo koso onge kaka jalony nosewacho. To pod ne chande ni to nyathine ni oweye gi ng'a? Nyithinde ka nowegi gi ng'a? Chune noyiero ni to kata ka en mana ng'at makonya e ot, domestic managers gi, Ng'ano particularly madwa dong' na gi nyathi? Piny te ong'eyo ni nochune nokaw min gi monyuole. Emodak godo kacha cha nikech iyudo ka samoro assignments ma en godo ng'eny ma ok miye thuolo mar bedo nonyalo rango nyithinde. To koni mamana bi mondo ibed koda ka mondo ing'ina nyithindo e seche matama kaka janyuol kata gi kaka ng'atno marito piny. You see, koro iyudo ka tijni duong' mohinga. To nawuoro ni to ne en gima ne tek ateka manade machon ma nyaka ne obed very specific ni ng'ama rito na nyathi. Gini nyocha omiyo nawinjo report moro ma nitiere ng'ato moro Kenya ka miluongo ni Robert Burale. Nowacho ni nowuok from a very well off family. To nyako mane min gi noketo negi e ot ni mondo obed ni ritogi ema no introduce to weche mag aluong ni sexuality. Yes, o introduce e weche mag abro luongo gi ni dholuo matigodo tamaka, but at Weche least mag gin terruok, e kose? Weche mag terruok. Ema no introduce. Can you imagine ni kelo ng'ato mondo ong'ini nyithindo nikech in idich imanyo pesa to toki kae to en emolokore sudhe, en emohinyo ni nyithindo. So jalony was saying the truth. Jok ma wakelo e utewagi onyalo bedo watni, lakini obedo ng'at moro ma timbene ok ni kare. Onyalo bedo ng'at ma bende kata watni mikelo akela marito ni nyithindo to en ema o introduce ni nyithindo e richo. Iwinjo kaka weche pornography go jalony osewachonwa ka gin ema gikelo gigi eki to gi invite gi e ngima nyithindo. At the same time giger malich, Joyce. Nikech onego bed ni ing'iyo ng'at man godo marito na nyithindo ni en fam machalo nade, en a disciplinarian machalo nade, nikech nitiere moko ma gin agina fam, yes, gin very good disciplinarians ma en owuon onyalo makoni nyathi e yo makare, but nitiere moko ma gin agina anjawo ma en iwe ni iyudo konyruok to kara en emobiro yiecho odi, you get, obiro ketho ni nyithindo. Before you know it, ikawo trust te iketo kuome, but nyathi tionge godo ka. Kendo iyudo ka gikomande nyithindo gima nyathi ok oyiene kata fulo. Burale wacho ni kanochopo kata mana e sitting room kuma min gi nitie, ok oyiene kata mana chopo ir min gi en owuon, but nikech miyo in kichopo kacha tiyudo ka nosetedni kuon, ise Iwe ni weche duto ni kare, kara weche kethore kara tikia. Weche kethore tikia. Before you know it, you have a criminal, nikech gini koro nomiyo Burale nodhi odonje timbe moko mag anjawo. Koro you are known but for wrong reasons, you get. Owacho ni en koro timbe mag chode nodonje nikech gik manobedo introduced to at a very early age. Koro nyathi dongo ga ka, but nyathi is emotionally broken. You have a broken child. Nyathini bro end up kanye? Emiwinjo ni koro jendewa, prisons wa opong'. Iwinjo ni o nyithindwa nonegi, gin criminals. Moko kia ni bi ukwany kia kure kure. Polis penjo ni to ma nyathi ng'a? In iwuon kichopo ikecho gi polis. Ok awach ni mondo otimre, but I'm saying ikecho gi polis nikech ikia nyathini. Nyathini ne en gimoro nono mopogre kaka in ing'e. In ing'e ni rito nyathi ne en ni nikelo ring'o ochiel, nyathi nochamo, inyiewo simo, nyathi nigi simo maduong', entertain himself, ichulo school fees, nyathi somo kata mana skunde moko ma wang'eyo madongo dongo gieki, iparo ni that is rito nyathi. To iyudo ka ne wan kodi chieng' moro e meeting moro gi Dr. Julius Kimngetich. Niwinjo ka nowacho ni the best minyalo timo ne nyathi, the best investment, mwandu minyalo bedo godo. Joluo ong'eyo kone nyathina ni e mwanduna. Tiwachonwa ni mago weche maskini. Iwacho ni investment. Yes, the best investment minyalo timo en kuom nyathini. Nyathini emotionally itimo investment machalo nade? Physically itimo investment machalo nade? E weche mag somo, i-invest kuom nyathini machalo nade? Ma nyathi, Joyce, ma kata ka nok iweyo empire moro amora e piny ka, but otegno onyalo loso empire ne. You get. Koro mano gima jonyuol onego bed ni ng'iyo kabisa, to ma wuok mana ka po nono ni ne watimo a proper bonding gi nyithiwa. Yes, nyathi osiepni, nyathi nyalo gori kuomi to nyisi gimoro amora, gimoro amora modwaro wacho to obro wacho. Ok ni kik inyis mamana, ok ni mamana kik ng'e, you get, babana kik ng'e, en makosa. Koro mago gik ma piny oselony sani, jonyuol onego bed ni mago gin gik ma wakawo gi ma very serious. Wanyalo manyo pesa, penjo ga pile ni to en dich manade madiketi ma koro imiyo every other thing attention. except nyathini. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya, Maureen, kendo iwacho yore mopogore opogore ma wanyalo keto godo nyithindwa machiegni mar mondo mi kik gidonje timbe moko majendeke ma kata ka gimoro time to nyalo chomore kodi kaka janyuol mar mondo mi onyisi. To wang'eyo ang'eya adiera adiera kindegi mag holiday, Margaret, kaduoki e twak. Kindegi mag holiday iyudo ka janyuol koro seche moko nosebedo gi nyathi to be iyudo ni sani adiera adiera ngima tek. Tiyudo ni seche moko koro janyuol nyalo feel ni nyithinda gi seche moko gisechopo e age moro, wati kod ranyisi grade 6 kadhi malo, matiende ni en nyathi ma onyalo dak kende kata ka min gi onge, tek neno chiemo, onindo, oyudo gik motimo achiel ariyo adek. Kata kamano iyudo ni mano e stage ma seche moko janyuol kawo kata ofeel ni nyathina ni we mar mondo mi koro ka gin nyithindo ma osebedo kata e day school to en ga kata gi jatich kacha to wacho ni we koro apunguza gharama jatija ni arelieve December mano wan November gi December mar mondo mi nyithinda gi ater dala obed gi grandparents gi kata wanyalo ni dagi kuro kata kwar gi kuro. Be ma e sa ma onego bed ni jonyuol tero nyithindo mar mondo mi olim relatives gi moko, nikech adier adiera wanyalo wacho midhiero majuko nyithindo gin ga mana mago matimore e udi, nikech ok inyal wacho ni ng'ama ni oko ema seche moko biro to ohinyo na nyathi moko timore mana e udi. Be ma e sa mar weyo nyathi mar mondo mi odhi olim kata wayane moro, odhi olim dane moro, kose gibed abeda e ot kanyo gi bond kaka Maureen oselero kaka bonding onego bed ni timore? Erokamano. Koro gima anyalo wacho, gima Maureen owacho, Maureen owacho gima ber ni bonding starts from conception. To gima owacho lero gima ber, nikech neno nyathi matin cha kaka owacho cha, konyuolwa inyuolwa ga kaonge gimoro amora e pachwa, donge? Koro kifeed nyathi gi so many good things iyo from birth until 10 years kanyo, nyathini you can be inyalo bedo gi nyathini e ot, Joyce, but uonge relationship gi nyathini. Idonjo e ot ma iyudo ka baba ni kacha gi sim, mama ni kacha gi sim, nyathi ni kacha gi sim. Koro the fact that ibet gi nyathi e ot ok nyis ni koro en gi bonding gi nyathi. Inyalo bet in kode e ot but bonding to onge, kila ng'ato nigi shughuli meke. Tinyalo yudo ka nyathini kata gi dagi, but nyathini ong'e ni mama ne is just a phone call away. Ka gima aneno matin kama tagocho ma mama aneno magi magi ma, nikech ong'e ni mama wawuoyo go, watudre go. Tiyudo ka ng'at ma nyathini nyalo bet kata ni dhi tugo kamoro. Nyocha ayudo nyathi moro ka okena ni hamo molal, nolal koa e ot. Janyuol obet go mbaka, okia kata ma nyathi nitie. Kaka nyathi nodoro. So nyathi matin, nyathi ma jahigni 5, en koro wuotho awuotha. Koro iyudo ka inyalo bet gi nyathini e ot, but ionge gi bond gi nyathini. Kaka koro inyalo bet gi jaodi kata chiegi moro e ot, lakini hakuna bond. Koro bond chako ka ja Maureen owacho ni ochako kapod nyithindo tindo. So that nyathi ong'e niya, ka gimoro amora otimre otimre oko kucha, anya gocho ni mamana. Kapo ni adhi gi osiepena kamoro, wadhi kamoro budho kamoro. Ting'ise ni mam, an kuma kama gi osiepena. Nikech ong'eyo ni mamana ni wachako ng'iyo go kapod atin. Koro mae the only person that I can trust. But iyudo ka koro sani, a lot of cases mag rape case and incest ng'eny sana. Tiyudo ka gigi itimo gi our relatives. Iyudo ka koro nyathi obiro dak, ikelo owadu e ot. To owadu ni ikia malong'o, ama nyakwar ng'ano ng'ano biro limi. Ing'e ni walimre Nairobi ka. Tiyudo ka sama idhi tich, nyathini ni ng'ama molest nyathini en mana owadu kata cousin di moro mikelo e ot kama dichuo. Iyudo ka sama idhi tich, nyathini ni ng'ama mulo even the private parts, ng'ama assault nyathini en nyathi ng'at mikelo udago ni. Koro anyiso jonyuol niya, kaka Maureen owacho story mar Michelle, kapok ikelo ng'ato e ot, do your own assessment. Ng'e to ng'ani chalo nade. Nyocha osiepna mama nyako nyocha okelo na nyathine nodwa weche mag hocho. Tiyudo ka nyathini, the real brother mar nyakoni ema ne molest nyathini. Ka nyathini dhi luok, odhi ng'iye e baf, ong'ise ni, "Eh, tija ber, nyathini to ni e baf luokre." Koro iyudo ka I don't encourage parents mondo oket relatives e ot. Sama nyathini en nyathi ma iyo 6 years ma kadhi mbele kama, nikech sometimes they cannot talk. Tiwinjo ka nyathini inyise ni kiwacho to abo negi. Number two, Obedo threatened. Obedo threatened. Nyathini nindo gi ng'ane e bedroom. Nikech iyudo ka janyuol ikelo cousin di, en gimoro ja form 2, en kijana. Nyathini nyathi ma nyako, ginindo go e bedroom. What is happening in that bedroom? Koro iyudo kaka ng'ama janyuol, take your time to know ng'ama bet gi nyathini, ng'ama riyo gi nyathini. Ka nyathini somo online, restrict that phone that you can be able to monitor. Nikech nitie nyithindo moko ma kimi sim sani, ondi ni mama ira somo to kileng'o toki matin, odonje app moro, en e TikTok, oneno ka dhano miel. Koro ing'e ni bet wacho ni ah, nyathina ni sitting room kucha so somo. Iniling' e bedroom ku, kata nyathini to odich gi TikTok neno gik moko nono mok wach somo. Koro iyudo ka tero nyathi e dala is not an issue. The issue is ka nyathi nyalo goni simu ni mam, gima kama gima kama timore. Tiyudo ka nyithindo moko ng'isi niya, nang'iso mama ni anko timona kama, mama wacho ni ariaso. Nang'iso mama ni anko notimona kama, ah, mano ne ru. Onego bed ni bet ne maber. We wacho gik ma kainago. Kiyudo ka nyathini penjre ni yawa to koro mama ni ero nera mohinga. Ang'ise ni yawa mama, anti nyoro notima kama kama. Ah ah, an wachni go ok adwa winjo. Dhi bed gi anti ni. Kiyudo ka nyathini bet gi a lot of hopelessness. Nikech wachni koro an aring kanye. Nyathini bo ringe drugs. Wadhi ka drugs nikech kocha anyalo bet amadho bangi na moro mos an a relieve stress. Waring kosiepena, osiepena bo winja. Teso jonyuol niya, kendo ka nyathini nigi weird character, many jahocho mondo olosni gi nyathi. Kik iket gimoro amora kuom nyathini ni ok adwa mondo awinj wachni. Tiyudo ka nyathi mochiemo ne janyuol ne goye nomako nogamo remo. Janyuol osegoye, kokele to ng'ise niya, ng'is nyathini mondo ong'isa wuon nyathini. Nyathi ong'isa ni daktari, ng'ama omiya ich en cousin-da. To mamana ka nang'iso mamana ok bi nikech aseng'ise ni yawa mamana cousin na nitimona kama kama to ok owinj. Koro mae be ok obi winjo. Emomiyo dak anyise. Koro iyudo ka if you don't bond with your kids when they are young, Joyce ok inyal koro huwezi kunja samaki imekauka when they are old. Wacho ni samaki mkunje angali Angali mbichi. mbichi. Koro iyudo ka janyuol biro wacho niya, iyudo ka siku hizi nitie co-parenting. Idhi e court, court wacho ni nyathi omi ng'ama ng'ama miyo. Nyathino ok dwa kata ng'ama miyo ni. But sometimes it's very sad that law inaangalia mwenye ako na pesa. Wacho ni in gi pesa nyalo take care of nyathini. But kata ka en gi pesa, en gi values, en gi time mar nyathini. Koro kok ibond gi nyathini ka nyathini tin, all is not lost. Inyalo start that relationship pole pole. And if you need someone like a counselor mondo obi okonyi gi nyathi, mano ber ber. Nikech iyudo ka nyathi moro nyocha naneno, no drop e school, marks ne no drop. Tiyudo ka janyuol ni ochwade. Oluonge e school nyathi oyud ga ka lesbian, ochwade e mbele jopuonj. From that day nyathino ok wuo gi min gi. Oling' aling'a, noyudo ga A, sani odok e D. Nikech ong'isa niya, gimomiyo adok e D, mama ne chwada sate. Ok onyal kata winjo my own story. Kong'isa natimo gima kama, osekawo boka. Kar mondo owinja ni yawa, nyathina, to ng'isa ma gima gima. In ineno nang'o, notimre nang'o. Koro as a parent be, bed piny gi nyathini mondo ugo mbaka. So that your child will take you as a friend. An ang'iso ga ji ni sometimes tell your child, koro ok an mamani, an osiepni. Koro wago mbaka. Go mbaka about anything. Nyocha nyako moro ong'isa gimoro maber niya, nyathine ne en e first year. Nyocha owuok tich oyudo ka nyathine okelo girlfriend e ot. Nyathi ng'ise ni mum, meet my girlfriend. Magigo mbaka. Nyathi cannot do that kowuongo osiep gi nyathini. Obo dhi nindo gi nyako no kucho botimo ang'o kucha kucho to oduogo to ling' thi obet mos. Nitie nyathi moro ong'isa niya, en ing'e ni an gima atimo ni, atimo nikech mama nok winja. Tiyudo ka mostly first borns. First borns they go through a lot. Nyathi mokwongo e ot nikech janyuol mondo obed strict kuomi. Tiyudo ka nyathi mokwongo kapo no mess to janyuol bo handle other kids with a lot of pressure. Nikech odwa ni ng'ani no mess kik iluw timbe mag ng'ane. Adwa mondo ibed nyathi maber. And then jonyuol nigi favorites. Iyudo ka en gi favorite ne ka. Onyuolo gi lakini favorite nitie. Tiyudo ka favorite ne nok ore ahinya. En obet ma achako babana. Babana nohera, babana, you know. Ma achako mamana. Koro iyudo ka moro ka idendo. Koro wach ichako ng'ato min jaodi to were gi jaodi no. Koro king'iye mana min jaodi cha. Emineno. Emineno. Koro igolo ich wang' te Koro kuome. unconsciously ibo punish nyathini ok nikech nyathini rach but nikech oparo ni kuma ni ae. Nyathini chako ori were gi dichuo. Kineno nyathini chal gi wuon gi, nyathini chal gi ori. Koro sama inene kiluongo aluonga nyinge ni Evans, tiparo apara kucho. Koro iyudo ka jonyuol sometimes gin gi favorites. Mano chako mamane ma ohero. Tiyudo ka iyudo ka oted kuon gi tong' galot. Tiyudo ka mamane toko ni tong' mang'eny. Ng'ama ochak ng'ane toko ni. Weche mag favorism go be Yes. wabedo ka Koro wawuoye. siblings rivalry is something else. Iyudo ka janyuol ni en mana gi tem gi moro ni, but moro ni ok ong'i. Koro as a parent, try to bond with the kids when they are young. Ka gidhi kumoro kumoro, let them know that I have a mom, I have a dad manyalo call. Don't judge them. Kik ichak gi dhawo. Itimo ang'o mano ori kanyo? Ah ah, winje mondi. Alafu ing'ise ni koro next time kapo ni idhi kamoro gosiepeni, kik itim ma, kik itim ma. So that even if they are away, they know my mom can trust me. Yes. Aya, adwa ni wakaw yueyo moro madundo mondi ka waduogo bende wabo bedo ka wadhi mbele kod twak marwa kaluwore ni twak koka iye mit kaluwore ni nitiere nyaka weche imulo wach moro kanyo, wach mar seche moko tedo. Wang'e ni kinde gi ma olor skul, jonyuol moko jaywak ni yawa koro skul olori, chiemo dwa dhi mang'eny matamra gi nono, to ng'e ni e skul kacha joma nitiere boarding kata nitiere day school, kisechulo fee to nyathi biro bedo ka chiemo kuro ango duogo ma ot seche moko chamo supper, to ma koro sa in gi breakfast, in gi lunch, in gi supper, in gi snacks bende manitiere diere kanyo. Jonyuol o budget e yo machalo nade? Nyakwara Mugi Ajwang', yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Kwaduogo wadhi mbele kod twak marwa. Ote magi bende aneno wabo bedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak. Kik idhi mabor. expect kushinda? Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Halo, wape top shot. Acha nikupea hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya kigen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Tugo koro eka iye ochacho. E, party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kahero joma ohero walo. Alo kahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Locho miwateko Nyasaye wuon oganda miwateko miwateko miwateko. Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari, dial star 860 star 418 hash. Par ni Citizen e od jower duto. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Citizen Duka, the home of discount. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi, ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod rito nyithindo kinde yweyo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek: Maureen Okal, jalony e weche mag somo; Victor Chieng', bende jalony e weche mag somo, kaachiel kod Margaret Oyamo ma en jahocho. Watwa ka wasumo paro mariek ne jonyuol kuonde mopogore opogore kaka ginyalo rito nyithindgi e yo maber e kindegi ma olor skunde kuom thuolo mar dweche 2. Kendo janyuol onego bed ni bedo machiegni kod nyathine mondo nyathine kik donje timbe moko ma seche moko nyalo keto ngima nyathi kama ng'awo. Ote magi bende anyisi ni wabobedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano, kapok wadhi mbele kod twak marwa, Maureen, wach ma kama in ema dwa ni ichak kod mulo, wach mane awacho ni Margaret omulo kanyo, weche mag goyo budget e kinde ma nyithindo nitiere yweyo. Nikech adiera adiera king'iyo ga kata e yore mag tudruok mag mbui, jonyuol nosechako ywak ni yawa, iloro skunde kuom dweche 2 te. Adhi timo nang'o kod weche mag chiemo, adhi timo nang'o kod weche mamoko ma nyathi makoro ma nyathini to iywak kotudore kod responsibility monego bed ni imiyo kod iluongo ni gik monego bed ni imiyo nyathi kata gik mochuno basic needs monego bed ni imiyo nyathi. Tiyudo ka jonyuol moko ywak ni yawa chiemo koro dwa dhi mang'eny ahinya kaluwore ni e skul kocha Janyuol ong'iyo ga ni nyathi madhi e skul to duogo seche moko ichulo ne lunch e skul kacha. In koro ang' igo mana budget mar supper. Ma to koro intiere ka breakfast, lunch, supper gi snacks ma nyathi bende chamo e diere kanyo. Jonyuol o budget nade mondo nyathi kik feel ni yawa ot ka to koro adenyo manade koso aring adhi ka jirani koso aring kanye. Nyathi dhi lokore jawanya. Owada Joyce, otek. Otek ahinya nikech ing'e ni atemo neno situations ma opogore opogore manitiere e pinywa. Nitiere families Joyce ma kata gima nyithindo nyalo chamo adiera onge to bedo wach mapek ahinya kuom janyuol. Nikech iyudo ka ng'enyne samoro seche ma nyithindo gi oyiepoga to schools nitiere gi feeding programs ma nyathi nyalo kata tedne nyoyo kacha cha in kisemiye breakfast i expect ni ang' nochame nyoyo moro e skul kucho. But koro iyudo kaponi ka e sani koro noduogoni e ot to yuto ni piny chiemo bende onge. Nitiere families Joyce ma totally gimichamo onge. Asto nitiere moko ma nitiere godo to nitiere moko ma koro nitiere godo zaidi ma moko ipuka puka. Koro iyudo ka nyithindo ma samoro onge go gi iyudo ka gin e pipa. It's an ideal situation e pinywa ka and it is very sad. Koro gima mano gima iyudo ka samoro ema miyo janyuol wacho to koro adwa timora nade nyithindo gi gidwa chiemo nade. But one thing madwa nyiso jonyuol ni ei chandruoge go te Nyasaye pod nyalo ga bedo abeda Nyasaye miyud ka opidho nyithindo gi. Nikech samoro apenjora ga ni to ka an janyuol ema nyalo dewo ni nyathina dwa chamo ang'o. Iparo ni Nyasaye to wach gima nyathini dwa chamo ni ok ochune to en e wuon ji duto. You understand? So en gima pek and anyalo nyiso jonyuol ni sama koro piny ochopo matek kamano, ti atiya matek ma matis miyudo cha. Koro puonj nyithindo na an nadhi NYS, nitie gimoro miluongo ni parade state. Parade state ni meant ni chiemo ni nikech ung'eny to ji te nyaka yude, ipoge. Nikech ing'e ni e iye ka be nitie nyithindo moko ma gin jo mihati. Ochamo mang'eny molo jowetene. To ochamo yani iye duong', akia naluong ni iye lach. Koyudo to odwa nochamo ma excess. Nitiere jok ma chiemo ma excess, chiemo moro mar ketho cha. To nitiere jok moko ma en ochiemo mang'eny, to nitiere jok moko ma en ojawuoro. Gima nitie no ero ok opar ni jowetene bende nitiere ma there is anything miluongo ga ni sharing. Mano emomiyo seche moko bago erokamano ne jopuonjewa, they teach our children ni sharing is caring. Yes. Koro kaka janyuol it will be upon you ni matin ma Nyasaye omiyi no, kik ing'ur, bi abiya kode titedi kata ka en kuon to in kata gi nyithindo 10. Then pog kuon ni in a way ma ng'ato ka ng'ato bende nigi at the end of the day nyathini ni oyudo gimoro monyalo chamo. Koro nyithindo dongo kong'eyo ka dhinda moro koga ni ikipuonjo kora. Puonji how to survive. Puonj nyithindo ni katin to nyaka ipuonjgi how to tighten their belts. So that whatever little moyudi mobiro e family kaeni, you are able to poge. Anya paro ka nadongo kata mana wan dalawa, iyudo ka ung'eny to being ni ne an kich. Koro matin ma Dani oyudo cha, Dani was also raising some other kiye. Koro ung'eny. But oketo life in a way ma the little manitie no ero, ng'ato ka ng'ato ipogone matin tin matin tin, so that at the end of the day, ng'ato ka ng'ato nitiere godo. You get? Ting'e ni dala kuchocho to opogore. Nyathi biro dhi e mapera mar ng'ato kamoro, idho, chamo mapera, maembe, nini nini. Onyalo dhi kata e puoth niang' moro. Yes. Niang' kanyo To cham. Nairobi ka to opogore. Wan gi slum areas kaka wach ni Kibera, Mukuru kwa Jenga, kata mana ok mago kende, many others. Iyudo ka life tek Joyce ma literally min nyathi obiro kata mana tiyo ni tich moro kaka wamama ma kufua nini nini to onyisi ni oda nyithinda pok ochiemo chakre nyoro. Kata in ma miyo ni obiro limi surely, obiro tiyoni. Ka in gi some leftovers, just pack them and release them. Bora mana nok ichiwo chiemo ma in iwuon ok inyal chamo. Obed chiemo ma kata in iwuon ka ni inyalo anyala mure mi bende ni ichame. You get? Kik iwe chiemo top e ot kama intiere godo cha, to nitiere jomoko ma okoso gima nyalo chamo. That is the time ma Koro nyaka miyo gi miyo ichung' gi wadu. Kata bed mana ni ok obi bedo e dhodi kanyo ero nobiro luoko ni lewni, obiro timo ni 1 2 3. But ng'e ang'eya ni aa, nitiere ga space moro ma maybe mine gi biro ga to gudore kamanyo kata mana tich ma giti. Ka in gi chiemo ma surplus, ting' mondo ikow mondo odhi okony kama nyalo konyo. Nikech adiera makende Joyce, economy sani ni ji ni kama tek. To bedo ni ji ni kama tek no ok onyiso ni koro ang' nwawe jowetewa mondo onind kech. To miyo ma bende samoro yudo ka ngima tek ni ahinya, kik iwe nyathi mondo owuog odhi okwa chiemo. Nikech sama owuok odhi kwa chiemo cha, ema ang' noyude ng'at ma bende koro dhi bedo ne jamaundu. Iyudo ka nyathini samoro kata ok chiemo kende kata mana pads mag nyithiwa ma nyiri gi eki. Sama in miyo ok in ema ikawo patik mar dhi manyo kaka nyathini nyalo yudo gik basic needs gi. Ng'ato biro take advantage of nyathi. Koro aparo ni this is the time ma wan bende kaka mine onego bed ni wajali jowetewa. To in bende kapo ni imoko kaka miyo to ni iwacho ni to chiemo dhi rumo kata chiemo onge, dhi imany miyo wadu. You understand? Mondo ka entiere gi matis to nyalo konyi mondo nyithindo gi kik giri kech Joyce. Wach kech ni wuoye tek. Families are suffering for sure. Chiemo nyithindo riyo oko kae kech kendo mang'eny malich. Ma koro miyo nyithindo dang'ni, iyudo ka moko dhi as far as kata mana dhi tiyo ni ji otende, igo gi kuro, ng'ato koneno nyathi kata kochopo machiegni gi dhode, en oseneno mana nyathi ma jakuo. To nyathini ok jakuo, nyathini simply disadvantaged. Koro akwayo mine ni korka chiemo ka, to kata kochopo ni ikwecho, to kaw akawa wich kuot, iket piny, but dhiyo mondo in ema mondo ikwa on behalf of nyathi. To kik iwe nyathi mondo odhi okwechi, kik iwe nyathi odhi obed jawanya, nikech waseneno there was a case kata moro notimore ga Umoja some few years back. Nyathi odhi chiemo ka nyawadgi, nikech en min gi onge go, to jirani notedo, to nyathini odhi gi nyathi nyawadgi e od jirani. Do you know ni jirani cha, chunye ne rach to a point manokawo acid to olo kuom nyathi. Nikech ofili nyathini is a nuisance, ok inyal ga chiemo e oda ka pile pile. Oketho ne budget, oketho ne mpango. But when they come, they don't come nikech ng'ama oyieng' Joyce has no need to biro wanye odi. You get? But kodenyo, chune ni ang' nobi. Koro kobiro mine wetena, let us embrace them. Pinye matek Joyce, wach ni en wach mwanya wacho nyaka kiny. Koro we ang'ade gi kanyo. Victor, ang'e ni intiere e studio kae kaka jalony e weche mag somo, to ang'e ni in ng'ama wuoro, inyalo bedo ng'ama nera bende. Ting' mar chuo to en ma nikech wasebedo kwa wuoyo kotudore kod joma mine ahinya, Ero Morino wacho ni kaka ng'ama miyo kik ibed kod wich kuot. Ineno ni imanyo ne nyathini gima onyalo chamo. E kinde gi ma oloro skunde, joma wuoro nitiere kod ting' mane? Mano ni nyithindgi bende obedo kuma ber kata obedo kod lwasi makare e kinde ma koro gintiere rusa mar dweche 2 mabiro. En wach malich ahinya nikech iyudo ka nitie gima iluongo ni the influence of fathers. To iyudo ka wawuoyo weche mag ka wachako ka ne Mikai Maureen, Mikai Margaret ka osewuoyo weche mag nyithindo bedo gi winjo, weche mag respect, weche mag obedience, weche mag authority. To an aneno ni wechego chakore mokwongo kata nyithindo ng'eyogi kokalo kuom tich mwatiyo wan kaka joma chuo. Nikech king'iyo ka nitie family to nyathi obed nyathi ma nyako, obed nyathi ma wuoyi, iyudo ka ochako ng'eyo weche mag authority, weche mag obedience, weche mag respect koa kuom joma chuo. Mano nyiso ni wan joma chuo wan gi ting' ahinya. To ting'no wang'eye mana ka seche moko wawinjo gima wach Nyasaye wacho kod puonj ma bende nitie e piny ka. Iyudo ka Paulo ndiko ni e kanisa jo Efeso to wacho ni Kristo en jatend kanisa. To wacho ni chuo gin jotend udi. To wacho ni kaka Kristo nohero kanisa, wabende chuo waher familia kaachiel gi mondewa. Nyiso ni otemo wacho ni wan joma chuo nyaka wa provide leadership. To iyudo ka seche moko nitie families ma chuo onge. Iyudo ka seche moko miyo en single mother, Kose iyudo ka en dayo. To e weche ma kamago, kanye ma koro wadware ni in ka in single mother, in miyo, in gi nyithindi, joma chuo kata ng'ama dichuo onge e picture, to nyaka imany kaka inyalo yudo konyruok. Mano omiyo jahocho kane wuoyo kuom weche mag mentorship, owuoyo kuom weche mag mentorship gi mabor, to bende owuoyo e weche mag manyo jahocho. Ineno? Nikech inyalo yudo ka an miyo onge ng'ama dichuo in the picture. Koro nikech nyithindo gi dwaro bende mondo sana sana nyithindo ma yawuoyi iwacho ni nyithindo ma yawuoyi dwaro father figures. Ineno, mondo okonygi nikech ok en mana kata weche mwawacho gi kendgi, to seche moko ka en kata nyathi ma wuoyi, ka nitie a father figure kata nitie joma onyalo neno, to nitie gik mo ochako puonjore kaka koro rwakruok ni kama e ka dichuo rwakore, kama e ka ng'ama dichuo wuoyo, kama e ka itimo gik moko. Koro wan joma chuo wan gi ting' ahinya, to e ting'no nyaka ka e family an ng'ama dichuo to antie kanyo, nyaka kaw ting'no. To ka en miyo to dichuo onge, to nyaka omany kaka onyalo yudo konyruok. Nitiere jago moro mantiere e YouTube, aparo ni seche moko joma dwa ng'eyo mang'eny nyalo dhi winje, iluonge ni Dr. Kinyanjui Ng'ang'a. Sani ne en jahocho ahinya e Kenya ka, lakini nodhi Amerka. Sani oluongore ni Dr. Jacob somebody, lakini kidhi adhiya e mbui YouTube inyalo yude. Nitiere gimoro mopuonjo kanyo iluongo ni principles of parenting. Jalony ka owuoyo e weche mag Michelle Obama, kaka ne Michelle Obama otimo, to iyudo ka kowuoyo e principles of parenting, owuoyo kuom two families. Nitiere family mar jago miluongo ni Duke America, to nitiere familia moro. To owacho ni o compare two families gi, to owacho ni nitie family moro ma joma chuo nokawo ting'-gi, to nitiere familia moro ma joma chuo notamore kawo ting'-gi. To kama ne chuo kawo ting', iyudo ka familia no obedo familia maber kabisa. Chalo mana kaka Awori family e Kenya ka. King'iyo Awori family, iyudo ka familia no nodhi maber nikech reverend kata jatich Nyasaye no notimo tije maber, to neno kaka onyalo parent nyithindogi. To iwacho ni e familia mane chuo kawo ting' no, joma dongo dongo nowuok e presidents, lawyers, jo business kod jok mang'eny. To mano duoka e wach mane Mikai Morino wacho. Mikai Morino wuoyo kuom wach investment. Kowuoyo wach investment, jonyuol invest e nyithindo. Nitiere investing in to nitiere investing for. Koro investing for ema seche mang'eny watimo. Iyudo ka achulo fees, achiwo weche madwarore e sikul, ineno weche mang'eny go. Seche moko ka nyathi obiro dala, koro seche moko dagi dagi, seche moko itere mondo dagi dagi, kata in ng'ama dichuo, iwacho ni donge asechiwo gimoro amora madwarore, donge asekelo, donge nitiere sukari, donge nitiere chiemo, donge asechulo rent. Ineno, koro wach mane moro monego atim? Mano en mana investing for, but nitiere investing in. To investing in e weche mineno ka Mikai Morin gi Mikai Margaret kae wuoye kabisa. Giwuoyo kuom weche kaka, giwuoyo e weche kaka values. Ineno? Philosophies. Ineno philosophies. Ineno en ang'o madonjo kuom nyathini, nikech ok en mana wach somo no, ok en mana chiemo. Ng'ato nyalo bedo no oyie kaka iwuoyo e weche mag migago, weche mag chiemo. Ing'e ni weche mag chiemo gin gik malich ahinya kuom nyithindogi, nyaka gichiem maber. Lakini ka ng'ato chiemo, osechiemo, yes, what else? Ng'ani nyaka puonj values, kaka koro ng'ani nyaka ng'e tiyo matek. Ineno, ng'ani nyaka bed ng'e tiyo matek, ng'ani nyaka ng'e Nyasaye. Ineno, ng'ani nyaka ng'e luoro ji, respect. Mago values ma nyaka waket kuom ng'ato. To gini ok en mana ni koro wawacho ni en mana chuo kende. Nitiere families mwawacho ni nikech in kendi, koro you are both the mother to in the father. Koro nyaka ikaw ting'ni kabisa. Lakini gima ber kendo ahinya en ni kaka wadak, iyudo ka nyaka imany support system. Skul osebedo good support system. To seche moko support system kwan dala ka, iyudo ka support system nyalo wuok e johocho kaka Mikai Margaret owacho. Support system nyalo wuok kuom mentors, joma nyalo wuotho gi nyathini. Support system nyalo wuok kata mana e kanisa. Ineno? Nikech iwacho ni koro idwaro joma nyalo konyi mondo irit nyithindogi. To imanyo kama idake no, imanyo ne nera moro onge, imanyo ng'at machielo onge, but e kanisa koro inyalo yudo. Nikech men are there. There's no shortage of men manyalo stand up to gi take responsibility. Kachok kanyo, tanyalo wacho ni buk moro nasomo, ondiki gi jago miluongo ni Stephen Kigwa. Stephen Kigwa ondiko buk moro miluongo ni The Maze of Masculinity. To owacho ni owuoyo kuom weche ma nyalo miyo ng'ato bed dichuo. Owacho ni masculinity is about responsibility. To owuoyo weche ma owacho ni the greatest father figure, dichuo mowinjore ahinya kata baba mowinjore ahinya en Nyasaye. Wacho ni wan joma chuo wasomo bedo joma wasomo bedo wuone mabeyo kokalo kuom winjo Nyasaye. Koro kwang'iyo nitie gik mang'eny en kwawuoyo kuom weche mag parenting gi weche ka nyithindo irito, nitiere manuals mang'eny, lakini iyudo ka parenting is very unique. Kaka nyithindo irito, nikech kaka orito nyithinde ok e kaka irito nyithindi. Opogore. Ok inyal tiyo gi the common script. Nitiere scripts moko ma common ma wanyalo wacho ni koro ji ne chiew kama, ji chiemo kama, ji timo kama, but iyudo ka nyithindo are unique ma kata mana kin kata mana gi nyithindo, in gi nyithindo kata adek, tiyudo kaka irito nyathi kaka ni iraise nyathi mokwongo kaka nyathi mar ariyo. Koro iyudo ka the script sometimes is not common, but seche moko ki iluoro Nyasaye ting'eyo gima Nyasaye wacho, ti bende ilamo Nyasaye mondo okonyi, ineno, aeto bende iwinjo gik machalo kama, isumo paro, ineno. Kiwinjo ka jolony kaka Mikai Morin wuoyo kata Mikai Margaret wuoyo, koro isumo paro tikiko gi gima Nyasaye omiyi, rieko mar Nyasaye. Kanisa gi kanye tiyudo kinyalo yudo hobruok. Margaret, aneno kwadong' gi dakika 3 kende to wadhi e yweyo marwa mar ariyo. Kata kamano, kapok wadhi e yweyo ma kamano, e dakika 3 mabiro kapok wadhi e yweyo, iwuoyo kanyo kotudore kod weche ma favoritism, nikech iyudo ni e ot kae nitiere janyuol, nitiere kod nyithindo kata adek, to nitiere moko mihero, moko ok ihero. Matiende ni e kinde ma nyithindo nitiere rusani, in kaka janyuol inyalo bedo kod paro moro ni yawa, nyathini we apogne tich kama, ma to kik ami tich ma, we obed abeda kama nikech ma ahero, ok odwa ni oti gimoro amora. Kata kamano, kopogore kod mano, gin ang'o ma kik waket nyithindwa mar mondo mi otim? Nikech wang'e ni adiera adiera ngima tek gi sani. Tiyudo ni nitiere jonyuol moko kaluwore ni ngima tek, wacho ni wamiye kata nyathini njugu moro, odhi ohon kata odhi owuoth godo e dhoudi nini ousi. Janyuol bende kawo advantage ni seche moko kata en ja ohanda swekra, kata entiere kod stall moro mouse, okaw nyathini odhi kacha ous kode. Bende mago gin activities maber keto godo nyithindo gi sani ma gintiere rusa kapok wadhi e yweyo machielo? Gima anyalo wacho ni mano gima ber. Anyiso ga jonyuol ni na atimo video moro, an gi YouTube channel, natimo video about effective parenting. To jonyuol onyisa niya, giminyisa en gima akia. Nikech iyudo ka janyuol en very sad ni sama janyuol otho, tiyudo ka mwandu te odhi kamano. Koro sama itimo gimoro as a parent, bo nyathini ong'e ni mama timo gima kama gi gima kama. It is a very good thing because kionge kanyo, nyathino bo bi et able katimo gino kadhi mbele. Koro iyudo ka kitimo ohala to kuma ibet e piny, maybe iuse kibanda moro. Ka en nyathi ma nyalo dhi, inyalo dhi kode mondo ibed kode kanyo. Wane ka mama timo, mama duoko change, mama uso ma, mama uso ma. Nikech kaka osiepo wacho ni, it is a time to learn other skills. Iyudo ka nyathini ong'e ni gimoro amora ok bi on a silver platter. Koro ber ka sama itimo ohala moro amora, we nyathini ong'e ni mama na timo ohala ma kama. We nyathini ong'e ni babana uso gima kama. To kinyalo dhi kode kumitime ohandi no, mano gima ber. But kik inyis nyathini koro kaw njugu ni, idhi hon kiwuotho e town kiuso. Ah ah. In gima itimo no, bed kode. Nyithindo mang'eny, Joyce, they learn by seeing. They don't learn by hearing. Sama inyise ni kik idhi, en ok understand gimomiyo kik odhi. Kiyudo kikise ni yawa, baga ni kik imul, to odhi mulo. Nikech odwa mondo one ni to ang'o mok odwa mondo ane. Koro kitimo ohala, bed gi nyathini e ohandi kacha. To kik itim the whole time. Osiepa owacho ni bed gi timetable. We obi kanyo kata 2 hours one gima mamane, gima mamane timo. Mondo be kotieko school, wang'e sani we have a lot of graduates maonge tich. But iyudo ka ng'ani oseng'e the act of business. Ong'e ni mamana uso ga njugu e tie kibanda kacha wang'ado alot. Koro ka ng'ato omiyi 50 iduoko 20. Ka ng'ato omiyi pesa ma kama, koro kata kionge nikech en very sad iyudo ka janyuol otiyo matek for 20 years. To kisetho kama, kata pok oiki, nyithindi gore ni wach mwandu. After 1 week, 2 weeks, 3 weeks, mwandu onge. Nyithindi koro thagre. Koro we nyathi onge gima ng'ato timo kaka janyuol. Erokamano. Adwa ni wakaw yueyo mar ariyo e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo Nyakwar Ramogi Ajwang'. Kwaduogo bang' yueyo, abo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa. Kik idhi mabor. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso, chakre sa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore sa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, Ngeso ka Ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Panda ndege twende Cape Town this festive season na View Travel. Experience the Table Mountain, a cable car ride, amazing tours to Wineland Estate, the Peninsula and Cape Town City, all in one incredible trip. Enjoy it all in 5 days starting from 1617 USD per person sharing. Angukia festive deals na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mabiro e chenro mar ng'e jothumbewa. Otieno Jamboka An gi pet ariyo nanyalo wer to nyalo go kure. Miyowa sigande wuoth mar thum benga kod rumba. John Junior bende ma kata kiwinjo ka wer mar Adongo Nyanango, Adongo sauti ya mali ya Mungu, Otieno Jamboka, Johnny Junior. Magi bironi e chenro mar ng'e jothumbewa e Ramogi TV tich abich kochakore saa 2 okinyi gi Solomon Atito Kafaya. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa. Adwaro nasoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yore wa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono eka wadhi mbele kod twak marwa. Kaluwore ni wadong' mana gi thuolo matin kende to waloro chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. Norman Okech wacho ni our African education system is too theoretical, encouraging laziness. That is why a lot of children in Africa get into early pregnancy. Odhi mbele gocho ni if you notice your child has passion in football, you can register him in a football club to keep him or her busy. Let us wake up Africa. Somo ok en buk kende. Odhi mbele gocho ni sometimes we Africans should accompany our children to our businesses. This will encourage hard work. Paro maliw ahinya kanyo Norman. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni janyuol owacho kanyo ni nitiere pogruok e kind janyuol gi janyuol gi janyuol. Owacho kanyo ni janyuol en ng'ama bedo ogai ne nyithindo kendo monitor dongruok margi. To janyuol en ng'ama nyuol to the absent parents. Odhi mbele gowacho ni en odak Kibera to kia kata ni nyathi mane ochiwo ich korokocho dhi nade. Magi joma kelo shida e boma ka. Nyithindo koro iwacho kae ni deyo ng'ut ji kadwaro chiemo. Nyithindo chandruok go. Mondo eka chieng' moro in be iber your investment. Ng'ama dwaro ber nyaka invest kuom gima odwaro berno. Aya. Erokamano ahinya Engineer Lazaro. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni Joyce Mosna Maureen Okal aheroga reasoning ne. Wacho ni rusa lach. Maka ok Nyasaye to gik moko nyalo muomo janyuol. Mokwongo nyaka wan jonyuol watem wabed gi chiemo e udi. Odhi mbele kowacho ni wabed gi kwe e udi mondo kik wakel ne nyithindo dangni mar paro. Wago mbaka gi nyithindo ahinya to madongo mondo wasom pachgi kendo wabed free kodgi. Odhi mbele kowacho ni wami nyithindo tije maromo gi ikgi mano keto gi busy. Wach keto nyithindo e ohala ni nyathi dhi use chiro kata streets keto ngima nyathi kuma rach. Gibo ng'eyo pesa chon to mae nyalo ketho gi. Kik walea nyithindo katong' gima kinywa kia. Wan kaka jonyuol ka iyudo report marach kuom nyathini, please kik ibal gi jachiw report. Investigate wachno mondo imany kaka ikonyo. Single mothers bende koro nyaka dembre. Kik ikel uncles e ot ka nyithindo neno. Kochuno to meet them outside. Mine ma bende ong'iyo duogo ot late nyaka koro tem duog chon. Nyithindo rango kaka itimo to ka kiny nyathi bende oduogo late to i complain ok obi winji. Jonyuol mahero miyo nyithindo sim temi control gik ma gi watch. Mogik wacho ni watem kaka jonyuol onego ang'e osiepene, wuodhe kod timbene. Janyuol ema ong'eyo timbe nyathi. Mano Eva Akoth bende wacho kanyo ni janyuol ema ong'eyo timbe nyathi. Winjo kanyo ote mopogore opogore ma joneno magwa chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Nitiere point moro kae ma Ruth Nyathi Ochieng' okelo ni kaka janyuol kik item mar mondo mi kindegi oluongogi ni uncles. Adwa ni ichaknwa gi kanyo Margaret. Adier adiera wang'e ni e boma ma Nairobi kae kaluwore kod pek mar ngima iyudo ni nitiere jomoko ma gidak adaka e room achiel. To ma en ng'ama baba, ma en ng'ama mama. To nyathini nyalo bedo ni entiere ga e boarding, matiende ni kinde mang'eny entiere e boarding school kacha. Sani koro olor skunde, gidwa biro diyore e ot kae ji te. Ji otim nang'o? Erokamano Joyce. Sani wang'e ni piny to tek nikech iyudo ka chieng' moro nokelna nyathi moro no, nobedo sodomized to nyathini ne en 15 year old nyathi ma wuoyi. To kapenje ng'ama nokele ne en osiepne moro to nyathini onyisa ni min gi gi wuon gi ne gidak e room achiel. Tiyudo ka sama koro gochopo gotieno koro sama min gi gi wuon gi nindo e otanda kacha to gimoro amora owinjo nikech onindo piny kae to ma ot room achiel. Koro iyudo ka anyiso ga jonyuol niya nitie gik moko ma it's just a matter of time. Nyithindo gi bo dongo one day gibo wuok ibo dong' kendi gi jaodi kata gi chiegi ma in go sani. Koro gima inyalo bed ni itimo niya what is the mental state of this child? To omiyo ineno ka gima wacho ni nyathi timo gima oneno. Koro iyudo ka sani nitie jonyuol modak e single room Nairobi ka. Iyudo ka in janyuol ma miye to in gi nyathi ma dichuo manie form 1, form 2, form 3. To nyathini odak e boarding. Koro ka nyathini biro e ot to kaka ida gwenje gi nyathini e ot single room kae bende tek nikech idwa mondo ilok lawi ng'ama miyo en ng'ama dichuo odwa mondo okel osiepene. Koro iyudo ka gini bende tek. To ema iyudo ka nyithindo they can really understand when you explain. Tinya mana explain kin gi nyathini kendo osiepni. Koro iyudo ka sama inyiso nyathini yawa adwa mondo idhi idag owadwa mang'eyo kaka osiepa nowacho ni ka en nyathi ma wuoyi obedo bed ki a male figure kwa maisha yake mondo ong'e ni mae kaka joma chuo timoga. If you have a brother ming'e ni ma anyalo trust ma nyalo bet gi nyathina. Nyathi nyalo dak go brother ne. Koro ong'e ni adhi ka brother na nikech mam sani kuma entie financially ok en maber ma gima itimre. Iyudo ka weche kaka mag chiemo mane iwacho cha. Nyathini ong'e ni mama na timo ohala ma kama. Mama na onge pesa, baba na onge pesa. Omiyo wachamo kuon galot kawuono, kiny wachamo kuon gomena nikech sani to pod wa waonge go. Koro nyathini understand. Koro iyudo ka dak e room achiel gi nyathi en very very challenging. Tiyudo ka nyithindo mang'eny ma nyiri, chieng' moro nyathi moro nonyisa niya, mama na obiro e school ka penja gimomiyo an gi boyfriend e school. Koro min gi okele ka jahocho. Tang'iso min gi ni kikelo nyathi ka jahocho, abet gi nyathi kende mondo awinj gima nyathi wacho mondi. Nyathini nopenja penjo achiel Joyce, apenji jahocho, ka in gi boyfriend achiel, to ng'ato nigi boyfriend abich, kara mane maber to mane marach? Koro ing'e apenje ni ki in to ng'isa nyathini ang'ise ni Gen Z ok gipandi. Koro min gi dong' ng'eno bet oko, min gi orite, an kode e room wawuoyo. Koro penja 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 chal ni to mama temo kela ka nikech kikelo ng'ato kuom hocho to ok en willing mar bedo hocho bende seche moko tek. But ong'isa ni koro abo nyisi gima otimre. To kapok anyisi adwa mondo ipenja iduoka penjo ni. Bet gi boyfriend adi? Achiel. Gibet gi abich. Kara mane marach? Which one is a sin? Kiyudo ka nyathini katemo none to ong'isa ni mama mokela no mama na mokela no kelo ga chuo e ot. Tiyudo kokelo dichuo ma kawuono okelo ma, kiny okelo ma, kiny okelo ma. Olokogi. Koro afadhali an man gadi an gachiel. Tiyudo ka sani parents, most parents they don't even have that ground mar correct nyathini. Because the things you do ma nyathini neno, you don't even have that capacity to tell your child this is wrong. Because they feel like gin more saint than you. Koro ineno ka in iloko chuo ka, ibiro kimer, inindo kanyo, itimri nadi. Koro environment ma nyathi dwa bete ni, let it be a good environment. Because a toxic environment can make a child do so many things. Nikech nyathi neno niya, kinie minwa, tikelo abich. Mopogore opogore, kono mae obiro. Chiemo Kiny machielo. Kiny machielo, kiny onyise ni ma anko, kiny onyise ni ma kia wadgi ng'a. To nyathi neno ka unindo e room achiel. To teme to anko moro cha kobiro, onindo ga e room moro cha. Lakini anko, ma nyathi ma koro tin, otemo reason out. Ni anko ni, nikech nyithindo gi gin gi paro mang'eny. Even nyathi matin cha, gik moparo ng'eny. Chiemo nyathi moro obiro ma ja class, ne en around 3 years, 4 years. Nyathini nigi a lot of things. Kendo penje ni auntie, nikech ing'isa ni en auntie, anko moro obiro e ot. To anko cha, nikech boys, they are very attached with the mother. Koro ineno ka gima anko biro mayi min gi. Koro ng'ise ni anko moro kobiro, to onindo ga e room ne. Lakini anko moro to kobiro, tiriembe e room mama, adhi nindo e room moro. Koteme to anko gi, ok ane ka gin anko machal, gipogore nadi. Koro chieng' moro ong'iso min gi ni yawa, kawuono we anko ni, odhi onind e room cha, wanindo kodi e room ni mam, ok adhi ka room cha. To kara anko ni en boyfriend. Koro iyudo ka gik ma jonyuol watimo ndalo holiday, gin gik ma very sensitive. So create that environment for your child, because if you're in a abusive environment be, ugore pile, uyanjru pile mbele nyithindo, nyathini bet in a toxic environment. Koro kidak e single room, bed gi nyathini piny. Nyise ni ng'ane ibo dhi dala, ibo dhi dak ng'ane gi ng'ane nikech ma gi ma gi ma gi mae. As long as you can explain. But onge haja mondo ibed gi nyathi in a toxic environment. Nibo kelo chuo chuo gi mabo nindo gi nyathini. Chuo gi mabo sodomize nyathini. Tiyudo ka koro case tek. Nikech iyudo ka koro ng'ani onindo kodi nyaka gi nyathini ni tek. Koro make sure that ng'ama ikele ot. Ng'ato wacho kanyo maber, ng'at mondiko ni kendo bed ni we better meet outside, wekele e ot. Kin ng'ama miyo tidak kendi, tin gi nyithindo. Kiyudo dichuo moro, bituru oko kucha, wuoyo oko kucha. One day we talk about dating as a single parent, because kae ma be challenge nitie. Because iyudo ka ng'eny chuo ose learn the act of loving your child. Kiyudo kosehero nyathini ma koro kata kudwa weru, to nyathini question i. Tiwe ng'ani nade? Mae baba madwaro. To en ohero nyathi bo ohere. Nyathi be en ohero ohere. nyathi. Kiyudo ka chuo mariek, they want to bond with your child first. To manyiso ga jonyuol, if you're a single parent, don't introduce your child to a stranger. Date ng'ato oko kucha, ung'ere kabisa. Kuse koro udwa kendru ma gimoro amora ni sawa. Now you can introduce this person. Ang'e ni mano mbaka ma wanyalo goyo kinde machielo kata e chenro mar mbaka e kinde mabiro mbele. Maureen, ang'e ni in bende wach moro ili. To joneno magwa bende wacho kanyo ni onego bed ni ing'eyo osiepe mag nyathini. Osiepe mag nyathini nyalo ng'eyo machalo nade. Ahinya ahinya to sani ma nyithindo nitiere e yweyo, nikech iwacho ni great minds think alike. To ka intiere kod company marach, in bende kaka nyathi company marach no bro mana corrupt mind ni. Ere kaka jonyuol nyalo tiyo gi thuolo ni mar mondo mi ging'e osiepe mag nyithindgi e yo maber? Kapok awuoyo about friends and company, adwa mana mede gima jahocho wacho. Joyce, adiera makende en ni gigi eki gin gik matimore and it is very sad ne societies ma wadakie. Ruth Nyathi Ochieng' owuoyo kacha cha, and one thing madwa kelo kachomo gi ma Oyamo wacho en ni gi pacha ka in ng'at ma wuoro tiyudo ni idak e room achiel to nyithindo bende dongo kuomi, tiyudo ka un in a very sensitive situation. Gi aneno ni dibed ka onyalo bedo gima ber nikech ng'ama onego bed ni protect the family. Awuoyo in a case ma koro mama gi baba nitiere to nyithindo be nitie kacha cha. You are talking about kama koro miyo ema kelo chuo, maybe in a case of a single parenthood. But now I'm asking for a real family setup ma nyithindo nitie to baba nitiere to room and single. I'm thinking ni nitiere gik moko ma you can put on hold as jonyuol kaka nyithindo medo dongo. Number two, just plan your lives. Nikech this is not a reason momiyo onego bed ni igolo nyathi. Kochuno ahinya, Joyce, ni ng'ato nyaka wuog e odni, then I'm sorry to say, but that is the truth. It should be the father. Nikech how do you want to tell me ni in ema nyathi ema in ema idwa ni dong' ka in safe e ot ka, you enjoy the comfort of this single room, eh? To nyathi tisambaza oko. You understand? So I'm thinking ni The kaka father ka wuok wuoro to koro dhi kanye? Ah ah, en ema en the head of this family. En ema Ojipanga. protect this family, Joyce. Kok onyal yudo a way moyudo godo an extra room. You understand? To koro an to gi pacha, I feel ni kara en ema onego wuogi. The day mibiro yudo an extra room ma nyithindo gi nyalo yudo a safer nest, then you can return. I'm just thinking so. Nikech ing'e ni seche moko, Joyce, nitiere kama koro wamiyo ga chuo a lot of room to wa inja nyithindo. Who is supposed to be safe? Ng'ano monego bed ni safety ne wakwongo wapigania? En nyathi. Mar nyathi. Joyce. You understand? Koro jonyuol upang ngimau in a way ma onge gimoro ni nyathi en igolo oko to un udong' ka un safe e ot kamano, to janyuol maneno surely. Ji timo gigi eki, but ok en gima ber. Koro kata nyalo chiewo mine, kapo nono ni jaodi machuori dwaro ni en emodong' ka en safe ka to nyathi tisambaza oko, mano to onge yawa. Hapana, nyithindo mondo odong' ka gin safe e ot. Baba owuogi ka gihero to giwuog gi mama gotieno to gimanyo kama gininde, lakini nyithindo to giwe ka gin safe e ot ka. E mano. Koro machielo Mano mapiyo piyo, weche mag osiepe. E weche mag osiepe, onego bed ni wang'iyo ni to nyithindwa gi friends mekgi gin mage. That is why ok onego bed ni nyathi kokelo osiep kata mana e ot, ing'e ni sama okele cha omiya room mar neno ni nyathina ni ng'ano giri ma orelate godo. Koro e iye kanyo inyalo advice nikech osiepe to ok di choose ne nyathi. Nyithindo chalo gogo, they'll attract anything mohero, but koro in emikonye chungo. Which one maneno ka ber kodi, mane maneno ka rach kodi, to ma nyalo mana timre sama koro in bende i allow mondo osiepenego nyalo ga chopo iri. You understand? So that is what I can say, so that at the end of the day iyudo ka morals mag nyathini are not corrupted. Yes. Wachni mogik, Maureen, ka watieko kodi e rito nyithindo kinde yweyo. Joyce, mara en ni adwa go erokamano ni anybody waluongo gi ni deputy parents, guardians, ng'ata ng'ata adiera mosega kawo nyathi mok mari, Joyce, morito. These are people ma ok wa recognize ga, but I want them to know wherever they are ni we really recognize tich ma gitiyo, nikech magi gin gik ma gitimo out of sacrifice. Itiyo matek mondo nyathi wadu, samoro en kich, samoro single parent, samoro all these reasons, eh? But bedo ni nyalo kawo patik mar neno ni nyathi achiel ogen kuomi en gima duong'. Omiyo ago erokamano ni anybody ma is calling himself a guardian. Ago erokamano bende ni jopuonje for having taken care of our children wherever they were, makoro giduogo irwa. Jonyuol oritnwa nyithindo. Ago erokamano bende ni teacher Marceline mapuonjo nyathina. Aneno ka giorona mos gi jaode, Mr. Ochieng Kizito. Very very grateful. Wamedru mana rito nyithiwa gi eki, ok gin a burden, but ginyalo bedo more of a burden ka wajwang'o tich monego bed ni watiyo, but ka wariere gi gik monego bed ni watimo marito gigi, to I'm telling you, we will have a very safe society and we will be happy parents nikech warito nyithindo e yo makare. Yes, thank you. Victor, ka watieko kodi, wachni mogik otudore kod rito nyithindo kinde yweyo. Iloso kanyo kotudore kod weche mag tuition ma janyuol nyalo kata tero nyathine. Kaluwore ni weche mag tuition to wang'e ni kinde mano kalo chien nitiere kaka sirikal nok dwa weche mag tuition. Kata kamano tinde wang'e ni nitiere mago ma itimo apanda kaachiel kod kata activities ma nyithindo nyalo timo mondo oketgi busy kik gidonje timbe majendeki. Mikai Joyce, katieko anyalo wacho ni wanyalo wacho ni sirikal no nowacho ni onge weche mag tuition, to aparo ni seche moko kowuoyo wach tuition ok wan gi ng'eyo matut kuom gima tuition en. Ineno gima nyaka wawinjre en ni nyithind skul gin nyithind skul. Ka ng'ato ni dala, oonge sikul, somo ma skul cha koro onge, lakini koro en dala. Lakini kaka janyuol nyaka wayud kaka nyithindo gi nyalo dhi nyime gi weche mag somo. To nikech gin nyithindo, gidwaro a lot of guidance, nyaka tagi kuom timo kamano. Koro gima anyalo wacho en ni komedore kuom tich ma osemigi e sikul monego bed ni gitimo ka. Nikech in kaka janyuol nyaka ing'e ni gitimo tijego. Nyaka koro imany yo ma moro ma nyithindo gi bende inyalo kony kuom weche mag somo. Ka nyathi nitie dala ma nyithindo makayo gin gisesomo gidhi mbele ahinya, nyalo konyo nyithindgi matindo gi. To kata kamano kaonge wach ma chalo kamano, to in kaka janyuol, kata mana e gweng' kanyo, kata mana e familia kanyo, kata mana e plot kanyo, inyalo manyo ng'at manyalo konyo nyathini e weche mag somo. Ka onge mano, awuoye weche mag online learning kata mikai Maureen Margaret owuoye, iyudo ka sechegi tieng' mwantiere sani ni ok chal kaka wan joma nodongo e gweng' in the 90s kocha kata before that. Iyudo ka weche mag sim ne onge, weche mag nene onge, lakini sani adiera en ni weche mag digital learning bende nitie. Wanyalo somo e yore mag mbui. Ka nyathi nigi sim, kata ka dalano nigi sim, nitie laptop, nitie tablet, to inyalo manyo kaka ginyalo somo online, weche mag Zoom, weche mag Google Meet kod kamano. Erokamano. Thuolo marwa moromo. Erokamano ahinya. Margaret, kapok ichiwo wachni mogik, aneno ka Fredrick Osuru ng'isa ka in mos na wele studio, to ng'isa ka ni penjna jahocho ni bende ber ka nyithindo dhi e cyber tugo games. Sani nyithindo opong' e cyber ma kata kuma ng'ama ng'ongo bede onge. Aya, iwacho ka ni Joyce, nyithindo moko wigi tek ma kata ka idonje plot to ok gichung' e wang'a yo. Kata ok gisuda, kata ok gisudi. An Fred Osuru, an Dandora Face to kaachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo. Okay. Abo chako gi wach Fred. Nyithindo dhi e cyber ok en gima ber nikech cyber, gima nyithindo timo e cyber ikia. To that is why wan gi child trafficking a lot because cyber kanyo ema giyudo connections. Koro ok anyal advise janyuol ni or nyathini e cyber. To mano iyudo ka janyuol koro ok dwa nyathi e ot, ool gi nyathine. Koro nyathi odhi cyber kucha mondo at least owene thuolo matindo bende oyueye. Koro kik ior nyathi e cyber. It is not a good idea nyathi dhi e cyber. To gima anyalo wacho ne jonyuol ni all is not lost. Kuma nyathini nitie sani kata kuma intie sani, all is not lost. Don't give up on your child, don't give up on your spouse, don't give up on anything. Koyudo ka kik wach ni nyathini ni kumochopo ni koro awe ni Nyasaye, awe ni chief. Chief odil kode, mkuru odil kode. Kik i give up on your child. All is not lost. To gima anyalo wacho ni bende be concerned in your child's life. Gimoro amora ma nyathi timo, bed king'eyo through becoming a friend with your child. In these 2 months, Nyasaye mondo okonya mondo nyithindo odog e school maber. Ang'eyo sani jonyuol dich manyo school fees. Nyiso nyathini we thago wiya, aparo January. Sani an January, ok law Christmas ok nyiewi. But make sure that you balance life to make sure that you take care of your child. To gima anyalo wacho bende ni gima nyathini watch bende very important. Koro an inyalo yuda e YouTube and YouTube channel wacho ma parenting by the name Margaret Oyamo. Namba mar WhatsApp en 0733 848. E chenro mar Mbaka Oromo. Ageno ni in kaka janyuol ibo bedo ka ikawo thuolo mari mar bedo gi nyathini e yo makare e kindegi ma gintiere yueyo kuom thuolo mar dweche 2 mar mondo mi ing'e kit nyathini kendo ing'e osiepe nyathini, ing'e gik ma nyathini ohero gi gik ma nyathini ok ohero mondo eka udag e yo makare. Bende ikony nyathino mar bero ngimane maber. Ibed kod odiochieng' maber e lo Cleophas Oluoch ma bende noneno ni chenro ni obiro ni e yo makare. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Mogo mar dola. Oyom, opilne, otedo mandas, otedo nyaka sambusa. Dhi los kode ot. Erokamano mare. Wacha nikupatie ushikilie cheki yako. Uhakikishe ni cheki ya shilingi 50,000, si unaona? Kabisa. Hii inaitwa the Jipange goodie bag. Atuambiange watu nini iko ndani. Tunaenda kuangalia nyumbani. Leo mimi nafurahi sana. Sasa hata unakaa kufurahia? Mimi nafurahi kabisa. Asante. Hata msichana yangu aliniambia